Wechege mag gwe tawo gi gik madhi mbele gi cases kata neno ma samoro jomoko temo wacho gin achiel kuom gik mane sirikal osingo ni adieri ne biro betie. Koro aparo ni gini nie lwetgi, gima duong' mwanyalo wacho en ni pod waywago ni ratich Albert onego bed ni yudore. Jodak bende sundo obila mondo ochiw ratiro ka gipuoyo kaka Ojwang' yande en rawera morikni mane nyalo kelo lokruok e ngima oganda. Wan gima wadwaro kaka comrades, cause as a youth also, en ratiro ne Albert. Police en ng'ama onego mi japiny arita. To gima ne gitimo ne Albert no ok en arita. Ging'iwa maber kaka youths. Adier wasomo nikech mondo chieng' ngimawa ma kiny gi ngimawa ma jonyuolwa kiny wakaw ting' gi maber. Albert ne ng'at achiel e dalagi kendo nokawo ting' jonyuolne. Sani jonyuolne onge kaka nyalo timo. Albert alikuwa mwaminifu, alikuwa yule kijana ambaye alikuwa anafanya kazi yake, na kwa ufupi alikuja home kufanya ama kumjengea mamake. Hata ukienda hapo home utapata kama ameshaweka matofali already. Na sasa tunashangaa anatolewa mbele ya wazazi wake, anapelekwa pahali hapajulikani. E kata odoko ni rowere owuok oko ng'anyo e boma e wi tho mar Albert, moko kuom rowere modak mawego onyiso kit luoro ma gin godo e kindgi kod obila ka gitudo gima otimore ne Albert ni nyalo jukogi. Waluoro kata polise seche moko, kata kineno polis kabiro iri to iluoro aluora nikech ichich kata ni gimoro kotimre ni kata komaki to kidhi duogo. We doesn't have that energy to have that demonstration, being that we are afraid to demonstrate. Unaweza kuwa hapa kwa mtandaoni alafu kesho usitoke mtu amepotelewa nayo. Jokra Kajwang' dala ber kendo ngirore ahinya to man kod simba. Nimar simba ngiro dala. Ma en simba Albert Ojwang' manyoketo dala obedo kod siro. Pak mana ni gi sani siro ng'ielore kendo weyo ka kuyo kwako familia. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E gwenge ma Kakuoth, Kasipul Kabondo, e kaunti ma Homa Bay. Nyakwar Kajwang' doko wach malit ahinya kopogore gi mano hami weche motenore kod doho. Doho ma Kibera ochiwo ndalo 30 mar medo dino ne achije 3 mitudo gi nek mar jood bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Ndalo 30 go bende biro chiwo thuolo mar rango kapo nono ni achijego luwo chike doho makare. Kaluwore gi apis jamin wach William Imoli, Edwin Oduor kod Ebel Ochieng' mong'ere kaka Dave Kalo ne nyalo buogo ngima joneno, gino manyalo rocho okang' magisegoyo e nonrono. Achich Ebel Ochieng' bende koro ok bi dinne kar kende, to burano bende ibiro bed kiwinjo chieng' tarik 17 dwe mar 7 mar higane. That evidence is yet to be subjected to the test. This motor vehicle, KBL 445 CD. In an adverse way again. The question that begs, my lady, if the third accused person can have the audacity to threaten a state officer, a prosecution counsel for that matter, in an open court, what about these witnesses? So how long do you require 3 accused persons? My lady, may the court grant us 30 days. 30 days, all right. The application to attend the burial of the mother is denied because I do not know whether he is a flight risk. I do not know whether, I cannot guarantee his safety. He is in prison. Kopogore gi mano, jatend piny Kenya William Ruto omedo dok ne okang' mar keto omenda ma ing'ado jotije ma pacho ka ne gedo mag ute ma nengogi ogonyore kendo tiyo gi omendago e chenro mamoko mag dongruok. Mabiro bang' riwruog jotije KOTU kod moko kuom josiasa maketo piny owacho tesre seyo okang' makamano. Lydia Okeyo ni kod lerno. E chenro mar medo chwalo dongruok e yor gedo mar ute kod apini, jatend piny nochopo e boma ma Naivasha e kaunti ma Nakuru e romo manokelo kanyakla jogo ma oseyudo ber bang' yudo utego ma nengogi ogonyore. Jatend piny Kenya William Ruto omedo nyiso chung' mare motegno e tiyo gi omenda ma ing'ado jotije ma pacho ka ne gedo mar ute ma nengogi ogonyore, e gedo mar chirni kod apini kanyakla gi dongruoge mamoko. Housing is not just 4 walls and a roof. Housing, according to the UN, it must give dignity. It must be sustainable. It must be livable. And that's why roads are necessary, social infrastructure is necessary, hospitals are necessary, schools and markets. And we will continue to engage with stakeholders so that they can understand. Jatend migawo mar lowo kod gedo mag ute pacho ka Alice Wahome olero ni utego igero e rang'iny mamalo kendo biro kod alwora molos maler, pi maler, sitima, arita makare, skunde, kanyakla kod dongruoge mamoko. It doesn't make sense for us to build houses, blocks of buildings, without the necessary accompanying infrastructure by way of civil works. Where need be, we are digging boreholes within the project area. We are doing cabro works to clear the spaces. We are providing sufficient access roads and lighting. No public resources will be lost in this program. We will make it efficient. It is my commitment to make sure that this program will be above board. Our urban areas are growing faster than at any point in our history. They are magnets for our youth, for business, and for hope. Mabiro bang' moko kuom josiasa kanyakla kod riwruok mar jotije KOTU kwedo okang' ma kamano ka gidwaro mondo omi jatend piny ochom omendago mana ne gedo mag ute ma nengogi ogonyore. Hii housing imelazimishwa Wakenya kutoa housing levy kwa lazima. Hiyo pesa sasa imechukuliwa imepeleka kujenga soko, kujenga mashule, kwa sababu imekuwa conduit ya wizi. Na wabunge wetu tunaomba mukatae hii mambo, sababu hii fund inaenda kutumika sasa as a slash fund. Kamachielo, jodak e boma ma Nakuru nobago ng'anyo ka kwedo okang' ma piny owacho dwa kawo mar chiwo pap ma Afraha ne gedo mar udi ma nengogi ogonyore ka koro gidwaro mondo mi piny owacho mar kaunti no ochung chenro ma kamano kaluwore ni pawno osebed ka itiyo godo e yore mopogore opogore gi jodak ma kono. We do not want real estate or affordable houses built on the land of Afraha Stadium. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgajwangi report mano mar Lydia Okeo bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika en 30 tok saa 12 mar okinyi. Chenro magwa pod iye lach ni bang' ma nyawadwa Cleophas Oluoch oseikre mar kelo ni nonro mano mar gazet. Warad kanyo e chenro mar mbaka oromo kama bende abiro bedo kakelo ni twak chakre saa 3 nyaka 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka ayudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Mogi Jwang'o yawore kendo machiegni nonro mag gazet chako sani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kod Mokio nyaka sango to nitiere kaka kod Ansel Oyango mar mondo wanon ane gazet okinyi ni ma kawuono ka warange achiel kachiel ka gigo matimore e kor gwenge mopogore opogore ma ahinya momi pek manotimore nyoro kod mabiro timore odiochieng' ma kawuono mantiere e gazet ma Daily Nation kod mano ma The Standard. Ansel Oyawore kendo machiegni. Achiewo maber Cleo. Ruoth osekela ka mondo kama kawaida waledh ne nyikwa Ramogi weche manie gazet ka. Kamano. Chal ni Ojwang' jo Kenya wigi ok bi wil godo for a while nikech ng'anyo pod dhi mbele ka. Polis be chalo, awacho ni polis sani koro chalo puoth niang' ma kochako wang' to wang' awang'a ma kata tem simo to ok simre. Koro akia ni ibiro res polis nang'o, mano e gima watemo ng'iyo ka. Gazeti to wan go ka, wan gi Daily Nation, wan gi The Standard, Standard to oyange ka ni kila polis. Mano matiende ni polis ma janek, matiende ni jalno monego bed ni rito oganda ema kendo neno ka koro chielo oganda gi magina ka ma wachni nyo obwogo jo Kenya ka koro jalno nyo chielo chiela rawera no manye dhi adhiya ohande ma kawaida kanyo gi magina ma koro ngimane nyowacho ni nie kind Akuru kod Asumbi ma nyotere osuptal ma pod icheko ni bobedo nang'o. Gi weche mang'eny kanyo ma gazeti oketo kata kamano to gazeti to chal kawuono gi mana weche mag ng'anyo gi polis. To ahinya mano ma The Standard ochako kar kanyo kuom joma wanyalo yudo ane ite mokwongo mano mar gazet mar The Standard mano kama ondike kar kanyo ni en killer police. Killer police. Owacho ni en cold blood. Cold blooded. Owacho ni kaka jalni manyinge kaluwore gi gazet mar The Standard luonge ka ni Boniface Kariuki jal mane uso mask ne jong'anyo ngimane ne olal nono mano kama irange kanyo iwacho ni nochiele gi magina. Pod dhi nyime kod yudo thieth mano kochopo otieno manyoro yudo report ma odiochieng' ma kawuono. Kata kamano lisasi cha kamano goyi mana ka itony ekoka ibedo mangima. Kata kamano wamedo lemo Standard ndike kar kanyo kata kodong' ngimane ok didong'. Iwacho ni if he pulls through life will never be the same again for him. Ngimane ok bi bedo machal kendo Mano ngima ma Boniface Kariuki ma oyang ni mano e nyinge e gazeti mar The Standard. Answer. En wach ma pod kelo bwok ahinya nikech an gima nyomako dhoga en kaka dhil manye obila ne nigo nikech rawerano to jalno nyineno anena ka onge kata mana lweny gi joga en ni ochung' achung'a tipo nye gole kochung' achung'a tenge be nyok ong'anyo ochung' achung'a kata en aparo ni obuok kuma nyo nyalo ringe nye onge to kata kamano to polis obila nyokwongo dhi orakre kode kanyo ma koro kendo an nyapenja to koro to jal mochung' achung'a ni ma be polis neno ni jalni to usa usa timo atima ohande ni to en to koro ni dwa goye nang'o mana matin tapo mana ni twa risasi osemuoch kanyo to polis mochwade risasi no to chunye to ng'ich ma ok chal kata gima ochwado ng'ato risasi ok ong'iyo kata ni to ng'at ma go risasi ni odhi nang'o nyawadgi be oluwe aluwa ma kata ng'iyo ni e jalni to timre nade ngimane ni kama chal nade jopiny kende ma kendo oduogo kawe moringo kode e ambulance ma kendo ema koro bet inyalo konye ngimane kama to polis to nyoseweye ni ah ma jal ma wasetieko ma tich ma wasetieko nyaneno ka idara mar polis nyogolo obok moro kanyo oboke moro kanyo kawacho nang'o ni imanye onego bed ni imake. Nyaneno e mbui kiwacho ni osemake but ok an sure nyaneno e mbui nye circulate kiwacho ni chal ka gima nye osemake but mago to koro validation pok ochiw kata nying obila no pok onyiswa ni en ng'a ji nitie rumors iwacho ni moro iluonge ni kia Tanui kia jomoko luonge gi nyinge mopogore opogore kanyo baraza koro pok wang'e malong'o kawuono ema warito winjo mondo winj ane ni osemake kata kosemake to ibotere e doho kara ibo yawne bura mane to kethone ibo bedo mane nikech ma to wang' ni chik polis nyiswa ni ni magino ok notigo tidwa dinne kuom ndalo 21 mondo otim nonro tineno tipo opogore opogore. Ansel kae bende samoro japiny penjore ni gigi waneno gi kar ka nikech Nyakoro Mojwang' mae picha moro mantiere kar ka wanyalo neno picha ni te kendo mana kama entiere ka mano kama picha no odhiye nyaka piny ineno kanyo kaka ne gini otimre ochung' orange odhi kacha otuome mokwongo ka en mana temo ka nomiso nikech en bunde mano ok diriyo kogoye ka to kadho mabe kata kadho kado yudo dhano machielo dilal gi dhano moro ipenjo sama koro ochielo magina kamano no ineno nitiere geche machiegni kanyo geche mani machiegni go nigi ji ok gin geche miriembo gi robot udi mantiere machiegni kanyo go nigi ji to kata kok gin gi ji to dhi ketho mwandu kuro ma koro en wach malit ahinya kaka obila ni kama tek sani maka kendo koro obila moro machielo kendo ema koro kendo owuok kendo medo situation mane rach koro medo keto marach ahinya from bad to worse so ni out of the frying pan into the fire obila ka obila sani koro liel mach ma akia ni bobedo nang'o iwacho ni en handball ng'ato ang'ata miyudo kanyo to handball ben handball kimako e box to en penalty machal ni chopo mana e box wayudo ka kata referee pok otieko kudho firimbi embe chako timore gik moko nono ka opira ni chako gwe mana oko machaka red card machielo chomo kae kendo kama gintiere nikech ma picha mokwongo gineno picha machielo ma jal mane uso mask morwako law ma blue mantiere piny kar kanyo kaeto bang'e picha maluwe malo ka obila machielo ni nobiro donjo e rakruok kind obila mokwongo morwako mask ni kod jal mane uso mask ok mask ma obila ni ne uso polis orwako mask mare mouma uma mare no kata mask mare no balaclava en maumo wiyi te wang'i kende mowe to koro kar ka ino ka girakore nikech bang' ka ema ne gigoye ka en goye mondo mi owuog piny cha ema koro picha machielo itang'onwa kar ka nikech ma en picha ma koro kogo ogoye ka koro jalni koro chomo mana lo nikech ka koro osebagino osebaye gi magina no to wacho ka dogoye go mana yo ka ng'ute ka iwinjo kanyo kane Dr. Moth mano DG Director General mar Health e migawo mar thieth pacho kae kanoloso otieno manyoro kod od fwambo machielo mar The Standard bende mano mar KTN kendo gino moloso kowacho iwinjo ka owacho ni bang' nonro motim jalni oyang ni nyaka timne bero moro ma koro dhi chuno mondo mi orang kaka tudruok mag kit fuoni mag dende kod mano mantiere wiye mago wach koro nyaka one neurosurgeon kosetieke to bende giseiko kitanda mano mar ICU nikech jok ma kamago bende nyaka bedi kimiyo rit machalo kama obila to chonde kacha otem rang ogol picha ne ahinya kidhi e mbui Oseranga nyaka TikTok ne. TikTok ne osekel, email ne osekel, jogi chiegni manyo koro nyaka dalagi. Nikech mano e kama koro Dalagi Gen Z ochomo koni. Dalagi to ang'e ni gidhi yudo. Mayot. Kata gima koro we amed wacho ni kata mana bang' kose ICU no therapy kendo koro nyaka timne nikech ok wabi ng'e ni bang' ICU no obo bedo kuma chal nade. Physical therapy nyaka timne, psychological therapy nyaka timne, hocho nyaka timne, familia mare be koro sani koro dhi dwaro kony nikech wachore ka ni en min gi jaode gi nyithinde to koro idhi nyis nang'o. Nyithindego to koro dhi dak nang'o nikech en ema koro nyo wuok to timo ohande matindo tindo to okelo pesa. Kata kamano to yie amed gimoro ka ni ineno kaka oloko toke no. Chik mar obila ok oyie ne obila goyo ng'at moloko toke magina. Ng'at migo magina en ng'at ma orakore go obila to rakruok bing'eyo ni orakore e yo mane. Obiro gi bunde koso obiro gi ngum, nikech ng'at mobiro gi ngum be ok inyal go magina. Kata kamano to jalni tineno ka en kata nyok orakre go obila, en be nyoloko aloka toke, bang' ka nyosedhiro to koro oloko toke, to koro moloko toke no ema magina oywak e wiye kanyo ero. En wach ma wamedo nono. Kata kamano to koro sani polis onego akia ni botim nang'o nikech nyicha ka jatend migawo mar polis nyochung' mowacho nang'o reforms mag polis idhi tim. Pok otiyo kata mana juma to kendo polis osechako timo tim machalo kamae. Koro akia ni koro odhi wuok oko konyiso ji nang'o nikech nyaka en be nyaka koro owuog oko moler ne ji ni kara reforms ka ne en gin reforms ma nyaka warit kinde mathoth eka timre koso bobedo nang'o. To akia ni shida ma polis ka en tiere through recruitment process koso en tiegruok mitiego polis Kenya ka koso en ena ni ng'at polis owuon ema oamua ni anto kawuono to koro nyaka anguka nayo nyaka adhi alwar gi ng'ato oko kuma dhini. Koro nonro nyaka tim mang'e ni dibede ni nitiere shida from recruitment nyaka training koso characters ma wakawo gin jok ma background check gi ok otim malong'o nikech sama ng'ato dwa donje e weche mag arita background ne be nyaka ng'e ni ng'ani to en ng'at machal nade, ich wang' ne chal nade, o control ich wang' ne nang'o, koso en ng'at manyalo chikore achika kuomi to gi ngum gi magina gi lweny ma e level moro amora. Aya, nyakuro mujua mano wach momi pek gazet mar The Standard waranga ne momi pek gazet mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono kamoro ka ondike kanyo ni anarchy onge chik mineno kar ka miluwo kendo geno lal. Iwacho ni slide into anarchy, hopelessness, ng'ata ng'ata onge geno mantiere kuom jopiny. Nyoro ka iwinjo twak madhi nyime e konde mopogore opogore, achiel kuom jopiny owacho ni gol obila duto oriembe ji ochak manyien, ochak recruitment manyien to gin be otimgi ane ne test moro manyalo wacho ni ng'ani nigi tolerance level mane, ng'ani iye wang' machopo kanye, ka iye wang' to onya timo ang'o mondo mi koka ibed ane obila. Gin gik moko ang'wen motimore madongo nyakwar Mjoma mineno kar kanyo. Goons kata jonjore oriwore kod jong'anyo. Jonjore gi ayudo sir kawuok kuom obila. Gikawo mwandu kuom jopiny to obila rango gi mondo mi oketh nying jong'anyo mang'anyo ewi ratiro ne Albert Ojwang. Machielo, obila tiyo gi risas ji 4 kaluwore kod riwruok makedo ne ratiro mag oganda ma Kenya, KNHCR. Kendo gino ma giwacho ni gin obila, en obila mochielo gi magina, jal ma uso mana mask. Machielo, ohala okethre. Kendo dukni mopogore opogore nolor e kaunti e boma ma Nairobi. Kamachielo en ng'anyo mar Ojwang' ma bende ne okwako Kilifi, Kisumu, Mombasa, kama Nairobi kar ka bende ne nitiere manobiro ka idhiro mondo mi jalup ogaye mar obila Eliud Lagat kik obed mana tenge, ogwe tawo. Nyoro twak mabedo go ka okinyi. Aselo wacho ni onge gimoro kaka stepping aside. En resign. En resignation. E weche to nye thoth e ng'anyo no, jonjore nyodonjore e ng'anyo ka ineno ka nye gin gi ludhe mag jembe ka, ludhe mag kwere ma nye giting'o ka gi gitawala godo town. Ma koro akia ni ma eri e singo mane Sakaja omiyo jo Nairobi ni gibiro romo kode e town wang'ni. Nyaka bed ni mage chal ka gima mage e jogi, nikech jogi be nyodhi nyaka but ofis Sakaja kacha kanye gidhi to giwacho awacha, giluongo nying Sakaja, ginyiso kaka Sakaja kaka girito boma. Ma koro mano nyalo miyo ng'ato penjre to dibed ni Sakaja botudore gi jogi eki, dibed ni magi jo Sakaja, Sakaja ema nyokel, nikech sigandgi boket ei gazet ka kaka ne gibedo recruited. Iyudo ni ng'ato omi 2000, pikipiki nyool mafuta mana e petrol station moro mani but Valley Road, mani along Valley Road kanyo ero. To bang'e no to osiagi asaya ni sia kara koro dhiuru udonjuru gi ng'anyo. Ne waneno ka kendo koro nye gimayo ji to gigo ji, to koro nye en chaos moko ma koro ipenjo koro jo ng'anyo manyo chaka chaka mamuol manye onge shida ni to koro kendo ludh gembe to wuok kanye ma rawera moro nya nene ti e ginene e wang' jowi mar Ramogi gi ma Citizen kanyo ywak ni wan ne watiyo atiya kaka nyok wang'any kata to ka waponi to jonjore ochopo to ema koro chuno ni wan be nyaka koro warakre kodgi, nikech sama koro janjore osemonji, in be koro nyaka item i defend yourself. Nyaneno kata tipo moro e mbui ka polise ema kendo ok kata e mbui kata mana e wang' jowi ma Citizen ni ogol kanyo ka kendo polise ema nye kowo jonjore go. Iyudo ka polise ema koro kowre kodgi jonjore moko. Nyaneno ka gima nye idho, chal ka gima nye idho gach obila. Gach obila be nyo aneno kanyo ko kata mana number plate nyo oum. Nitie obila manye nigi civilian to moko be nyo oumo wengegi. Koro mago gin gik ma gin ataro mar chik, nikech chik wacho ni sama obila obiro to nyaka o ing'e ni ma obila mane, nambane to mane, to ber ka kodwa maki be nyinge nyaka ing'e ni en ng'a to maki nang'o. To sama koro obila osebiro kopondo moko nyodonjore ei jonjore kanyo, koro miyo japiny penjore ni to kara koro kata an ka an kadwaro raticha to koro abo yudo raticha nade? Nikech ng'anyo no en achiel kuom yore ma chike ma Kenya ka oyango nang'o ni nyalo manyo godo ratichi, tek mana ni ok iketho mwandu ng'ato. Sama imanyo ratichi no, ok ihinyo ng'ato, ok iketho mwandu ng'ato gi weche mamoko. Nyaneno tipo moro be e mbui kanyo, chal ka gima obila be nyodonjore e looting ma nyigolo moko koting'o computers moko donjo godo e geche gi kanyo ero. Ma koro mana rito winjo ni nobedo nang'o, nikech ne anena tipo achiel, tipo achiel ng'eyo tek koda obila be nye ni ei weche mag looting koso nang'o, but nyigolo kobila moko oting'o computers donjo godo e gari ma mano pok oyang malong'o, but warito mondo wawinj bobedo nang'o. Of course, ohendni nyo kethre e ite mar paro ni en ite mar adek ka oyangnwa kaka Kamano duka moro ma ja ohala moro en lal maduong' ahinya. Iwacho ni ne gin lal mag mwandu. Mano ite mar 4. Ite mar Ite mar 4. 4 to wacho ni jo ohala mane nie boma nitiere jogi mane uso laptops, duka gino owuol awola kanyo kaka ne imonjo. Gin gi CCTV gi iye. Kaeto bang'e ang'e ni nitie picha moro iye ka ng'ine ka ng'ato oting'o CCTV. Ka en CCTV mano en oture kamera kowuok kanyo. Kamera cha ema en odhi okawo. Wang' teko, wang' teko. Nyakwara Mojwang' kama gintiere kar kae, ipenjo penjo moro iye kae, ite mar 2, iwacho ni troubling ties between police and goons. En winjruok moro ma ponono debuogi jonjore gi ni machiegni ahinya gi polise, jomoting'o luth gi. Koro gin to gin jok mage? Kinde ma ng'anyo mokalo, higa mokalo, niwacho ni jok manoting'o rungu gi ne gin Nairobi business community kata jogi mane timo ohala kae mawuok e kabila mamoko. Waneno ka odiochieng' manyoro ne en moro mabet opogore matin. Jogi nok rit kata dukni. Ne gin jok mawuotho mana gobila to giringo to ji lawogi, gin be gilepo kama gintie, to koyudgi jong'anyo ma hie hie bende ne deal mana kodgi. Iwacho ni display machalo kama, iwacho ni en moro ma bende dipo ni kelo kihondko. Ng'anyo machielo katimre, ikia ni jomagi mantiere iye ka. E kinde mokalo nowach ni ero nitiere goons mo infiltrate kata modonjo e ng'anyo ma ji achan mondo obed abeda gi kwe. Ineno picha mogol kani e chik ma Kenya ok oyie ni ng'ato wuotho awuotha gi silaha e Kaka jogo nye wuothogo, especially sama tension tiere kanyo, manye wang'e ni ng'anyo ng'anyo niga gi tension Kenya ka, to obila to yienegi ayieya giwuotho gi silaha mopogore opogore. Ng'eny gi nye chalo ludh gembe ma ema nye jonjore go nye ni godo. To gima omako dhoga ni obila to oyie ayieya jogo wuotho awuotha bute gi silaha go, matiende ni en wach ma obila ong'eyo, nikech onge kaka an obila nyalo nena tawuotho awuotha gi silaha ayanga kamano ero, to onge gima obila time. Mano matiende ni obila owuon oseyie nang'o ni jogi ni korwa, jogi eki wan godo kamoro achiel. Kata mana e gweng' kuchocho kata onge ng'at moyiene wuotho gi silaha kata ma odiochieng' kata otieno, mak mana gik ma itiyo godo e puodho ema samoro oyieni mondo kidhi tiyogo e puodho. To sama tension nitiere kama, ok oyiene ng'ato ang'ata wuotho gi silaha oyaye kamano ero. To obila sama koro wuotho bathgi, wuotho nyimgi, gach obila mineno ka koro kowgi, mano kelo penjo mang'eny ahinya kanyo ero. Ka koro kata in ipenjore ni to koro sama dibed ni kata ambo yiena wuotho awuotha gi silaha, nikech wang'e ni silaha to kiwuothogo to nyaka iyang ni silaha miwuotho godo no igole kanyo, to tije en ang'o, to ibiro bedo kode kinde machal nade e odi kachacha. To yieni inyalo ritori gi silaha, but kisewuok oko kuma koro public nitie, silaha ok oyieni wuotho godo. Moko baneno koumore kanyo gi mask, ma koro ing'eni kata ng'eyo ng'at mogoyi samoro tek. Moro aneno koting'o kidi kanyo, en odong'one matin to oba kidi no. Ma koro magi gik ma nyaka idara mar polis nyaka check sama ng'anyo nitiere, jopiny irito nang'o, ng'an jo jonjore madonjore gi ng'anyo tibro tim nang'o, to polis owuon to embe arita ne ok ber, nikech moko be nitie manyogo. Nyakoro mag jwang' weche gi thoth ahinya. Kirango ite mar adek, ang' ine kanyo picha mar jal ma bende ne oyang mokwongo ni nyinge Ali. Mano ka entiere kacha oting'e kod jogo ka gintiere e alwora mar ndara mano mar Moi Avenue, mano kaunti ma Nairobi ka. Kendo mathoth pod nitiere mamedo luwo kanyo. Ang'e ni ang' ine kanyo venda kod ji mathoth bende mano hinyore. Mano iteno mar adek. Kidhi e ite mar ang'wen, ne waselose kar kanyo koro Ramogi Jwang' iwacho ni jo ohala e boma ma Nairobi bende ne okelo lal mathoth ahinya, kiwacho ni ne okalo e lal mano, kiwacho ni gin wechego mago mag looting mane nitiere. To ng'anyo ma kamagi Ansel ok otimore e kaunti ma Nairobi kende. Ineno kanyo ji 4 omaki e kaunti ma Mombasa, ma bende en japuonj mane puonjo kadho wadh nam chumbi. Mano Albert Ojwang ne en dwaro mar ratiro mar rawerani ma bende ne owito ngimane apoya ma ndalo 11 mokalo mano e lwet obila e kaunti ma Nairobi. Ne gimedo mana dhiro mondo mi Eliud Lagat owe tawo. Mano mantiere kar kanyo. Adwa ni warang ite mar 6 kod ite mar 7 kanyo mantiere tipo mopogore opogore ma bende ne warango kachiel kachiel. Iwacho kata motelo ni nitiere ng'ama oting'o kidi moro, odong' adong'a matin to baye. Koro ka wuon nitiere ka kobaye, koro kata kosewuok e lwete to teargas moko bende igweyo kar ka. Japiko moro koro diyo mana pikipiki ne okalo mana e iro. Moko bende gwe mana teargas no dok ne joka iro iro dok. Ng'ato bende oting'o mana CCTV camera, en be koro omenyo go ji kendo tiyo gi teko mar sitima mane dendi. Aya, pichni go thoth jokora Ramogi Jwang'. Moko nitiere kar ka. Rakruok en kind jong'anyo kod mano miwacho nade? Eh, nitie piny ka. Ondike ni jang'anyo clash kod obila kod goons. Koro obila gi goons oriwore. Koro jang'anyo machielo mantiere kar kanyo maywak no, mae paro kata mae wach mantie kachiel kachiel. Picha ni koro koni kaka ne ochal nyakwar Ramogi Jwang' achiel kachiel kaka nyoro ne gintiere e boma ma Nairobi Ansa. Picha moro nitie piny kanyo golo kaka nye gidonjo, kaka jo goons go nyodonjo nyodonjo mano nye gitiyo gi University Way man Nairobi, kanye gidonjo godo koro e boma ma Nairobi kanyo ero ka giting'ore. Ineno ka number one, king'iyo kaka giting'ore no, chik giseketho tayari, nikech chik ma Kenya ka ok oyie ni ok oyie ne ji ting'ore apiko ji malo ariyo ka en apiko ma monego bed ni ting'o dhano. To pichni mamoko golo ka teargas ibayo ka jal, joma gwe teargas be gweyo kaka gisewacho no. Nitiere jal moro kama en Iluongo ni returning officer. Gin gi return gima odirnegi. Rawera moro to ni ka en gi rungu, but kidi ema oyudo ka koro nyalo dhi distance mabor. En koro kidi ema en at the moment ma koro o release kidi no. Ng'ato be ni ka gi whip, chal ka gima nitie ng'at mo o target ma Odwa olokore aloka mondo koro o strike e picha mokwongo malo kaeri. Gima moko japiko moro be struggle ka tear gas no ok yot. An tear gas nyicha oyuda on Thursday ka wawuok parliament bang' somo budget. Ok en situation ma minyalo dwaro mondo oyudi. Jal moro baneno kiting'o ka chal ka gima polis omake ka tigweye. Polis ni ka gi plain clothes ema wawacho, ema wawanda ka ni polis to koro kendo plain clothes, koro polis to ochope nade sa ng'anyo ka? Kata kamano to nitie jal ma girakre godo ka ma giting'o te. King'iyo kaka jalno orwakore, tiende kanyo neno ka en mana go pato, matiende ni ma ok en ng'at ma nyobiro kata mana ni ne expect lweny moro ka. En ng'at ma nyobiro abira, kata ka en ng'anyo to nye en ng'anyo moro ma nyo expect ni ng'anyo no dhi bedo ng'anyo mamuol, nikech kidhi lweny to ok inyal dhi lweny go pato. Mano gima nyaka wayie. Kata mana kaka orwakore nyisi ni ma ok en ng'at ma nye dwaro lweny, en ng'at ma nyobiro abira bedo gi kwe. Kata kamano to obila tineno ka rakre kode kanyo, ma en aena a few seconds later, a few moments later, to oyudore e lam kanyo gi pichni mamoko kanyo. Moko gi to gin agina ng'ato siemo, chal ka gima osiemo wang' obila ka kokwero obila kabisa, wachno chwanye kabisa. Moro be ni ka, moko be ni ka, iwacho ni magi kore goons. Kata king'iyo pichni, yot ng'eyo goons gi joma nyobiro ng'anyo. Joma nyobiro ng'anyo iyudo ka gin jok ma kata mondo iwach ni ng'ani nyobiro lweny tek, to goons ineno kaka girwakore, kaka giting'ore, nyisa anyisa ni magi to gin agina goons. Koro wabo winjo ni obedo nang'o explanation ma police bo nyisowa kaka nyobedo ma goons odonjore e ng'anyo, ma giyie, wawach ni ma giyie ma goons odonjore e ng'anyo kanyo ero. Koro mogi jwang' mano kantiere kar ka achiel kachiel wadwaro tieko weche mag ng'anyo gi kar ka mathoth nitiere kar ka e gazet mar The Standard to mar Daily Nation. Ang' isomo ibed kod ng'eyo matut ahinya. Wadhi ane ite mar 8. Mbalariany ma Moi koro ochopo kama iwacho ni ne oriembo jotich mano maromo 900 900 e yo moro ma iwacho ni en ataro mar chik. Mokwongo, Moi University wacho ni gidatemo mondo mi giket omenda mano mantiere e ite mar 8. Moi University on the spot over retrenchment mode, ma bende gibedo kae ka girango gidwa ni milion maromo 120 giyud thuolo mar kungo dwe ka dwe, kato bang'e irango kanyo ni e higa achiel milion maromo 757 onego bed ni ikongo kata ok ti godo e wechego mago mag chulo osara. Arango weche mag payroll gi mondi. Moi University osebedo ka kale midhiero mago motenore kod weche mag nok mar omenda kendo kaka itayo mbalariany no e sectors mopogore opogore ma bende osebedo kanyo ka iluwo. Koro rakruok no nitiere ka kind tend Moi University. Nitiere jatend university manyocha oket kanyo kojolo miluongo ni Professor Kotut, en ema koro jotend union ma jotije ma mopogore opogore, unions mopogore opogore ma Moi University koro nyose dhi e nyim od bura mamalo, mano parliament kanye, giywak ni riembgi manyicho oriembgi e tich en ataro mar chik. University to wacho kaka isewacho no ni gin gitemo mondo gineno omenda ok otiyo mang'eny gi reduce, nikech Moi waseng'e ni osebedo godhiero, osebedo gi midhiero mar omenda. Koro gitemo mondo gi reduce, to koro ne gineno ni one of the austerity measures ma ginyalo timo en golo jotije mamoko ma ne gi expect ni ma ne giwacho ni gin joma redundant. Nitiere kambi moro nyocha negi contract kanyo ema giwacho ni ema notimo exercise no momiyogi recommendation ma giwacho ni gin ne giluwo chik. Kata kamano to jo union to ywak. Jo union to ywak nang'o? Ni en gini siasa bodonje, to nitiere jok moko mogol ma ok onego bed ni igolo. Achiel kuomgi wacho ni jotend union gite oriembi, achiel kende miluongo ni Mary Chepkemoi ema nyocha odong'. Jogo mani under Kenya Union of Domestic Hotels, Education Institute, Hospital and Allied Workers, mano KUDHEIHA, aparo ni isome kamano. KUDHEIHA. Nyicho oter dala. Ka ochiw data mane ma Moi nochiwo ma joma ogol e tich, wachore ka ni 886 kowuok kuom jotije 2058. Mano giwacho ni gin joma redundant, matiende ni tijgi inyalo ti gi jomoko, koro emomiyo nyo ogolgi kanyo ero. Kata kamano to breakdown no miwa ka 390 kuomgi mago jo Kusu, 120 gin jo Wasu, 376 gin jo Kudheya gi mopogore opogore, gi mamoko. Koro explanation ema koro jotend unions mopogore opogore wacho ni wadwaro explanation onyiswa ni wan redundant nade. Moi to wacho nang'o ni ging'iyo education level, ging'iyo experience, ging'iyo gi weche mamoko gi kaka tiji mitiyo bende chalo. Erokamano ahinya Ansel. Wadhi mapiyo mondo mi watieki gi wendo osedonjo kar ka, Joyce onego bed ni donjo e thuolo modong' kar ka achiel kachiel. To kata kamano nyakora Mojwang' kidonjo iye ka ang' irang jotend Moi University nowacho ni notim scientific evaluation. Nyakora Mojwang' science thoth weche mag science ok pinga. Kik iping science. Science kokoni ni kawuono gima kama dhi bedo kaka timre. Warit arita kendo wawinj awinja gima science nowacho. Ka ite ma iye kar ka ite mar 10 Ansel ang'e nang'e chiwo paro ka ng'a obedo wechewa mogik kachiel kachiel. Ite mar 10 iwacho ni Mount Kenya Rebellion. Nitie kaka gwenge ma alwora mar God Kenya ka osebedo ka yungni e weche mag siasa kendo gikelo midhiero kata kihondko ponono ne jatend piny Kenya mano William Ruto gi sani sama otiye achiel kachiel. Mano sigana momi pek kar kae e ite mar 10. Kato bang' ite mar 12 ka mantie sigana machielo bende makineno mayo wach mantiere ka ite mar 10 osendike kanyo ang' wayud thuolo mar dhi e ite machielo mar 12. Kae iwacho ni nitiere oganda mathoth e counties 5 ma pacho ka mano yudore mudho. Ansel, mae maoni kimako kae to mak weche mag goons mantiere ite mar 16 ka ang' bedo abeda kwatieko. Nyamira, Kisii, Mandera, Wajir kod Nairobi. Kendo kama gintiere kae iwacho ni county ma Wajir kod mano ma Nairobi, Mandera, Kisii kod Nyamira, chieng' moro gichiewo, ok kata chiewo otieno, piny ru tiyudo ka SHA system ok ti. Kendo ipenji ka ni ang'o otimre e system moro ma nosetim ne evaluation mare, inspection mare nosetim kod jogo mawuok KMPDC, mano Kenya Medical Practitioners and Dentist Council, mowacho ni gini to tiyo. Kaeto bang'e, bang' ndalo 3 ikone ni gigi koro onjawre. Mano wacho ni weche mag mbui kata tiyo gi lony manyasani gi gintiere kama chal nade. Mago kuonde thieth moa 1029 mano yudore kama iluongo ka ni en digital limbo. Ok oyot ne japiny. Wachore ka ni ji nochiewo to oyudo ka system mar SHA ok ti mantiere osiptende Kenya ka kaka isewacho Nyamira gi gwenge mopogore opogore ka. Nochiewo to oyudo nang'o? Oyudo ka ji okiw line bor e osiptal kanyo ero ma nikech SHA ni wacho ni ok ti. Ka koro ji nopenjore to SHA ni ok ti nang'o? To duoko mo malong'o be mane mano migi ne onge. Chal ka gima migawo mar thieth to shida mopogore opogore pod kwako ka, nikech ncha mana juma mokalo ema ncha walose ka iyudo ka jogo mane contribute e SHA dwe ka dwe sani koro onyisgi nochiewo to onyisgi nang'o ni sani koro obo chako contribute dichiel e higa ma koro ne gipenjo ni kakoro dichiel kakoro dwe ka dwe che mancha struggle go so koro 10,000 ma chulo lump sum no abro yudo kanye ma sirikal nyo biro gi chenro moro ma ni miyo ji hola moro to hola no biro gi interest moko ma be nyaneno ka en interest mani malo ahinya ne japiny ma koro weche mag thieth to pod nigi shida ka akia gimomiyo SHA ni otamo sirikal rieyo akia gima tek e rieyo wach SHA ni. Nikech sani koro wan gi almost dhi higa kapok pod SHA pod wakwama kwama ka nonro moro malong'o manyisowa kuma shida nitie be onge. Jatend piny to en kochunga chunga to wacho ni gini tiyo, jogo moluwore bende kochiew to wacho ni gik moko tiyo. Jatend piny bende midhiero mag Mount Kenya bokwake ka mano sigana manie page mar 10 ka kiondko goye ka nikech koro chal ka gima osefwenyo ni Mount Kenya ok bi supporte ma chal ka gima kata mana jalno mar bobedo running mate ne e 2027 chal ka gima biro wuok e gwenge mamoko ma ma ok Mount Kenya wang'ni. Jogo motenre kode sani koro oseor mondo odhi one kaka pogo votes nikech jatend piny, jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua be chal ka gima koro popularity mare medo mana medre e gwenge mag Mount Kenya chakre koro no launch party ne ma DCP e gwengego. Koro jatend piny ose iwacho ni oseoro kata mana ji mose infiltrate party ma Gachagua no gi parties moko ma otenre gi Gachagua mondo ne kaka bro rocho weche mag siasa kono ero mondo one kaka jatend piny bende yudo parts mag votes mamoko. Koro weche mag goons be nika, police ema escort, goons police escort ma oket kae Machinglo, ema koro waneno ka Machinglo ka opong'o mana goons gi police, nyisowa kaka goons tiyo gi police kaeri ma magi e weche ma wasebedo kwa wacho e page mokwongo ka ma both Daily Nation gi The Star. Aneno kaka giting'o runge ka, police boting'o bunde gi rungu ka, to giidho apiko achiel matiende ni gin together. Apiko moko be luwogi ka nigi escort matiende ni police ni nyime to escort mare en goons. Oting'o bunde to jomoko oting'o ne rungu. Sharon oluongo gi ne ludhe. Koro mano midhiero ma koro ja Kenya nigodo ka ma chik chalo gima koro Kenya ka kaka Daily Nation osekete ni anarchy. Kenya ka ochiko kuma koro wabro luongore ni Banana Republic. Banana Republic en piny ma ng'ato ang'ato nya tiyo achiel to chuogo chikne to tiyo kaka en emodwaro. Aya, koro Mojwang', som gazet momori ka okinyi ma kawuono ka kitieko tibedo kod odiochieng' makare ahinya. Okeloni kano ma gazet kan ka kod Anselo Yango. Agoni erokamano ahinya Anselo Yango. Anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango. Oriti masani med neno Ramogi TV. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo mag goyo wi tado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo 40% iyud mwandu molosi chieng'no. Ywe mos dala ka wakeloni nono maonge chudo nyaka e dhoot. Gochnwa e 0722 63 83 83. Tim oda kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka luw. Tona paka paka, hey. Mano mor miwuoro e chunya. Sama solo yona, tona paka paka. Mano mor miwuoro e chunya. Opak Ruoth, ma en jawer Lilian Jairo. Ka diher mondo ibed kod skiza tune mar wenda mar mor, takwayi mondo idial star 860 star 418 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Duto te ka un usiyie gi wachno, to an ok abi bet kae kinyuome, to kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka, an kamoro achiel kode, to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum. Kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo, mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ngeni mpaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro moga jwang' Friday sukuzo wake. Saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakwara Mugejwang' dakika aneno kanyo ka en 14 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejwang' okinyi ma kawuono wadwa twak otudore kod rito ratiro jodongo. Kaluwore ni tarik 15 dwe mar 6 higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' mano moyang kanyo mano mar keto ng'eyo e ratiro mar jogo ma hikgi oniang' kata gino miwacho kanyo kod dho ngere ni en World Elder Abuse Awareness Day. Kae pacho kae nyasi makamago mano mar ng'eyo kata keto ng'eyo ewi ratiro mar jogo ma hikgi oniang' ne oyange pacho kae chieng' wuok tich mano mar jumani ma en tarik 16. Kata kamano nyaka sani koro liekore ni jogo ma hikgi oniang' e pacho kae kale midhiero mopogore opogore ka moko kuomgi ijwang'ogi kod nyithindgi ka moko kuomgi bende imayo nyaka lope kaachiel kod achiedh nade mamoko ma gikale e anyuola kama gintiere. To ere kaka inyalo puonj jopiny kata inyalo tieg jopiny ewi rito ratiro mar jogo ma hikgi oniang' kaluwore ni jogo ma hikgi oniang' bende nyaka mi arita makare. To bende nitiere gwenge moko ma ng'ato ka hike oseniang' to jomoko koro chako wacho ni en jajuok. Bedo nang'o? To ere kaka inyalo kwedi kata inyalo thir weche makamagi kata kweda makamagi ma jogo ma hikgi oniang' kale, ere kaka inyalo tiekgi e pacho kae? Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwara Mugejwang' abedo jahawi kendo antiere kae kod Peter Ochieng' ma en director mar Social Development owuok ka migawo mochung' ne wechego mag tije e pacho kae. Oyawore Peter, ichiewo nade kendo machiegni e twak okinyi ma kawuono? Yawore ahinya, achiewo maber. Kaka iseluonga no nyinga en Peter Ochieng'. Adwa wacho kuma aye, aa kuma iluongo ni Migori County. Dala en Awendo sub county or Awendo constituency. Aja kamoro ni Kasgunga, Orembe, East Sakwa, East Kogelo. Tatiyo gi Ministry of Labour Social Protection and Director mar Social Development. To asebedo katiyo gi Ministry of Youth and Sports from 2007 nyaka 2022. Koro thoth ji ong'eya kaka ja youth, koro omiyo nyaka na make that clear ni from 2022 to now to koro an e social protection, in particular social development, kuma an e director. Koro kaluwore gi penjo mipenja no endi, World Elder Abuse Day Adwa ni mak mana parono gi kanyo. Nyakwara Okay. Mugia Jong mana kaka isewinjo kata kaka iseneno mane wendo mantiere godo e studio kinyi ma kawuono. Bed thuolo mar chwalo ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga Peter okinyi ma kawuono World Elder Abuse Awareness Day. Ang'o momiyo ma en odiochieng' ma koro oket tenge mano mar neno ni otieg jopiny kata oket ng'eyo ewi ratiro mar jogo ma hikgi oniang' e pacho kae? World Elder Abuse Awareness Day nochakore 2006 kanobedo recognized with the United Assembly to gi World Health Organization. Koro kosetimore kamano to kech Kenya like any other country wan signatories to those events nyaka wa participate in them. Koro wan wachako gino 2011, wachako 2011 lakini 2014 ema ochakore. Koro 15th June mar higa ka higa en World Elder Abuse Awareness Day mabedo celebrated. To 15th June nyocha fall on Sunday. Koro nochuno ni koro wa celebrate gino on Monday and Tuesday. Wang' ni watime mopogore e national koni nikech chon nwadhi ga areas ma prone to weche mag elder abuse go. Koro nwawacho ni wang' ni waket gimiluongo ni symposium. Symposium ne waketo nikech ne wa feel ni symposium bring a lot of stakeholders on board. Okelo jo stakeholders mang'eny on board ma bende biro konyowa mondo watim gigi maber mondo ratiro mar joma dongo jodongo oriti. Ing'eyo ni kaka government wan gi budget mar timo gigi to wan gi joma iluongo ni state and non-state actors ma they are also very instrumental. One of them kata un ka jo media go nitie the role you play mondo mukonye mondo gigi odhi mbele mondo ji ong'e ni ratiro mar joma dongo should not be should be handled with care. Koro because of that, no wacho ni wa bring stakeholders on board from all over the country. Koro ne wan kamoro ni Kise. Emono wabedo nyoro to gi Monday. Koro kwasebedo kanyo to kwa bring jogi on board to wamiyo kata wabedo gi panelists. To panelists imiyo topic manyalo wuoye about these things to the local persons to gi attendees be imiyo time mondo openj questions. Kaka inyalo rit ratiro mag jodongo. Jodongo ratiro mag onego oriti nikech the king'iyo constitution marwa article 57 wacho ni jodongo onego bed ni live life maber man gi dignity, respect, luor and onego bed ni kata mana health wise bende wang'iyo gi maber. Koro kopo ni ji ok timnegi magi to feel ni jogi bedo endangered species. Wan gi counties moko ma abiro nyisi one of them en Kilifi, one of them en Taita Taveta, one of them en Kisii, one of them en Nyamira. Ma kisebedo ng'ama jaduong' to koro in gi tabu. Inyalo wacho magi ema wanyalo wacho ni gin areas miya wacho kanyo ni gin prone Gin to prone. jogo ma seche moko chocho ratiro kata ok rit ratiro mar jodongo. Nikech kuondego kisebedo jaduong' tineno ni ma in jajuok. Koro in jajuok onego bed ni inegi. Koro because of that waneno ni koro wa educate ji iluongo ni intergenerational change mondo ji ong'e ni kata kopo ni generation gi generation machielo ni onego bed ni wa survive together. Jaduong' ok onego bed ni right mare koro bedo abuse. For example, onego bed ni en gi right to normal living, en gi right to health, en gi right to association, en gi right to and everything else. So magi tinde ji abuse nikech jonyuol samoro ne ok otimo part gi maber. To jo youth bende feel ni koro jaduong' kosebedo moti to koro lowo ma in go ni ok onego bed ni koro gino ibedo e lobni lobni onego bed ni timo ang'owa imiye kok imiye lobni to bende koro oneno ni koro ing'at marach koro in onego bed ni in koro inegi to gini kare kanyo kono wan e discussion to fwenyo ni gini nikech ne wa bring nyaka lawyers everybody on board wafwenyo ni gini ok en nyaka jo human rights commission ne wafwenyo ni kare kata joma ni Nairobi ka joma ni kuonde machalo kaka Kuonde madongo machalo kaka how do you call them Muthaiga, kuonde machielo ma jodongo odake ka iluongo ni kanyo but up Kibera is called what? Lang'ata. Hapa iluongo ni Kosen Karen, ya. Karen, Karen, yes. Karen. Jomodak Karen go be owinjo ni kare nigi tabu kweli kweli nikech oseketi kanyo to ng'ato feel ni ma land ma kopo ni owene ka to onyalo kawo moyud go pesa madongo dongo. Koro jaduong' oket kanyo kata dayo oket kanyo to nyathi feel ni lobni kata parent na is very old koro dak e lobno ni lobni kokawo to onyalo yudo kata jo kaka jo sani jo China ng'eny kagi onyalo use at a very high price. Koro in gibedo poisoned. Mano nawinjo nyoro. To kata imenyi mondo onegi kata moko bende ka in old kamano to neighbor mari kata mana grandson mari iwinjo ni kawo dayo moti. Magi neno mane uyudo kowuok kuom jodongo giwegi. Jodongo to Ay, gi adwa ni makna stakeholders. parono kanyo matin kaluwore ni ripota marwa mano Cynthia Onyango chieng' wuok tich noyudo thuolo mano mar chopo Kise kendo ne obedo mano e kinde romo ma koro ne itiego jopiny kotudore kod rito ratiro mano mar jogo ma hikgi oniang'. We wawinj ane ripot ma kamano mondi. E nyasi ma ihingo higa ka higa tarik 15 dwe mar auchiel mar keto ng'eyo e ratiro mar jogo ma hikgi oniang', jotelo mopogore opogore ochopo mar winjo ywak e moko kuom midhiero ma joma hikgi oniang' kaloe. Lenda wang' gi neno maler kendo alwora margi okwe, ka kata kamano chunygi to opong' kod kuyo ka moko kuomgi ywak ni ojwang'gi kendo ngimagi sani en ageta mar nyithindo ma giwacho ni goyogi kendo mayogi lope ka moko bende inego. Kwadhi osuptal, jodongo mi yien. Owe wach ni jodongo ni yath onge, ni dhi nyiewo yath. Sirikal nego ng'iwa maber gi wang' mamuol. Nyathi ok onego bed ni goyo wuon mare ni wach mar puodho. En nyathi ma pod gi nguvu. Orit ka Nyasaye oseluongo wuon gi no. Ka Nyasaye oseluongo wuon gi, koro eka okawo puodho. To ok onego bed ni onega ne en mondo amiye puodho. Kendo ok ibi bedo kod kwe. Ibed nyathi ma nyako ok ibi bedo kod kwe e odi. Ibed nyathi ma wuoyi ok ibi bedo kod kwe e odi. Gima itimo ga ni wuoru, ema ing'e kata nyathini be biro timoni. Bende gibiwo seyo ne ruodhi mag gwenge ma giwacho ni tudore kod jonjore kendo sando mon liete kod jodongo ma hikgi oniang' modong' kendgi. Sana sana chief orang mond liete. Giwe bedo ni mond liete nigi jwang'o igoyo. Imayo puodho. Mano makosa. Nikech mano emomiyo en kanyo. Mondo orang ang'o? Mano community. Ma chief nyaka bed ni rango ng'ama janyuolne mosedong' nono ma onge ang'o? Ma onge chuore. Kaka okang' mar sirikal chiwo sir ewi ywak mar joma hikgi oniang', jagoro mongirore e migawo mar tije kod arita mar oganda Joseph Monari osingo chopo paro mar chik mageto bero ngima joma hikgi oniang' e apis Attorney General e jumani mondo chak kete e chenro mar bedo chik. Actually this week mimi nitaipeana kwa Attorney General. Attorney General aipekue, aone ile ni nzuri, aone ile ni sawa nini, atoe aweke ile nini aweke, alafu akishaimaliza aisukume kwenda kwa cabinet. All they address the concern of the elderly, mondo kopo ni socially gibed treated maber, economically gibed treated maber, everything else, and even laws ma help them to live well. You realize that somebody because they be old, we have even cases where orni pesa, but you cannot know how to read. Ikawo ng'at moro ma ong'e somo to okoni e message mane kano dakora nene kar ose divert pesa to account mare. Jotelogo mag sirikal bende osiemo rawere ni othegre kod timbe mag rocho ratich jodongo. Wakenya wenzetu especially vijana, shamba is not equal to your parents. Land is not equal to your parent. If it was not that parent, then you would not be in this world. Now wewe, it's your turn to reciprocate, to take care of that old person. It is not your turn to kill that person. It is not. AG hapa, sheria iko, we shall catch up with you. And once we catch up with you, then you'll face the full force of the law. Chenro ma kama biro dhi nyime kuom ndalo 2 mabiro mar chiwo thuolo ne jotelo, jokanyo kaachiel kod oganda ochiw pachgi ewi ngima joma hikgi oniang' kod yore makare mag resogi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Chenro ma kamano norumo ayanga odiochieng' manyoro kama koro ne ipuonjo jopiny ewi rito ratiro mano mar jodongo. Ka wadhi mbele kod twak marwa, Peter, in bende ni achiel kuom directors manochopo e kinde mane koro winjo wach kowuok kuom jodongo giwegi kotudore kod lit ma gikale, winjo wechego mag lowo, wechego mag seche moko mond liete mimayo lowo, jogo ma seche moko ok rit e yo makare. Kata kamano in kaka jal mawuok e migawo mochung' ne wechego mag tije pacho kae, ma bende ochung' ne wechego mag Senior Citizens Affairs, wanyalo wacho ni e piny Kenya kae, wanyalo wacho ni data chalo nade? Ahinya ahinya to mago mag jodongo kata jogo ma hikgi oniang' ma kinde mathoth wanyalo wacho ni kale sand e lwet nyithindgi to bedo gino marach ahinya ni ma janyuolni mane opidhi bibedo ng'ama duong' kisebedo ng'a ng'ongo to koro ilokori kode idwaro mwandune to seche moko mwanduno ok idwa rito mondo omigi e yo makare idwa yake koro. Kaluwore gi census manotim 2019, jodongo me Kenya gin 2.7 million, 6% of the Kenyan population. To wa project ni by 2050 ginya kalo kanyo, ginya dhi to 10%. To jodongo gin ng'ama age between 60 years and above. That is what the Kenyan constitution defines kaka ng'ama duong' en. Koro jodongo kisebedo 60 years and above, kata mana kisebedo 60 years to koro retire. Koro in ng'ama jaduong'. To gin mana 6% of the Kenyan population. To ing'e ni youth 75%. Koro youth ng'eny to jodongo gitin. Koro jodongo onego bed ni wamiyogi respect to gidhi koramo onego bed ni gideserve. To ratiro maggi ji osebedo ka nyono. Emomiyo sani nitie bill ma kaka winjo PS owacho, bill no osendike manotimo what we call public participation ma koro sani koro en ka Attorney General. From there odhi dhi ka cabinet, kosea ka cabinet to odhi National Assembly, kato odhi Senate, kato from there to be a law. To ka ng'adi matin kata ka wadhi mbele kod twak marwa Peter, iwacho ni nitiere jodongo sani gin milion 2.7 ma gin 6%, mano kata 6% mano mar kwan mar ji duto manitiere pacho kae. Kata kamano kwan ma kamano nyalo medore kaluwore ni wang'e ni nonro ma kamae nogol higni mokalo chien. Kata kamano bende iwacho ni nitiere moko kuom gwenge ma kaluwore kod nonro maru kaka un jogo manitiere migawo mochung' ne weche jogo ma hikgi oniang' e pacho kae, nitiere gwenge moko ma jodongo thoro kale san kata ok rit ratiro margi e yo makare. Kwang'iyo gwengego, kit san ma jodongo gi kale en machal kose gipogore? Iwacho kanyo kaunti ma Kisii, iwacho kanyo Nyamira, Kilifi kaachiel kod Kwale. Gidwa mana chalore in the sense ni achiel kuma thago ji ahinya ni giluongo ni lowo. Lowo no is a problem in Nyamira, lowo no en problem in Kisii, lowo no en a problem in Taita Taveta, en a problem in Kilifi, to other places like Bungoma and the rest be nitie. To kuma en prevalent ahinya en kuonde mawachogo. Koro ji nitie perception ma ji go ji paro ga niya ni it is a right to be given law. Law is a gift. If you, I'm also, I have done a lot of work in terms of law. I'm not a lawyer as such, but I work with the Sport Disputes Tribunal, masebede from 2013 to date. Koro remember what issues mag law awinjo maber. Law wuonu miyi as a gift. To ji feel ni koro ka in nyaka miyi law, ma koro kok omiyi law no to in inegi. To ing'e ni sama jaduong' obeti kaendi, opuonjo nyithindo. Kosepuonji, to onego bed ni from there inyalo bedo kaka inyalo konyori. Lowo be inyalo miyi yes, to ok onego bed ni koro ka in oseteri e sikul, to somo osedhi otami koro i feel ni lowo ni kende ema nyaka koro iti godo mondo ineg kata wuonu. Nego wuonu is not the issue. To ok en lowo kende. Wan gi cases ma bende iyudo ni ng'ato osebedo kanyo to kech isebedo old ne ni in awich koro inegi. Timore Kisii, timore Kilifi and timore in other areas. Koro wa feel ni jogo ok onego timnegi kamaendi nikech gin the right to live. Kaeto gimiluongo ni isolation. In odhi oboli kanyo moboli. Koro you cannot take care of yourself nikech ing'e ni as you get old, mobility mari bedo a problem. Ok inyal move kaka onego bed ni move. Kaeto mar ariyo nitie opportunistic diseases moko mabiro because of old age. Although we must be clear on one fact niya, onge tuo mar jodongo. They only come because of age. Koro gigo nyalo maki to there are people mabet kata 80 years to gi live a very good life. Koro onego bed ni kanyo be wakonyo gi gimiluongo ni healthy living. Healthy living in the sense ni kata kopo ni odhi e osiptal nikech jaduong' cha ne wacho ni kidhi e osiptal iwacho ni un koro ok onego miu yath nikech un gi tuo jodongo. So these people should also be given time mondo gin bende omigi miya right margi mar health ni. To kata kopo ni in gi onego bed ni iyudo yath, onego bed ni yedhe go bed bed ni stocked e hospitals ma in bende kidhi kuro timiyigo. Kata kidhi ok onego bed ni ipango line ahinya nikech in old to samoro you are sick. Kapo ni in bende ni in ituo to onego bed ni ibed attended like any other person nikech you have the right to do that. Kaeto mar ariyo, economically onego bed ni in be in empowered. Omiyo theme wa this time around, the theme magine en empowering the older person so that we have resilient communities. So that the community accept these people. Ni jogi gin joma onego bed ni bedo bedo gini. Theme wa en this theme wa en empowering older persons, building resilient communities. Tiende ni wabiro ni mondo wa empower the older person to wabuild resilient communities mondo ji one ni koro kata ka ng'ato ose retire to pod en gi role to play in life. Nikech ing'e ni chon kane wadongo nikono ni old comes with wisdom. To dhano modong' tinde feel ni mano ok ochuno gi wisdom no gine. To wan kane wabedo brought up wang'e ni chon nyiri matindo ne dhi e deye to puonjogi, wan be jodongo puonjowa kaeto from there wadongo maber. Problem ma wan go ahinya bende Kenya ka and globally en ni because of what we call urbanization. Ji wuok from rural setup Gibiro e bombe. gibiro e boma to look for what we call employment because unemployment is an issue in this country. Koro ka mano osetimore, puonj machon man cha tinde onge nikech you have no time mibedo godo gi deye moko nang'o gini and the children used to belong to the community. Sani ok en kamano. It is my child and my child. I paddle your own canoe, I paddle mine, wena mara, in dich gi mari. Koro because of that puonj cha onge. Koro ka puonj osebedo maonge to bedo a problem. To jodongo gik mose retire bende ka gidok e gweng' kucho, jaduong' bende onego onyisi ni as you work, prepare for your retirement. Nikech kok i prepare for retirement, tidhi bedo gi problem e future kucho. Jomoko nitie mowacho ni koro kosepuonjo nyathi, nyathi biro konyo. There is no guarantee. To what Nikech sani bende inyalo puonjo nyathi to nyathine madok lokre kodi. Lokore Ok nyisi kodi. ni dong' an koro nisepuonja we koro ajitegemea in bende jipanga. Yes. Koro inyalo puonjo, samoro be ipuonje to employment bende be onge. Koro ipuonje kata gin graduates te, to in kode gi dala kendo te. Koro it is not a must ni in be kisepuonjo nyithindo gini, there is no guarantee. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni wajipanga nade ne retirement nikech adier adiera waduto kapod wangima. Bro chopo sama koro hiki oniang' ok inyal dhi mbele kod tiji nyaka koro imany kuma inyalo doke pacho mar mondo mi koro ibed kanyo i retire to jomoko ja dwaro ni e kinde ma koro ase retire tabede gi gimoro ma anyalo timo kata gi pesa moro manyalo miyo ok akwe kata ok anen kaka ng'ano mathagore. Ing'e ni samoro mitiyo, onego bed ni itimo investment. Investment for the future. Ikeno ni in mondo ka future bet kucho, ise retire to in gimoro minya inya kata gero utni moko, udi moko kisegero to udigi inyalo timo gang'o, inyalo yudo rent. Kata kamano in ichalo ikori ni another economic activity minyalo timo bang' ma en ang'o. Koro in be nyaka i prepare mijipanga. Kata ibedo gi investment moro ma kopo ni isetieko to in gi plan B ma kopo ni itiyo kode dhi To problem mano kendo en niya, nyithindo ma sani samoro onge any income, o feel ni mani kende be nyaka olar kodi. Koro it is a serious problem ma wan go in the country to gini is everywhere. Koro emo feel ni koro jomoko koro tinde ni right mag jodongo gi, koro gi stample. Koro mano wacho ni kani koro wami jodongo mondo obed gi right margi. To gini mani the children must be children nyaka bed ni gikawo part margi, youth timo part margi, miyo timo part mare, jaduong' timo ma, and community be timo part mare. Koro jodongo biro dak peacefully. But we cannot say now ni because you are old, you don't need to live. You have the right to live like any other person. Article 57 is very clear on that, and several articles are there in the Constitution. King'iyo Article 57 no, king'iyo the Kenyan Constitution is the best in terms of addressing the concerns. Kato wan be wan gi chike moko mwaketo mondo wakel ne ji. For example, wan gi gimoro ni matrimonial laws to gi Property Act. Koro magi noseketo sani awinjo ni koro kendo koro because of executive order idwa gole from social protection itere ka children. But you see now we have no control over the executive order. Although the policy ma deal with elderly and positive parenting, because one gimoro ni positive parenting moro mapuonji as much as ni ing'eyo kendo bed ni itimo i handle parent, I mean, i handle nyithindo to we feel as a ministry ni onego watim go ni positive parenting mondo mi ni koro nyathi ong'e role mare, parent ong'e role mare, community ong'e role mare. Koro mano we have very elaborate programs wasetimo on the same, but unfortunately because of executive order monowuok last week on Thursday ogole from our docket to tere kwa children. But because the year has not ended, we still have to execute this mwatieki. Koro mano is koro magi gine ma wan go in place to ensure ni jogo obedo empowered. Koro wan gi family laws also bende modwa ni mondo otim mondo ji obed empowered, mondo jodongo kik right mag-gi watim ang'o, wanyon. To iwacho kanyo ni wantiere kod jodongo mano milion 2.7 e Kenya kae kaluwore kod census ma yande osetim. Ok wanyal wacho ni jodongo gi duto seche moko gikale sanda kata gikale jwang' nikech gin mana moko kuomgi. Akia kuntiere kod data manyiso ni en adi kuom milion 2.7 ma seche moko irocho ratiro margi. To thothne kwang'iyo kaka gini timore, gitimore kuonde mag dala kocha kose gitimore e bombe? Peter. Nawacho ni gini nyoro ne wan gi various panels. Omiyo symposium no ne important. Koro nwadwa gather information nikech we don't have the monopoly of knowledge. Omiyo wa bring stakeholders on board mondo mbo winj kuomgi. Data kwa collect nitie moro mwa collect, to data be nitie NGOs, CBOs and other non-stakeholders ma bende collect data, including some partners globally. Koro kwa bring this, wayudo ni gini ok otimre e rural setup kende. Nakoni nyoro ne wan gi jo Human Rights Commission. Owacho ni in a place called Muthaiga, in a place Mano buore called Nairobi Karen, ka. and many other places ma jodongo nitie, rights mag jogi bedo abused in the sense ni neighbor moro oseng'e ni nitie miyo moro moti ka madong' kende. Koro tinde nyithindo manalo gi nyalo dhi defile kata mama motino. Ing'e ni mano bedo defiled, koro that is you are stumbling on her rights. To mar ariyo, jaduong' moti kani be ng'ato feel niya ni in land mintie kani is very economical for them to use. Koro dwaro ni mondo onegi mondo obed gi lobni. To kiweyo mano, Kilifi ni cases ma ng'ama old is a witch. Kisii ng'ama old is a witch. And this place gini be timore kata milulando kuonde moko ni jaduong' moti ineno ni kaka in a witch. Koro in ok onego bed ni idhi bedo kuonde. Jomoko timo sani okawo modhi odak gi nyithindgi. Obi okawo parents gi biro gidak godo nikech they are endangered species kocha. Koro mano is a problem. It's not koro en a problem. It's both cosmopolitan and also in the rural setup. The rural setup anymore because of the setup mar gini mar gweng'. Yes. Ato nyaka sani wang'eyo ni e pinje moko ma seche moko dongore mano maloyo piny Kenya, wayudo ni e pinje ma kamago nitiere kata kuonde ma seche moko tengi ni ng'ato ka hike oseniang' to inyalo tere kata e safe house ma kamano to bedo kuro, to seche moko ichulo kata pesa moro dwe ka dwe, to koro in kaka ng'ato tirito ni janyuol mari e yo makare. E piny Kenya kae, migawo mochung' ne wechego mago mag rito jogo ma hikgi oniang' e pacho kae bende osebiro ane kod chenro ma kamano, kata bende wantiere kod kuma ng'ato ka seche moko oneno ni anto janyuolna ni hike oniang', kaluwore kod kit tich matimo adich kinde duto, ok anyal yudo thuolo mar seche moko dhi rite kata pacho kocha, kata seche moko ndiko ng'at mar mondo mi orite dala, to jomoko timbegi jendeke, seche moko nyalo kata sando janyuolne. Bende nitiere kuonde mwanyalo wacho ni gin safe spaces ma sirikal ma pacho kae kata osegere pacho kae ma ng'ato nyalo tere janyuolne mar mondo mi orite makare, kaka achiel kuom neno ni orit ratiro mano mar jogo ma hikgi oniang'? Mano nitie Kenya ka and it is done by our ministry. Nitiere in places rescue centers in Kilifi, nitie rescue Kirinyaga Rescue Center, and we are also in going out to do it in other places, but it has financial implications. Koro nitie rescue center mondo bedo built for jo modongo gi mondo gidhi jodongo gi mabedo mabe misando gi mondo gibed kuonde moko ma gin e safe. Koro mano nitiere Kilifi, wan gi Kirinyaga Rescue Center and other places. To gini ende is not done. We feel ni the best thing is not to put them like that. Samoro gisebedo kono to wan gi stakeholders madhi kanyo to koro tero chiemo kanyo, to miyogi lewni, to miyogi blankets, to miyogi, to wa feel ni jogo bed ni ok gibed accommodated in society. Ok onego bed ni wajitenga gi kamano nikech we have not reached that level, because koro ing'e ni kata kwatimo mano, it means ni pod wabro time. To wa feel ni jogo onego bed ni gin bedo integrated in the community than isolating them. Isolating them is good, yes, because when it is so bad, but we also feel ni sometimes we need to integrate them. Kilifi, for example, ne oro ne wan gi videos moko ma iyudo ka ng'ato odhi obedo attacked. The youth makona sitiyogo for long ni emitiyo godo. Koro idhi iyudo ka ng'ato ng'ad limbs ne te. Koseng'ad limbs ne te, koro ok onyal. Koro such a person onyalo kawe titere rescue center. To kiweyo mano, the government be nigi elaborate programs ma wan godo under what we call Inua Jamii program mondo wakony go the elderly gi bende mok nyal. Koro mago koseket gi rescue homes go to wanyalo konyogi bende to ok ni joma nie rescue homes kende emikonyo. So long as somebody ng'ato osebedo 60, 70 years, wachako chiwo gigi from 70 years of age. Ema koro ng'ato inyalo mi stipend moro of 2000 mondo okonyre godo. Koro mago be programs ma wan godo to konyo jogi endi. To rescue homes cannot be in every place because they gin gi huge financial implications. But we are trying our level best to ensure ni at least we have rescue home, especially places ma gini so predominant. Nitie kuonde moko ma en prevalent kabisa mopogore gi kuonde moko. Gini nitie everywhere else, but nitie kuonde moko ma en so serious. Kaka Luolandwa, wanyalo wacho ni gino ok en very serious, but we have cases. I will know from my own sub-location ma ng'ato nokawo wuon gi monego. Because Ne of gilaro lowo. Ne gilaro lowo koro rito mana wuon gi sama dhi rito to dhi ong'ado ng'ute. Osetimore e Luoland. To kuonde mang'eny be. Koro gigi timore gine. Koro lowo is an emotive thing everywhere else. Nikech dhano kodhi ka skul osetamo to feel ni en koro lobni koro mar by right. Ma in go pod in kanyo onego bed ni in koro kata kaka gine kaka ibedo kanyo onge nikech onego bed ni isewene lowo chon. Nikech onego bed ni isetho. Koro it is a problem. To kaluwore kod wanyalo wacho ni achiedh nade mopogore opogore ma jogo ma hikgi oniang' thoro kale gwenge mopogore opogore kata e kuonde ma bende iwacho ni gin kuonde ma wanyalo wacho ni gini thoro timore moloyo kuonde moko kuma wacho ni elder abuse en prevalent moloyo kuonde moko. Bende nitiere okenge ma jogo ma hikgi oniang' nyalo chwalo godo ng'ur margi kata report margi e yo makare kata jogo ma oritogi nyalo chwalo godo report e yo makare nikech kata kopogore kod wechego mag laro lowo ang'e ni mano bende inyalo chiw report e yo makare. Nitiere nyaka jogo ma hikgi oniang', jogo ma joma mine ma hikgi oseniang', moko kuom gi chocho kata ratiro margi e yor bembo. Waseneno kuonde mopogore opogore. Bende nitiere kaka ginyalo report cases makamago e yo makare to bende cases go kose report gi e yo makare to ere kaka seche moko ka gisebedo reported to ere kaka iluwogi mar mondo une ni ng'ama hike oniang' ni oyudo ratiro mare kotudore kod bura manochwalo. Ing'eni there is what we call multi-sectoral approach. Multi-sectoral approach en ni i bring other stakeholders on board, including line ministries, mondo okonyu timo gini. Like for instance, nitie the Ministry of Interior, kama wane gi chief, a sub-chief and the rest. DC, DOs and the rest, they are very instrumental implementing government programs. Koro kopo ni ratiro mar ng'ato obedo abused, onego bed ni ji ng'eyo ni onego bed ni report gini to the nearest place onyalo bedo ka chief, ka sub-chief, and then from there obedo escalated to other places mondo ng'ato timne arrest. Kosetimne arrest, then the law is going to take its course. Kosekawo its course, ng'ama obedo mano mane right obedo abuse ni, kopo ni en ng'ama kata obambi, titere osiptal. Kosetere osiptal, onego bed ni obedo treated with a humane way to find out ni, nikech en kopo ni ng'ato tamper gi, you know what we call even when somebody has been defiled. Nitie time span ma kopo ni okawo kapok i report it. And then their clothes may should remain the way they are without being tampered. Man who are the coach, because kopo apani timo mistake moro ni kata kata lewni mane otiyo godo ka igolo chon. Evidence dhi lal. Evidence olal. Ing'e ni court moro amora will act on evidence. Ka evidence onge to collapse on arrival, that case was a collapse. Koro magi watimo, koro wan gi jo osiptal will be involved. What the first thing en ni oripote ka police, dong oripote ka chief, kata sub chief. Then the ma they organize the police. Police will do an arrest. Or they the police station. Go to the police station, they kill the MOH here. To MOH kindly, they escalate this thing to court. From there, evidence will be gathered. Koro justice will be seen to be done. The same thing kata ng'at mobukore ni koro ni odhi onego wuone kata odhi otimo ne wuone gima rach. They have a reporting mechanism ma kosim kamano to inyalo tim. To wan be wan go jowa ma from our ministry. Nikech ing'e ni in all the 47 counties wan gi officers mekwa. Koro kwa wayudo ni kata ng'at moro right ma idwa bedo abused to odwa bedo compromised. To officers mage koro Tudore kod jogi mondo make sure ni right mar ng'at mobedo abuse ni ok bed compromised. They know what to do. To bende nitiere successful cases ma kamago musedeal godo minyalo wacho achiel ariyo adek moro mar ng'at ma seche moko ni dwa malo to un kaka jogo ma senior citizen affairs officers kata jogo ma konyo e rito ratiro mar jogo ma hikgi oniang' nudhi bukonyo. To kopogore kod mano, iwacho kanyo ama kare ni owinjo bed ni ichwalo kata report ka ruodhi. To report mane wakelo kanyo iwinjo ka jaduong' moro complain ni iyudo ni ruodhi moko kata chiefs moko gin ema seche moko gitudore kod jogweng' to ahinya ahinya mond liete ma hikgi oniang' ema thoro kale matek ahinya kimaye lowo to seche moko kia kata noringo odhi kanye. Emomiyo wakwayo ni kowe chief no, wa make sure ni wan go officers mekwa on the field. Koro gin be ginego bed ni gin gi mechanism for finding out what is taking place. Ginego bed ni gi visit places. Kare nitie ni sensitization forums ma be organize. Like now ka nwa hold gini Nairobi kaendi, it was also being held in other regions, in other counties, to sensitize on the same. Ni kata kopo ni right ma bedo abused, this is what you need to know. Koro ofisa marwa kaendi biro chiwo namba ne, police biro chiwo namba ne, OMH biro chiwo namba ne. So that this thing kopo ni chief opo ni gine to nitie kodhi wuok moyudo ni kare gimo ng'at moro dwa ni right mar ng'ato ka. So somebody will get to understand because en gimoro mar multi-sectoral. Nikech kopo ni chief opo ni osort change, sub chief osort change, to nitie hotline midhiro mar police, to nitie namba mar sub county officer mar social development, nitie namba mar county director mar social development, nitie namba mar MOH. All those people nitie ka, there's a way one of them will get to win this ng'at moro, atije mar dwa bedo ang'o, dwa bedo abused ka. So action should be taken. So once the action is taken, to be gathered enough evidence. Once you have enough evidence, we now leave it to the law enforcement and the court and the judicial to do their part. So that is what we do. Except cases, manyalo cite ni mano timore kama, I may not be able to have the facts, but that is what mechanism must get in place. Ma jo ofisa ma magwa in the field ong'eyo ni this is what you need to do kopo ni ma gima otimore. Kado from there gibedo gi evidences go, so that when you have a case, ginyalo bedo kata witnesses, they should not be compromised. And more often than not, they cannot be compromised. Because kopo ni gibedo compromised, wawinjo gino from our end here again, then their job is on the line. So they also know ni onego bed ni gitimo margi in the best way. But you know there are challenges in this world, because inyalo kata jaduong' moro, nyathine kata bedo defiled, kata dawe moro bedo defiled, kata gibiro mondo gi set this thing out, gi settle out of court, ng'at imiyo asoya. Kwawinjo mano, then we rise to the occasion and do our part. Jomoko bende wacho ni thuolo donje ko kaluwore ni seche moko otime gi ng'ama nitiere e anyuola kanyo. Which is very Koro bad. gikia ni gitim, Which is gidwa very ni bad. gitieke kigin gino kikuog oko. And those are some of the things moko kwero ni mano is no. There's nothing of thuolo donje ko, because ng'ato kose defile dayo moti, kata defile jaduong' moti, koro iwacho ni thuolo donje ko, you are not helping to solve the problem. Problem ni pod remain kodi ka. Nikech ng'ani will still be left here, to koro kuoni kosetimo gini, to odhi the next one. Koro onego bed ni action ikawo decisively mondo okaw ne ng'ani action mondo the kumbe kata inyalo tweye mondo otweye. Yes. Kaduoki chien matin, adwa ni wadog chien matin, iwacho ni nitiere e gwenge ma wechego mag chocho ratiro, mano mar jogo ma hikgi oniang' thoro bede mang'eny ahinya, kata kuma prevalence rate nitiere malo e wechego mag elder abuse, nitiere safe houses moko kuma jogo nyalo dake. Penjo manyalo bedo ni ringo e wi ng'ato, safe house kanyo koseketgie, gibedo ka gidak kanyo kuom kindeno duto, kose ang'o matimore? Ka gisewuok kanyo pod gibiro dok e anyuola masandogi, kose ang'o matimore? Aya mi example gimoro nitie Nairobi ka Kiambu, miji wa Huruma. En Kiambu ka. Gin agina gi a build place manigi everything. Ginya gi blankets, ginya kuonde nindo, everything else they are fed there. Koro mano konyo gi koro kopo ni en very unsafe to en kanyo completely. But nitie moko ma after some time we can try to integrate them back to the society, but we must confirm ni kama gidoke ni gin safe. Nikech onge tiende mondo ikaw ng'ato ni idwa konye kaeto bang'e ichako iduoke kama en unsafe. Koro mago timore to we look at ways several factors kapo ni pok wa decide ni to watimo nang'o. But kaka mji ma Huruma kani, kanyo to aneno ka en kama ber, nyocha wadhiye kata last year. Koro nitie other non-stakeholder stake actors ma bende konyowa mondo gibed kanyo safely. Koro gibedo fed, gimiyogi everything else, and they are feeling okay. To wa feel ni mano is not the best, wa feel ni wa find a way in which dhano jaduong' moti kata dayo motini onego odag kodwa in the society. Mok ni en koro bedo ni koro en aena kucho. Ng'eni you feel so isolated, and isolation no is something that is very bad. To e kinde ma koro bende utemo mar neno ni jogo ma hikgi oniang' odak kod joma moko e anyuola e yo makare. Ere kaka seche moko jogo manitiere e familia, jogo manitiere e community kata anyuola kaachiel kod mago jotelo mag kor gwenge mopogore opogore ginyalo nywako lwedo e yo machalo nade mar mondo mi seche moko ka gineno ka nitiere ratiro mano mar ng'ato ma hike oniang' midwa chochi, ginywako lwedo mar mondo mi gine ni wach mar rocho ratiro kata ketho ratiro mano mar jogo ma hikgi oniang' otiek e pacho kae, obed e gwenge ma gini thoro timore kata e gwenge mamoko. Nitie gima waluongo ni sensitization ma asekoni cha. Wa sensitize ji, wa educate ji, koro wa hold forums either sub location, location or at county level to do the same. In the same breath, nitie kata mana pesa michiwo ne jodongo ni endi. Iyudo ni jaduong' chon ne ji dhi to ji riedo e bank to ji ong'e ang'e ni kawuono to jodongo yudo pesa. Koro iyudo ni koseyud kamano to ng'at moro dhi to ang' dhi attack jaduong' ni gotieno. Koro ne wawuok from there to wadhi e gimiluongo ni e-citizen ma koro pesa be idhi through e-citizen timiyi go Safaricom line mari. Koseyudo Safaricom line mari koro bedo mari ma ok you don't need, because you don't need to go to anybody mondo ong'e ni kawuono jodongo oyudo pesa. To despite that pod nitiere abuse of the same ni jaduong' moro ong'e ni pesa imiye, yes, to kia somo. Nikech pesa ibedo gi namba ni. Kisebedo gi namba ni to ibiro nyathina chal ni pesa ma odonjo ka ng'iye nago. To pesa ne dhi divert kendo madhi e gine mar. Koro omiyo Safaricom dwaro waketo in such a way ma gino onego bed ni jaduong' ni ema yudo. Odwa ni mondo wameny kaka jogo obed gi digital literacy mondo mi ong'e kaka inyalo gine. Pok kamano to wakawo ni caregivers mabeyo manyalo konyogi. To ere kaka ung'eyo caregivers maber? Nikech adier adiera kineno jaduong' en seche moko nyalo ni nyathina ni e nyathina mageno kendo ong'e ni nyathine no seche moko ok nyal kata kwale. To ma e jogo ma nitiere machiegni kodgi ahinya ema koro lokore kendo kwale. Ere kaka ung'eyo caregiver maber e kinde ma koro utemo konyo jodongo? Caregiver samoro gin ema gimiyowa more trust. To trust ng'e nitie level mogike. Nitie joma beyo, nitie joma richo bende. To ing'e ni gini it becomes a challenge kopo ni nitie illiteracy level. Nikech yudo wan kane ogolo gini ni koro komiyi pesa godiochieng' to ji ng'e kawuono ichulo jodongo, ichulo mine. Kendo kinde mathoth nwaneno ka giriedo e bengi. Koro ji ong'e ang'e ni jodengo nigi pesa. Koro ng'ato dhi fware kone kare gini. Koro kaka watime, waket gini odhi e e-citizen to jaduong' ni ogol pesa ne through his phone. To ng'ato pod biro ng'eyo nikech nitie nyathi moro ma nyaka obed godo chien ka. Koro depending on that, nitie kuonde moko ma koro gaps ma we cannot control because gimoro amora nigi challenge meke. Riedo ja nowuono ber, oyudo ka en gi challenges meke. Kochako odhi ma koro e-citizen ma koro ng'ani kawo pesa through M-Pesa kendo jaduong' kia somo, en gi challenge. Koro ing'e ni the level of trust we may not able to gauge. Mana kaka court koni niya, thought mari ok onyal ng'eyo until you give evidence. Koro watemo our level best do what we can, but we need to educate our people mondo ji obed ong'e ni jaduong' ni endi has a right to be protected. Koro level koro niwacho ni koro we are 100% perfect, I cannot guarantee that. Nikech ing'e ni dhano by their nature otamo wang' Nyasaye molosne bunde. Tije tek. Kata item ni ikero nyaka ng'ato, pod obiro sort change. To wan to kaka nwabedo brought up en wang'e ni kitimo ne jaduong' marach to kuong' nyalo maki. To nyalo kata kuong'i. Generation mane ng'ini kia wach kuong' go. Wach mano goni enda mbele hiyo kuong' yako en mago kiare go. Koro mago challenges ma wan godo. Kaeto machielo e mar health ni onego bed ni sama in ng'ama tuo because of old age kidhi e osiptal kacha ok onego bed ni ng'ato chandi in pango pango line to in bende onego bed ni make sure ni in gi income generating activity moro minyalo source for even funding to get medication. To ki rely on nyithindo lilo to bedo a problem. Kato mobility onego bed ni kidhi, we have cases ma ng'ato otiyo mo retire. En odak town very peacefully, samoro omiye government house. Odagi gero ode. Omiye government house, en gi everything else including his own compound. En be koro fwenyo ni retirement ogik. Oonge mtoka, oonge ot, oonge anything down there. To now a time comes when you must leave this government house. You must go home. Koro sama watiyo kaka jodongo gi, Nikech ing'e ni kata in be at a given time ibiro gik 50 years, igik 60. Onego bed ni prepare ma kidok kocha to locomotion mari, movement mari is guaranteed, in gi mtoki moro. In gi kamoro minyalo dhi yude pesa moro. In gi ot midhi dake. To jomoko nitie mo retire, en o retire. Koro odwa kawo benefits mag retirement ka, ema ochak go gedo. Ma ema ochak go income. Nyathi moro biro koro nyuolo ja 2 years old. Koro challenges gi be, we also have to tell the elderly ni as much as we fight for their rights, gin be gitim their part. Mondo To bende prepare. Iwacho kanyo, Peter, ni thuon wacha kata dhima mano ma higani mano mar World Elder Abuse Awareness Day en empowering the old person mar mondo mi kata so that we have a resilient communities. U empower gi e yo machalo nade? U empower gi e kinde ma podi gitiyo koso u empower ng'ato ka koro ose retire ochopo higni 60 kadhi malo? This empowerment should start from now, so that you get to know that for you to be empowered, you must start saving from now, so that when you not, wacho kisungu mang'eny. Dog e dholuo. Wadog e dholuo. So that kopo ni isewuok ne retire to ni iseikori for retirement. Koro wan marwa ni wa prepare yi now and in the future. But now again we have to prepare you now, because eventually kise retire now kano kitimo mano to we are still telling these other people ni jogi be konyi wiro konyo kata bed ni mano ne gitimo to they are part and parcel of you, you must accept them. Koro kopo ni pesa ne biro yudo, kik umaye. Kopo ni en an old person, kik une ni koro mae ni en koro koromo mondo odagi, en onego bed ni inege, kik utimne mano. Mar ariyo, kopo ni en gi pesa ne moro, kik umaye. Kopo ni en gi lowo moro, kik umaye. You get all those kind of things. Koro gik motimo, kopo ni odhi e osiptal, miye yudo medication and all these kind of things. Ka nitie laws mibedo ket in place, kata kopo ni nyathino otimo kama ma kama, nitie penal code mong'e ni kopo ni nitie theft, timone kama kama. Ka nitiere corruption, they are, those things, koro wa expose you to these things. Maka gin be ka kopo ni ng'ato trample on your right, what do you need to do? What are the mitigation mechanisms miketo in place? Kopo ni right mero bedo abused, to in an older person, step mag monego bed ni ikawo. Koro wakonogi ni step mokwongo en ma gi ma gi ma gi ma. Emomiyo wabedo gi forums go mondo onyisi ni right mari kik ng'ato gine nyasai tim kama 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 kopo ni right mari idwa tim ang'o, idwa rochi. To nyaka sani seche moko ne jogo ma ne ok oikore ne retirement, gin to koro gikonyre nang'o? Kaluwore ni iwacho ni yes, ber ka ng'ato jipanga chon mar mondo mi kochopo higni ma koro idok pacho kik bed ni in ni iwinjo awinja raha Nairobi ka, to koro kochopo sama i retire kidok dala to onge gimoro. Nitiere jogo ma ang'e ni ging'eny ahinya e kor gwenge mopogore opogore, gin to bende nitiere yo ma inyalo empower gi godo gi sani? Wadwaro empowerment in this case, ane kata kopo nitie appointments in the community, pod inyalo mana migi. Ginyalo bedo kata mana e boards, ginyalo bedo kata mana e committees moko kuondego endi, ginyalo bedo kata e nyumba kumi, whatever, ginyalo bedo, there are various ways in which they can be engaged. But you see, the east or west, home is best. Koro jaduong' ni be onego bed ni aikora ni ka an got maber Nairobi ka, onego bed ni abuild a similar house Migori. Onego bed ni abuild a similar house in Awendo kuma adake koni mana adhiye. Kata onego bed ni an bende koro kadhi kuno tanyalo contribute. Koro contribution nitie a lot of things kata mana in the line of provincial administration kaka gibuge chon nitiere kaendi. Nitie other gine ma ginyalo donje. Kata mana community, I mean some committees moko ma kata mag CDF gini kata ang'o gini giendi. Because we must be clear on one fact niya, as much as the youth dwaro employment, to kopo ni bring the youth to the adult together, to mean that synergy is required. We should not just say ni jaduong' mare koro initiative in koro they cannot contribute anything. Let us recognize ni pod ginyalo konyowa. To adwa ni wakaw yueyo madundo ka waduogo to wang'e ni mana kaka wasewacho ni nyaka sani koro piny lokore. Wang'eyo ni chon ji ne oketo maino margi e wechego mag goyo dala. Ineno ni ng'ato ka higni moko osechopo to ng'ato nyalo wacho ni an to we koro adog dala, ane ane ka anyalo gero kuma bobedo kwadoke. To adier Peter, kwang'iyo generation mwantiere godo sani, jomoko osebedo debate moro osebedo kadhi mbele ni ang'o momiyo ng'ato ged dala to seche moko dala kono ithoro mana dhiye kata dichiel e higa, seche moko Disemba kende. Adak iged Nairobi ka. Paro ma kamano bende abiro dwa mar mondo mi isum ane paro mariek ne ji kaluwore ni weche mag retirement iwacho ni ujana ni moshi. Ai, kila ng'ato biro bedo jaduong' kata biro bedo ng'at ma hike oniang' kinde mabiro mbele. Joma nitiere kod paro ma kamago, owinjo bed ni giloko paro kose gitim nang'o? Nyakora Ramogi Ajwang' adwa nakaw yueyo madundo gi sani. Ote magi bende abo bedo kasomo bang' yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni nyakoro Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Ramogi Ajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro Ramogi Ajwang' Friday sukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj Laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora Ramogi Ajwang' e tielo mar ariyo e twak mar e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono rito ratiro jodongo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod wendo Peter Ochieng, Director Social Development, mano Ministry of Labor and Social Protection and Senior Citizens Affairs Officer. Wantiere kode e studio marwa e county ma Nairobi kae. Ote magi wabobedo kasomo e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kata kamano kapok asomo ote Peter, e kinde mane pok wadhi e yueyo apenji penjo kanyo ni nitiere jomoko matinde oketo okete wigi ni an to dong' koro agedo ageda Nairobi ka to koro dala kocha onge tiende gedo matiende ni kata owacho ni dala thothne adhi mana Desemba kende nyasi mag sikuku ang'o momiyo koro ager ot maber dala to ok adak kono ok aged Nairobi ka paro ma kamano ahinya ahinya to ne jogo ma seche moko wang'e ni waduto chieng' moro wabo retire to ng'ato kose retire adier adier doher mar mondo mi obed ane kod kumoro maber kamokwe kamonyalo dake maber. Ka duoko penjo no, problem wan go en what we call social decay, also social decadence. We lost the social fabric marwa. Chon ne onego bed ni ng'ato ng'eyo ni ok onego bed ni owe dalane obi Nairobi ka fully. Nairobi ka ibiro migede yes, nyithindi ni koni te. Koro kisetieko koni, nyithindogo some of them ipuonjogi to gionge tich. The next thing they will do to you, giko ni baba in retire, dog dala. Kane igero dala, what happens to you? Ionge kumidhiye. Donge iyudo yudo sani kiyudo kata kopo ni it is not even documented, but it is a fact ni jodongo tho very fast after retirement because they didn't have retirement plan. In itiyo, to ing'e ni in gi odi misegero Nairobi kaendi, nyithindi gi be nipuonjo, moko onge tich, kato after some given time gifeel ni baba in retire wenwa ka. Koro ineno problem nyithindo through and through. Dala kujo. Koro onego bed ni kwatiyo ka, to wapar chien. Wa invest chien, wager udi machal gi mwadakgo Nairobi ka gi mondo kidok dala, you don't feel the difference. Koro kata kiwene nyithindo makono, nyithindo bede makono, you can even building makani, onego bed ni koro ikete obedo an income to you, not to your child. And I believe in the school of thought ni the best inyalo miyo nyathini en education. Kaeto bang'e no inyalo manyo mare kende. So long as you can also invest for him, yes, ka in gi the wherewithal, to onego bed ni make sure ni at least imiyogi the best education. Kaeto from there, onyalo manyo mare. To kopo ni in gi manyalo medo gik moko minyalo medo, to in be ibede gi mari moro makata odi migero Nairobi kani, eventually you can leave it and go back home. The only problem is then when you have a house like in a place like Karen, who will take it? The people who will take it are people ng'adi to rent kanyo en ng'at moro very endowed in terms of financial. To ka onge, to odno becomes a problem. That is why ji moko ineno ka ji dhi to gedo gidhi gero gidhi gero apartments kumichalo kaka Eastlands, where you are assured ni the 15,000 somebody can afford. 10,000 somebody can afford. To kidhi gedo ot kuma ikulo 200,000 or 300,000, you need a mzungu or an NGO. So investment in places like Eastlands and the rest are even better than this. What we are saying is, tim what you can, but build a similar house. Kinyalo, kapod in gi teko, dala. Ma kidak kidar ka, you don't feel that big change. To ka in ja Nairobi through Twitter throughout. Da ibiro ywak kujo kwele. Ka ing'e ni kujo be kidhiye, koro idwa dhi ni koro gisene sirikal ni koro idhi wuoye e baraza mar chief. For the last 50 years ni iluongo jaduong' bed piny. Ka ni ionge ka ne wawuoyo. Ikia gi weche mag gweng'. Ikia weche mag gweng'. Ionge kata ot. You get that kind of things. Koro in ng'at moro ma you are somebody ma yani tiyo atija gi taman, in ng'at moro ma out of place. You are not recognized because when you are working the feel ni kaka Ochieng' tiyo Nairobi sani. Onego bed ndiko jogweng' te. Ok inyal employ jogweng'. What, how did you help us? Kidok ni koro ionge ot kendo. What's possible? En wich kuot bende. Ionge ot, ionge mtoka, ionge pension mo malong'o. Idhi dak nang'o? Piyo piyo after 5 years, Ochieng' osetho. Because you cannot make ends meet. So we need to plan now. Nyithindo no mi education. The only problem with education again now ni nyaka ne county be sorry to say this, nitie jomiluongo ni engineers. An chon ka nang'eyo ni engineer nosomo Nairobi University, the serious universities. Tinde ng'at moro manoweyo skul klas 3 kata 4 odhi obedo employed gi jotelo me county go timiye tender. To after some time en gi 20 40 million. Koro ng'ani is really empowered. To iyudo nyathine mane ipuonjo mane gi two masters pod oyudo oling' dala ku. Koro iluongo ni jaklas 8 4 iluongo ni engineer. Koro ing'e ni chon to wang'e ni somo was the best but with the way things are you must also find ways of making money including forming those companies. But somo is the best in my view. You know what happened in Uganda? I think at that time you had not been born. During Idi Amin. People just crossed the certificate margi kende. Ineno giri man go kagi, when push comes to shove, kaka Kenya is unmanageable, you cross the certificate and you get employment. So me still, I still believe ni nyithindo onego me obed empowered. Nyithindo kobedo empowered maber, jonyuol ni maber. Yeah. Aya, adwa nasoma ne moko kuom ote kaachiel kod penjo ma nyaka Jong chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abo bedo kasomo gi achiel kachiel. Moko kuom penjo ma wantiere godo bende director Peter Ochieng biro bedo kaduoko achiel kachiel. Jackie Nyarmudi ng'isa ka ni hello Joyce Oduor, ng'isa ka ni ikelo twak maber sana. On my side korka law is the opposite. Odhi mbele kowacho ni jodongo moko ema frustrate ngima jowadgi, especially ka owadgi nosetho to oweyo lowo. They tend to grab everything. Another thing, openjo ka ni why do people believe ga ni ng'ato kosebedo jaduong' to eka obedo jajuok? How do this transition happen? Iyudo anyuola moro wang'o jaduong' moro ni en jajuok, yet all his life was just okay. Wawe miyo senior citizens mental torture. Let's embrace them and protect them. Paro maliw ahinya, Jackie Nyarmudi. Vitalis Ochieng wuod Gem Karariw bende ng'isa ka ni Joyce oyawre kendo arito twak, ong'isa ka ni karito twak mar jopiny ema tam, karito ratiro mar jopiny ema tamore yudore. Koro mar jodongo gidhi nwang'ore gi kenjwa ni. Aya, mano penjo kanyo karito ratiro mar jodongo bro yudore. Keno Diwuor bende ng'isa ka ni penjna jatelo Peter ni to ang'o momiyo jodongo moko pod nyaka dhi nyaka e bengi manyo 2K? Bende jo black moko pod mayogi as others yudo pesa direct into their phones. Recruiting jodongo gi en automatic yearly kose nyaka ru piny owacho kokalo e migawo no? Gonzaga Karim Speak bende wacho kanyo ni jodongo bende tinde onge morals. Gin ma iloso kodgi video maricho e TikTok kendo gitengo miel malich. Adwa no mak mana oteno gi kanyo, mak mana oteno gi kanyo mar mondo mi director Peter Ochieng oduok ane moko kuom penjo ma iyudo kanyo. Iwinjo kanyo ka Ken Oduor openjo ni ang'o momiyo jodongo moko dhi e bengi mar mondo mi giyud 2000 to moko to yudo direct e simu, to chenro mar rwako jodongo e program ma kamano otimore yearly kose ng'ato kosedonjo kanyo kochopo higni 70 to obo bedo koyudo pesano nyaka koro giko? Adwa chako gi wach mar bank ni. 2K iyudo e bank. Gini nose change from bank to e-citizen, where you are getting money through the mobile. Ma sani onge jaduong' moro amora madhi e bengi. Let me just explain. Joma nyalo bedo ni pod nyalo dhi e bengi may be going because ing'e ni sama i transition to e-citizen, nyaka ibed gi bank account, nyaka ibed gi ID. Koro joma ne ok transition are the ones who can be having that. To joma ose transition mano dhi e-citizen to yudo pesa in their accounts. So you are the one to decide where you want it to be. But all these things are now being put in the e-citizen so that mobile banking is the way to go. Koro man mano, recruitment is normally continuous. But nitie time moro ma koro biro kata kowa ni kodwa scale up. That like the other time the president said ni onego bed ni gino bedo scale up. Koro kobedo scale up ka we are now doing serious recruitment, but it is something continuous. Koro what you do, idhi ka the nearest officer marwa kata idhi the nearest Safaricom center, tidhi gi ID to gi documents meki mag registration, ti register, timiyo gi mobile number mari gi gine kaeto bang'e no i register kanyo. Kise register ti make sure ni i follow due diligence kaeto pesa biro e account mari. To kopo ni ionge those documents, original ID, ang'o gini gini, mago nya bedo delays nikech moko nitiere ne ginya yudo pesa no through caregivers ba ni koro oyud through directly. Kidwa ni mondo jaduong' ogol ID mare ma original, ok en photocopy. Jaduong' an ma nolal chon, aonge konya konya gima no bank, no Safaricom will not accept. Idhi gi original ID, the bank will not accept. Koro magi ma samoro may be lacking for these people. Kaeto land issue ni ang'o momiyo ka ji osebedo old koro eka ineno ni gin gini. That is just stereotyping. Ni gin jojuok. Gino stereotyping to gi perception which is wrong. Jomoko tiyo gi method no to rocho ratiro mag jomoko to ing'e very well ni what they are saying is wrong. Nikech kane opo ni in jajuok all along, ang'o miyo koro isebedo ol kiwacho ni in jajuok? Donge en agena weche moko ma ng'ato biwo kuomi to nikech ionge power to protect yourself, nyaka nyithindi nosetho, samoro lopi ne midwaro tinegi tikawo ang'owa ikawo gigo kuomi. Koro this idea of ni wacho ni ng'ato old, mago gin agena stereotyping ma are neither here nor there. Koro magi gin agena miriambo. For example, kuonde ma law is a problem, in ikawi ikawa tinegi kado ng'ato kawo lopino. This is what has happened everywhere. Kaeto koro gimoro ni witchcraft no is something which is neither here nor there. En gi miriambo ibuko rwako aboka. Moko nyalo bedo ni nitie adier lakini ad where I sit en ena miriambo ma ng'ato dwaro mondo oti godo mondo omayi ratiro mari omayi law. In fact law is the most emotive. Ema koro imiyo ibiwo negi seyo ma kamago ni ng'ane jajuok. Kato jaduong' be onego bed ni pogo lope kapod ngima. This problem of people ni in lopi ni kidwa ni mondo iwe lowo ma nyaka chieng' mondo itho koro eka ipog lowo is a problem. Succession mar lowo bedo a problem nikech ng'ama otho widow miwacho ni endi chuore ni refuse to do his part. Dichuo ne ne ok o decide in time to pogo lowo, ne ok o decide in time to kawo gimiluongo ni ang'owa what we call title deed. Ang'e kata mana era ma aaye thoth mana nigi namba. To ng'ama title deed there are very few. Very simple amount mondo idhi chul mondo ibed gi title deed, idhi ka land board omigi. The people don't want to do that. Gin agena kon. Koro ka chieng' mosetho ni koro yine koro yuori mar dayo ma awido lope. Nikech koro moro ok onyuol, kata nyithindo onyuolo nyithindo are not capable or they are still young. Koro problem is back to the elderly, is back to the parent, is back to the husbands. Many time ka ndalo nitie dhi many lowo, dhi many documents mag lopi, ibed gi title deed in time, kata ndik will ni in time. Nikech will is everything. Kisendiko will ma iwacho ni moko ndiko niya lobni is mine and my wife. Koro kisendiko kamano kisendiko ni Peter Ochieng and wife to nyinge ma nyinge mandiko kanyo endi ng'e ni isendiko that succession. Nikech ong'e ni in the event no chieng' otho the wife in the wife no otho koro ma ka jomoko nitie mane we were being told yesterday ni the other way of going about this thing mondo ing'e ni kapo ni chiegi ji mi problem ndik ni Peter Ochieng tanyo gi nying jaoda kanyo. So the title deed is mine and my wife. Kopo ni jaoda otho ahead of me, it is mine. En mari. Kopo ni atho ahead of my wife, En it is mar my wife. minodi. Koro mano solve everything. To kopo ni ok itimo that succession, to ng'e ni you are causing chaos. You are causing problem for yourself or for your siblings. Nikech in kod ionge, gidhi gore kweli kweli. Aya, adwa named somo ote ma nyakwara Mugia Jong chwalo no okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Mano ote mar Ruth Nyathi Ochieng' saka ni Joyce penjna wendo ni awinjo kowacho ni constitution o define jaduong' kaka jal manigi 60 years onwards. Pes jodongo ichako chiwne jo 70 and above. Kanyo owache ang'o? Mar ariyo, aseneno jodongo mauso lope chiegni te moweyo mana kama dalane nitie to en gi mona kata dhako gi nyithindo. Omule wachno. Aluwo twak ka an Umoja inakwaya. Mary Atieno bende wacho ni watching live from Kisumo, Kadao Holo. My night Nyaraseme ang'o ang'oga apenjo ni jodongo chakore jahigni adi to onego obed gi timbe mage kaka jaduong'. Aya. Akuku Otieno mar Thimlich Ohinga, Migori County. Ng'isa kae ni Joyce penjna wendo ni to ere arita magimiyo jodongo e seche ma gimiyogi pesa nikech nitie nyaka jodongo ma osenegi nikech ji te ong'eyo ni pesagi osedonjo. Mar ariyo, to be ging'eyo ni pesa ma gimiyo jodongo thin ma ok nyal konyogi. Ere yo ma gindikogo? Mano mar adek. Ere yo ma gindikogo jodongo nikech nitie jodongo moko moti ma ka odhi ndikore to ka listi duogo to ikoni gin ok gi qualify. Ang'o ma girango kopogore gi higa ma gin go? Aya, adwa ni mak otego kanyo mar mondo mi wendo mano Director Peter Ochieng oduok moko kuom penjo ma bende openj kanyo. Adwa ni chak kod penjo mano mar Ruth Nyathi Ochieng. Ote no asewacho ni thoth ahinya. Ote no mano mar Ruth Nyathi Ochieng, ageno ni indike ka bende openjo kanyo ni iwacho kanyo ni jodongo chakore 60 onwards. Ang'o momiyo pesa ichako chiw ne jogo ma jo higni 70 kadhi malo? Director Peter. Ing'e ni resources are scarce. Koro ka resources are scarce, some of these things are got from donor funded projects of money. Koro you find ni ok nyal miye for everybody, but you also look at somebody and 60 and above, but we only want to give to 70 nikech ng'ama retire kani, not everybody who has retired imiyo pesa. In fact, ng'ama nigi pension ok mi pesa. That should be very clear. But imiye from 70 and above to people who have met the criteria mondo be obed ni imiye godo. Samoro nitie ng'at moro ma en dala moro to en gi severe disability. Kata en nyithindo odak kanyo to en ng'ama samoro kata because of timbe ratiro mag miketho ni endi lwete no dhi ochodi. Odak gi nyithindo man disability, oonge land. Ng'ano will be considered first. You get the point? To in 60 years, ni retire will not give you. 70 ni chiwo nikech some people wacho ni ang'o morito nyaka nikech wacho ni hik dhano en 70 modong' anena kopo ni omiri wacho ni ang'o mirito nyaka gi 70 years koro kimiyowago. It is because of scarce resources. To bende ng'ato penjo ni adier adier iyudo ni e seche ma indiko jodongo iyudo ni nitiere jaduong' moro ma adier adiera king'iye hike oniang' to seche mag ndikruok list koduogo tiyudo ka en oonge list. Gik ma kamago ang'o makelo gi? Gima nyalo kelo mano akoni for instance now wan e gimiluongo ni Safaricom ema koro chiwo pesani. Koro gi e-citizen ka jaduong' onge documentations machalo kaka ID and all the rest, onge gi namba mar sim and the rest ginego, koro mano ema nyalo kelo challenge no, but onge ng'ato manyalo dhi avoid jaduong' ma over 70 years ni ok omi gino. Tiende ni samoro conditions moketi gi to condition en ni nyaka obed gi ID to gi severe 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 what severe poverty. Wang'e ni nitie survey manotim. Survey ni ema reveal the poverty index mag jogi. Koro poverty index no be is also a factor to gi location ma intie. Koro magi koseng'i to gi the right documentation timiyi pesa no. To kopo ni some maybe for one reason or another documents gi onge kata joma odak kode gi ok otero jaduong' ni in time sama koro ji bedo listed cha, mano may be a challenge because samoro jaduong' ok nyal wuotho effectively. Jaduong' will list, will reach ni mondo chief olandne kata jaduong' gweng' olandne, to kopo ni gini ok oriche to the jomodak go be ok oriche gi sim, he might miss out or oyo gino riche to onge gi documentation, to onge gi original ID. ID gine gino oselal kata onge gi line mar Safaricom. Koro those are the only areas manyalo gine manyalo kelo magene. To kopo ni cases gini to gi report to the nearest sub county youth officer mondo okaw that case to escalate to us. Ng'ato bende openjo ni nitiere moko ma bende indiko moko kuom penjo mane indiko. Ng'ato bende openjo ni to en arita mane ma umiyo jodongo to bende o complain kata owacho ni pesa ma ichiwo no tin ahinya ma seche moko ok kony jodongo e yo makare. Nitie people are still in the past. Pesa ni ichiwe through Tinde M-Pesa. ichiwe e yor aling'ling maling'ling. Ma kopo ni chon te mane obedo announced. Announced in the sense niya ineno ka ji odiere ka joma ng'eny kabisa ni ang'o timore ka ni mano pes jodongo. To bende ineno ma jodongo ka Ineno ma nitiere jodongo kanyo. lemo ti. Koro they become i advocate yourself ni wan kawuono timiyowa pesa. Koro nyathi matimene timbene njore dongo biro mayi pesa. To sani to koro in you are the problem, jaduong' kata miyo ni ma problem nikech samoro ikia somo to idhi dhi gi nyathi moro mipo ni trust. Ka nyathi mi trust ni ka nyathi mok long'o koro dhi uli e iro. Kata en mochako odhi rocho te mari odhi omayi pesa ni endi to o divert e account mari. Koro gimoro mawacho ni wadwa chiwo maximum security to ng'ama osemiyo pesa may not be easy. We can only be make it security sama imiye pesa cha. To following every msee ni koro wadwa fwado msee ka msee ni koro dhi gik maber gi dalani. What interest do you have with me? Isemiya pesa. Why do you want still follow me? Koro security moro moro wacho ni koro wadwa wuotho ni koro wadwa wuotho ni koro nwachiwo ji kata ji 10,000 kata 2,000 kata koro wadwa wuotho, we have to go to every home to find out whether they're secure. It's not. And that is why we decided ni pesa ni koro chiwe through M-Pesa. M-Pesa en siri mari, PIN en siri mari. Kopo ni reveal, don koro wan have no control. To jogo ma koro wacho ni pesa no tin ahinya ni onge kaka okonyo jodongo to bende kaka otin no seche moko biro okalo kata olewo kata dweche adek kapok obiro. Mago nyalo biro abira because of logistic challenges, but eventually it comes. To gimoro ni en small kata kata ng'eny no, gimoro ichako gi one step kata increase accordingly. To nyaka sani wang'eyo ni 2000 no osebedo kuom kinde. Osebedo kuom kinde, but you must be aware ni most of these things through donor funding projects. Yeah. Koro we'll scale it up depending on the allocation that we get from the government and from the whatever. But we have no control over that. Once it is increased, well and good, we'll do that. But as for now, that is what is happening. Kaeto ng'ato wacho ni what is the qualification of being an old mzee? So how do you answer that? Mano nyalo bedo matek There's a duoko. Behavior pattern monego bed ni ng'ato carry go himself. Chon jodongo ning'iyo gi ni gin joma honor themselves, gin joma respectful, gin joma carry with them with a lot of wisdom. But nowadays there's not even time for them to show their wisdom. Jomoko bende wacho ni moko kuomgi miel amiela e TikTok. Eh, to yudo gima dhi kawogi e TikTok to miel kodgi. Aya, adwa named somo moko kuom ote ma nyakwara Muga Jong chwalo nang'isi ni ote thoth ahinya watemo mar mondo mi wasomgi ka thuolo marwa pok orumo okinyi ma kawuono. Vitalis Ochieng' wuod gi Mkar Ariyo bende wacho kanyo ni Joyce Oduor twak chopona e yo makare kaluwo chenro. Penjona ma an go en ni jodongo gi pesa ero giyudo kendo konyogi en ni jodongo gi kendo konyogi okenge mar ritogi ema podi pok oket moromo kuom monj ma gikaloe. Mar ariyo, osendikore mo qualify to okawe bende pesani biro mbele yude gi ng'ama owe chien obed min ode kata wuon pare or nyithindo. Mano penjo maliw ahinya. Kose kotho to wachne orumo kamano. To ka isebedo kiyude titho, ing'ade kuom thuolo maromo nade to koro ichunge. Injinia Lazaro Kanyambo bende wacho ni ayie kod mzeno, dhano sama onyuol nitie gik moko adek ma nyaka oketie mind mare. En loso familia mare, loso yorege mag retirement in future kod tho. Magi gik ma lazima e life ma nyaka i plan for. Invest kuom nyithindo through education feri dala. Mano Injinia Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada East. Ka bande Jaki bende wacho ni nitiere jok moko makia tuoche jodongo kaka dementia, mano ginyalo luongo ni jajuoka nikech gikia tuoche wich ma tuoche wich mamako jodongo. Aya, mago mana moko kuom ote ma nyakwara Ramogi Ajwang' chwalo. Ka wadhi mbele gi twak marwa pite, winjo kanyo ka Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariwo penjo moro maliw ahinya. Ka jaduong' owito ngimane to osebedo ka oyudo pesa ma kamae. Pesa ma kamae ing'ado chiwe kose jogo ma oweyo chien pod inyalo be yudo access ne pesa ma kamano. Pesa ichiwo per individual or per household. Koro kapo ni household nigi people man gi severe disability, that can be given as demonstrated by the survey motim in that particular house. Koro iyudo kana ne odni ne nitie nyithindo kod nyithindo moko ma are so much disabled, then this money can be given out. But once the mzee dies, it means the next person must register. Nikech kopo ni iweye ne oweye nodhi biro automatically, it will not come automatically. And now that it is going to somebody's number, number ni endi biro bedo a system mar jo Safaricom. Ing'e ni ne en Peter Ochieng', Peter Ochieng' is no longer there. We want to know what happened. Kopo ni notho, death certificate, all those documentations. Because samoro ji nyalo forge go ni ng'ato otho, ng'ato ok otho. So we must prove beyond doubt and verify beyond doubt ni ng'ano osetho. Koro kosetho, the other person can only come in kosebedo 70 years of age or kopo ni it is confirmed beyond doubt ni fall within the severe disability or we fall among the severe poverty index. Koro from there you can be given the money. But it is not automatic. But as in these conditions, manyaka elo mondo oyud gino. Koro mano gino ni. Kaeto Ng'ato wacho ni ma I agree gi ng'ama wacho ni dementia and the rest, nitie tuoche moko manyalo miyo ng'ato wiye rochore. Koro ineno ni en ng'ama ng'o, ni en ng'ama Inyalo nene kaka jajuok to seche moko ji kia. No. Koro jodongo mwatiyo sani oti maber, gibed gi retirement plan maber mondo kik koni kosedhi kucho to nikech of kind of abuses ma en go koro en be wiye nyalo rochore. To I'm not saying ni money is the only factor. I'm only saying ni wan kaka jodongo waikre mondo wa invest in our future and the future of the children. To nyithindo bende o respect jomadongo. To the only problem I have with that is the urbanization mwan go ni. Everybody's in town. Koro mondo nyithindo ng'ama jodongo moti ka bende tho chon, to mapok otho chon ka be ringo ikelo koni ng'a puonjogi onge. Koro nyathi ka ng'e ni environment plays a big role on what you become and the kind of friends you keep define your character. Koro gigi samoro in idongo e town ka throughout. Jomi idongo e slums, ing'e ang'eya gi crime rate, in ja crime through and through. Koro ka jaduong' moro biro kanyo ni pod en gi lowo moro kanyo donge isetieko ni kode tikawo lowo. Koro environment is very important in the growth of somebody. And urbanization is a big problem. To gi the what we call the influence of the Western culture was adopt wholesomely. People don't want to go back to their homes. Kata gimiluongo ni agriculture, ji otamore embrace. To agriculture is the backbone of the economy of the country. And even us, kata ma big, big, big economies, agriculture is very important. To jo youth masani, ok odich gi mano. Kata lowo modwaro lowo ni to the next day oseuse. Mano emiyo jodongo moko oluor ni amiya miya lowo ni tap ni e to ouse. Ka ng'ato owacho ni jodongo moko kawo lowo modong' ouso lowo modong' gi matin. What I want to say on that, jaduong' kopo nodak gi nyithinde, nyithindo go onego bed ni provide for this mzee. Onego bende un show interest ni un bende your people ma ng'ato nyalo ng'iyo in future. Kendo ng'eni jodongo kata mana polygamous setup, waneno nyithindo wacho ni ma ema nyalo rita because of the way you carry yourself. To ka in wuon mibalo go throughout, ok idwar in everything else, kata bang'e idwa ni mondo odhi okonyi, it becomes a problem. That's why I told you earlier niya, land is a motive, but for your father to give it to you is a gift. Makata gimoro ni lowo nyaka pog equally cha, there's nowhere in law mawacho ni lowo nyaka pog equally. Kendo gimoro wacho ni wishful thinking. The law depends on evidence, not ni ma nonego bed ni timore ka pach ng'ato ok wasomo nyaka ikelnwa evidence. Koro mano. To nitiere ka wadhi ka watieko twak marwa dong' mana gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Nyaka sani koro nuwacho kanyo ni nitiere paro mar chik mageto bero ngima joma hikgi oniang' ma koro bo utere e apis mano mar Attorney General jumani mar mondo mi okete e chenro mar bedo chik. Parono oting'o ang'o mabiro bedo ka konyo jogo ma hikgi oniang' e pacho kae, Peter? Parono oting'o empowerment mar jodongo. En ena empowerment. To gi rights mag jodongo and how they can live a dignified life after retirement and all that. Mano e gima gino oting'o mang'eny in summary. Nikech ing'e ni kata nitie gimoro ni healthy living. Mago obedo captured kanyo. Rights of the older persons obedo kanyo. Obligations of the community in to the older persons ondik kanyo endi. Mondo mi ensure ni ng'ato thrive in a community ma en accepted, he can be empowered, onyalo enjoy his right possible as a citizen. Magi gima ondik kanyo in summary. To bende e kinde ma koro ukedo mar mondo mi une ni orit ratiro mar jodongo. Jodongo go ahinya to mago modak dala e kor gwenge kuonde ma seche moko gin remote ahinya. Gin bende seche moko nitiere kod forums ma seche moko uketo gi piny mar mondo mi gin bende ging'e ratiro margi mar mondo mi ka ng'ato ochopo nikech adier adiera ok inyal kedo ne ratiro mar ng'ama kia ratiro mare ni to en ang'o. Awacho seche mane wawuoyo ka mbele chien kanyo ni wan gi offices in all the 47 counties. Koro officers gi nitie officers mekwa ma sometimes with development partners, sometimes with NGOs, CBOs and the rest, gi hold forums to talk to the elderly. Like right now, ne wan gi forum in Nairobi ka. You must be aware that this thing was also being done elsewhere in all the 47 counties. Koro one of the things ma officers wago timo nikech gin e sub-county, a county, is to talk to these elderly persons and tell them rights mekgi. To iluongo gi kuonde kaka mage mar mondo mi opuonjgi kopogore kod mar Nairobi kae kor gwenge kuonde kaka mage ma githoro rome? Gigi nitie kuno kaka en inyalo bedo kata mana hall moro in a given place where you, or you can even put it in an open place depending on where people can easily access. Koro mano emiloso gi the kendo ka gitime to ok otime kende, otime gi the other ministries on board ma koni the in multi-sectoral approach. Koro all the ministries I told you interior is very important for mobilization to gidhi to giloso gini kaeto gini koro iwache in a center or in an open place or in a hall that they will have agreed on kata iwuoyo gi jogi. Seche ma kamago onego bed ni bring people on board including the media to help them propagate to expand the same. Kok involve jogo koro it's not felt a lot. But I'm sure that this is what was happening. We have even reports here of how people are holding them in various activities. Koro in various counties. Koro report kwa wayudo kuonde ma one hold a grand makama, gikolo pictorial and all those kind of things, and then they send to us. Yeah, koro magi forums mitiyo godo to mondo kony jodongo ni rights magu en 1 2 3 4. Kidwa register 1 2 3 4. Inyiso gigo te. Koro the only problem is sometimes somebody is too old to go to those forums. Koro mano koro now will be word of mouth moa kuom ng'ama nodhi ka to dhi opimone. To if they can come, the better. But if they cannot come, what do you do? Yeah. Aya, soma ne moko kuom ote kae mogik kae to akaw pachi mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Iwacho kae ok inyisowa nyingi ni to empower the old economically, banks should not set age limit to get loans, especially those who can get pension loan. Mama Michael Omaro Kachola. Iwacho kae ni we need to respect our grandfathers and grandmothers, mano callings. Nyakwara Bugejwang' mago moko kuom ote ma uchwalo okinyi ma kawuono. Atemo ahinya mar mondo mi asoma ote magi. Thuolo mar okinyi ma kawuono ema neno ka rumo. Peter, wachni mogik ka watieko. Pension, the other way, banks are very careful when they are giving loan because of the risk involved. Iyudo kata ng'ato osika kata mana 57 years of age, idhi mi loan man not will not be take 1.5 years so that they give you time to retire. So once you have retired, for them to give you this 1 year, unless ni in mana gi income generating activity. Koro wach mogik en kama. Girwa ne wacho ni en intergenerational. They know from one generation to the next. Onego bed ni ji te bedo involved in empowering the elderly so that once you see an elderly person being abused, police report into the nearest enforcement officer, law enforcement officer, mondo rights mag wasegi kik bed trampled on. Mar ariyo, wase botim their part mondo lead a good life after retirement, which means they must start preparing now for their retirement. Nyithindo be onego bed ni jonyuol gi gimi respect, gitreat gi maber nikech eventually jonyuol gi nigi wisdom manyalo pass negi gi knowledge to kendo gin gang'o, gin gi blessing ma ginyalo yudo from jonyuol gi. Kwatimo kamano, kaeto mar adek, wawe kawo ni jaduong' kosebedo moti to en jajuok. It is not a must. Magi miriambo, mago stereotyping monego owuo kuomwa. Jodongo gi endi en ni ng'ato ka ng'ato nitie stage in life, in an adult kawuono, in a youth, in a child. Mago stages ma dhano nyaka kale. Koro it doesn't mean ni ng'ato en old to koro en jajuok. Mano e kaka dang' atiek. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Peter Ochieng, Director Social Development, Ministry of Labour and Social Protection and Senior Citizens Affairs Officer kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi wabed kod twak maket kod ma Nyakwar Ramogi Ajwang'. In bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar okinyi ma kawuono. Ageno ni iwinjo kanyo puonj mong'ith mar mondo mi waduto waikre ne retirement to bende wakweda kata wathir chenro mano mar rocho ratiro kata ketho ratiro mar jogo modongo e pacho kae kata mar jogo ma hikgi oniang' e pacho kae. Waneno ni waritgi e yo makare jogo mantiere kod tim mar mayo jogo ma hikgi oniang' lope kaachiel kod luongo gi jojuoka en gino marach ahinya. Magi gin mana jogo ma hikgi oniang' kendo gintiere kod ratiro mar dago ngima maber mana kaka in kaachiel kod an. Nyakwar Ramogi Ajwang' akaw yueyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi jai lieta. Kik idhi mabor. Rabolo Olo maduong'. Koolo maduong' kabisa to fruits gi gie bedo mapek moloyo stem mar rabolo. Koro wakawo mano wasiro godo mondo kik otim ang'owa ogore piny. Duto te ka un usiye gi wachno to an ok abi bet kae kinyuome to kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel kod ajawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ne wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Omandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Oyawre kamoro amora ma intiere, ageno ni intiere makare okinyi ma kawuono, okinyi machielo ma bende wadonjo jikon e chenro machielo mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo mana kaka ing'iyo gi toka kanyero nyiso ni wantiere e puodho. Gi kae wagolo mana chiemo ma nitiere e puodho to wakele mesa kendie watedo, mano bende ema koro ikelo ne wendo kaka in mondo ocham machiegni chenro ni kuma bende wadwaro ni mondo wabul gweno. Oh, nyagwendwa obawa mana matin owinjo bed ni walawe to waneno ni seche koro dhi wang' watim nang'o lakini wan gi gweno machielo ma wadwa loso ma bende dwaro konyowa e tetwa kawuono antiere gi jatedo nyakano aparo ni e chenro moro ka be inene ko cherni cherni tokwa kae eh. Owinjo waluogi gi nyingi koro ulri aula gi nyingi Iluonga ni Alicent Adhiambo. An ema koro adwa losonu gweno ma koro uneno kani. Gwendwa ni walose nade? Gwendwa ni to wadhi bule. En gwend abula. En gwend To ok en abula. en abula like this like Ah, that. ok en like this like this nikech be ok wahero gik soup ahinya. Eh. Koro wawacho ni Gik wabul kaf gweno. wau wau. Eh. Emomiyo okela ka Eh. mondo an mabede. Koro watimo nang'o? Gwendwa ni koro wadhi ng'ade. To gweno kwang'ado ga to inyalo ng'ade diboro kata ding'wen. Gweno owinjre ni ji aboro ema onego cham. Gweno Gweno achiel- mangima kama. Ji aboro. To kar wato watimo gang'o? Utimo marach. Omera en ng'ut to buomb to buomb koni to Ok kamano. Ii. Uhinyo jomoko. Wahinyo jomoko. Ah, uchumi be sani koro tang'no ane. Ma koro wadogoye diboro koso ding'wen? Diboro nikech ko diboro ok dhi nyalre nikech ok en mar soup. En mar abula. Mar abula wakete ding'wen. Ding'wen orome. Ding'wen Ah, orome aroma. Tang'no ane kaka odhi wuok ang'wen. Koro owuok kama. Mano mibare go diere. Ma abaro go diere. En diere. Koro e diere kae wan gi parts ang'wen madhi bedo kama. Asenene kaka owuok ang'wen. Owuok ang'wen. Koro mae wapogo diriyo. Koro kabam kanyo mana achiel. Ma achiel kama. Koro kamalo koni be wagolo ariyo kende. Owuok ding'wen. Owuok ding'wen. Koro ding'wen gi- Koro ding'wen gi ma koro e quarter. Ma koro e quarter. Koro kusave to usave ga quarter kama. Wasave kama. Nitie ng'ama biro biro ni udwaro mana bam. Nitie moko Idwaro ma part mohero mane, adwaro tielo kata adwaro buomb. Ng'ani oyudo maduong', ng'acho wang'. Gimoro amora dong' ng'e ni nitie Nyaka nitie ok owuog romre. balance. Koro koseng'ade kamano, Koro kae wadhi timo marination. Marination ni wadhi tiyo gi turmeric, gi chumvi, gi ginger and garlic. Ginger and garlic umedo gi mo. Wamedo gi mo. Moni waketo mondo kwadhi kete kacha mondo bulre kik owang'. Koro wadhi timo ne marination. Inyalo olo turmeric no matin. Mana matin kik ikadhi. Mano ma miye rangi. Turmeric ni miye rangi. Mondo rangi ne kik obed moro ma ma kata wendo koneno to luongo wang'e. To kokete ahinya be koro bedo Odhi bedo mang'eny. Oloko rangi ahinya. Koro wadhi wire maber. Arwak gloves. Arwak gloves. Tich nitie. Wacho ni ka onge dhi nono. Od nyang' ok buore. Od nyang' kisebiro to koro ng'e ni en tich. Nyaka to Nyaka iol. chuni. Ema koro idhi ng'wech itieko nani? Ok atiekni, magi aweni bathe kanyo. Koro wang'e ang'e ni gineni odonjo ne te. Odonjo maber mondo kik kuonde moko bed maonge godo. Kaka ineno i buomb koni. Kasto wanyalo medo chumbi bende. Gina Kwanya gina. kwanya kamano, irwako gloves kik iluor. Chumbi no be koro waketo, wawiro kuome te mondo omed ladha ne. Dong' ing'e ni chiemo maonge chumbi to Adinya bule no mit amita to koro chumbi onge. Dhano oketore gi ratuon e mesa, lich. Mano koro. Koro kwatieko kama, to wadhi kocha. Kumibule. Kumibule. Mache osemoko maber. Mach nosemoko maber kabisa. Koro wakelo gwendwa moro mane waseloso maber cha mondo wabule. En ok odwa mach mang'eny. En ok odwa mach mang'eny, mana mach mamos. Kaka en obulore maber. Obulore To maber. aneno kichako gi nyaiye, ok iket gi gi pien oko koni. Chako to onge formula moro amora. Inyalo chako achaka kaka idwaro. Kata kiyiero ni chako gi kono, pod en mana sawa. Koro kae kaka wasekete ni, waweyo side moket ma bulore godo ni. Obudho, warito mondo ochak mich koso? We warito mondo ochak mich, wamiye kata dakika 15 mondo mich maber, kasto Mano waloke. side achiel. Mano side achiel. Mano kose mich koko, waloko side machielo bende wachako wamiyo dakika 15. Koro sama gweno no lokore kanyo, Tijni isomo kanye? Tijni to be asomo mana Fred's Ranch ka. Nitiere college ma ipuonjoue? Nitiere college mipuonjowae, nitie classes mipuonjowa. Ma koro e puonj ni mae mane iyiero mondo itim, koso ipuonjo ang'o gini? Okay, gik mipuonjo ng'eny, nitiere ipuonjo ji tedo, ipuonjo ji serving, ipuonjo ji loso kitanda, ipuonjo ng'ato kaka inyalo Oh, luoko law. gig hotel kate. Gik hotel te. Oketi ipuonjo ji. Koro in ikawo kar tet kae? An nakawo kar tet. Nang'o? Tedo ni mora sana. Gimomiyo ahero tedo en mokwongo nikech ineno kosepuonja tedo ni, kapo ni ok ayudo tich, anyalo kata chako gi mara. Ohandi Nikech owuon. en gir lweta. Gima ma sirkal wero ni rowere ondikre owuon. Ero, koro aba akawe serious. Akawe matek, ma katieko ni tich ok oyudre ka gi ka, anyalo chako achaka kenda. To gi sani, ma pod itiegri koso Pod isetieko? atiekra, pok atieko, pod an nyathi skul. Hiki mar adi? Ma hika mar 2. To winjo kaw higni adi? Owinjo wakaw luwore joma timo certificate kawo higni 2, joma timo diploma kawo higni 3. Okay. Kaeto koro e tet kendie, ing'e ni nitie kuonde moko ma ng'ato wacho ni en odwa mana lony e loso kaka mkati, loso kek, ng'at moro bende okawo akawa ring'o kende, machielo bende okawo alode, jamachielo mana ja sup, jakado Jadwaro lilo. mana sup In ikawo mane? An to ahero Ahero gimoro amora lakini ma ayiero kabisa en kek. Kek. Ahero Iloso kek. maber Ahero kabisa. kek, Eh? yawa. Kelna uru gina ahero. Ma ka nyasi owuok tiloso ma, mitim decoration. Atimo decoration, atimo gimoro amora. Gina ahero. Okay. Aya, mano ka nyiro nyakano, warite kato majni ni sawa. Majni Odhi to adhiya ni mos. sawa, ok ong'eny, en maber kabisa. Aya, koro wamiye ane dakika moko matin mobulore godo kato wang' wachak waloke. Ok en gima dhi ni kawo seche mang'eny. Ah, ok en gima dhi kawo seche mang'eny. En gimoro dakika 40 kamae To oseikore. to oseikore. Kaeto en gwend broiler, koro ok en moro no Ok tek en ahinya. notek, Koro ikruok ne be yot. Be yot. Kienyeji ma untiere godo, aneno ka untiere gi kienyeji kacha. E bende nyabule. Ibule, en aena gweno. Bedo ni en kienyeji, ok mon go. Dongo wang'eyo ga ni nitie kaka kienyeji, nitie kaka chiekne ok tek. Kendo mae, dongu ka nuneno to nuneno kata ring'o be obul. Kienyeji be Mana chala process chala. achiel achiel Mano no. process achiel, ok ni idhi chwake. Nikech aneno ka thothne kidhi kuonde moko to kidwaro abula, to mana broiler emikeloni. Broiler ing'e ni chiek ne yot. Mano e gimiyo samoro iyiero broiler. Broiler chiek ne yot, odhi piyo. Koro ma kawuono ni, broiler ma waloso ni, aneno ka wabule. Mane kendo ma kae uloso ne gaji? Gweno. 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 Kit gweno mage? Gweno wanyalo loso ne wet fry. Nitie gweno wet fry. Ng'at madwaro gweno mar soup be nyalo yudo mar soup. Gima customer oyiero Ema emoyudo. Mago te inyalo loso maber. Kaluwore kaka dwarore. Aya, kare warite mondo oikre, koseikore to waduogo watiek ane tede. Koro waseloke loke, ochako, ok nochako, yudo rangi majaber kabisa. Turmeric ma wakete mamiye ratong' ratong' no, Lakini, an kaka ng'ama ohero gweno. Ineno ma? Ineno, ing'e aywago moko maneno ka moko Ka moko dong' e grill kae. Waya. Mit gweno, mano e mit gweno. Mit gweno dhi. Mit gweno dong'. Mit gweno pod nitie Pod kae, entie. jamit Aneno kaka odhi maber. Tiwacho ni ma koro ok e gikone, nitie kaka idwa timone gimoro. Ma to koro ok e gikone. Koro kwa asea bule kama, wadhi tere e oven kacha. Koro gimomiyo wadhi tere e oven kacha, mondo iye omed chiek. Mano e gima maduong' sana, mondo iye omed chiek. Koro wadhi boye gi foil, kasto watere e Wakete oven. oven. Ka be ok wakase ahinya, kane wawacho dakika 40 ka ng'eny, dakika 40. Kaeto ka wasoye kocha. Kocha wadhi kawe gimoro dakika 10 gi dakika 15 kanyo ka ng'eny. Hapana paro rome, nikech be kaka ng'iye. Nene ka en maber. Koso tama ema koro wuoyo. Mano kech, ema kech, kech lilo. Dong, ang'e ni kata janeno bende ka ng'iye, ka ng'iyo kaka obulre, Kaka ogolo mo, ochiek Golo majaber. suya. Nitie kaka oywayi. Koro kare we waket ane foil kocha cha. Mondo wasoye koni oikre piyo piyo wachiem. Aya. Ok waket gi mang'eny e gine achiel. Waket aketa adek adek. Echa e wang'ado gi ang'wen ang'wen, koro gin pieces 8. Ing'e ni nyang'ut moro ni nitie kaka ni medo kamoro ka. Ineno kode nang'o? Donge cho odong' kende. Owuok. Mano chal ni dhi bilo. Mana kaka osewach ni ring'o ka ikre to koro owere gi chogo. Nyang'ute cho odong'. Koro bochi boye foil kanyo mondo ndhadhu ge go te kik lal. Adhi konyi ting'o. Nitie moro ma bot adhi Ma. boyo. Aneno ka owuok. Imedo ne foil. Koro Koro wakete oven ka. Gi piny ka gi malo wadwa nobed nade? Wakete gi diere ka. Diere. Pogruok ni kanye? Nikech aneno nitiere piny kacha cha. Piny kacha chalo mibulogo. Piny kae, dong' ineno kogolo mach mang'eny kabisa. To wan wadwa mana mach matin nikech nwasebule. E wasebule. kacha. Eh. Eh. Malo koni bobedo ni en mabor gi mach ahinya. Koro wadwa mana nobed mamor mor ma kapo ni miye ng'ato kik obed mokwe. Okay. Eh. Ah, koro ka dakika 10 Ka dakika to koro chiemo 10 oikore. To koro uloso iu. Ma ing'e ni e sama koro ipenji ni to imefika wapi? Pok ochopo. Pok ochopo. Wan wapi? Eh? Kata ubed upangowaga. Upangowaga. Sani sani. To dong' sani sani. Mano koro matin usekelo chumbi ukete e mesa. Chak nang'o Udog chumbi. udog ulal. Ah, ah, Eh, ochako luongo waiter. To chiemo en nade? Ikawo serviette iketo. Ywe lweti. Ywe lweti. Ywe lweti. Kata ineno okalo gi pi logo. Eh. Ipani ni mokelni pi logo Tero odhi ir ng'at kumachielo. machielo. Eh. Ah, ti wang'eyo. Lakini ka sani kawuono to wagoye. Ka en 10 10 apar mapar. Donge. Adiera. To ikore. Eh, ka apar mapar ok awuondi. Nikech apimi En apar mapar. Aya. Ok apar mimedo gachiel. warite apar kaeto koro wadhi wang'i kaka wakete e mesa. Aya. Ochopo apar mapar. Ochopo apar. Apar mapar. Dong' mimi neno ni Sani apar. igo igo chiko gi nyiri Dagone 30. gi nus. Nikech kawuono aketi tesre. Donge wang'i ane kik bed ni wakase ahinya. Koro we wang'iye. Eh. Wabro ng'iyo mano mondi. Walime ane. Iwacho ni wakete ka mondo Kae wakete mondo ochieg maber. Mondo iye ochiegi. Bas. Koro kwanene to aneno koseikre. En Mano gima- ing'i ang'o? Koro wang'iyo Chogo. chogo. Ka chogo ni ok gol remo, en oikre inyalo chame. Koro orachar maber, ok moro mabiro ga kapod kwar. Kwar Manyiso ni kwar, remo chwer. Iye ochiek. Mano koro kasruok mik ikase kacha. Ikase kacha kasto kae koro ikele mondo iye no ochieg maber. Koro en sawa. En sawa. Wanyalo dhi kode. Kosi Unyalo idwa dhi ng'iyo kode. moro cha be. Kosi inyalo chake gi ka. Itema. Itema. Ma be aneno ka dhi maber. Bas. En sawa. En kabisa. sawa, en sawa. Koro en mana koro toke e san mondo walos iwa. Ah, owuok maber. Owuok maber kabisa. Aneno ka nyaka pige go ni Orumo. Dong' ineno ka pi ochwer orumo. Kaeto gima neno kae, bul mibule go kaeto ikete ka. Ing'e ni kosebule to nitie kaka pote ni radore matin kaeto kaka ikete foil ni. Ochako bedo oyom oyom maber. Aya, dong' koro watere san. Inya ting'o mano. San. Ating'e ma. Aya, koro dong' wakete san. Koro wanyalo kete e san. Koro kaka ibiro in gi nyithindogo, nitiere chips, kachumbari be nitie. Gimoro amora nitie. Jomoko be nyadware gi kuon lakini ok ane ka gima gimidwa yudh. Gimidwa yudhi. Dong' inyalo ketni kata alot mar kienyeji e bathe. Oh. Lakini sani dhowa mit. Sani udwa mana Wadhi adhiya gik mamit. wow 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 to ngima songo. Aya, mae kaka en ma e mesawa gi sani wantiere gi kachumbari, wantiere gi chips kod nyagwendwa. Iwinjo kuma agoye tik? En kanye? Igo tik kama obedo marinated. Bas, bas. Kendo oyude maber kabisa. Oyude ma fine, thank you. Koro kik wa waste time. Wadwa ng'iya ni to be Omit, ochiek, okelo. Opilore e dhok kaka owinjo bed. Ndhadhu ma waketo ne ka, turmeric cha. Turmeric. Bodonjone masawa. Maber. Boyom maber kaka owinjo Dhogwa dhi nyisowa. dhi nyisowa. Kato bo let's go. Chak gi mano. Wabila ne mamona. An ang'e kuma dwaro. Mana kar pien ka. Mas chako neno, mas Gino mit. eywago. Iwinjo nade? Otami wuoyo. Omit. Gini mit. Adwa mana ni one kaka opilore kowere e chogo. Koro mae ok en moro ni idhi bedo kiywari kode ni iyi kode timri kode nade. Mano e gima ahero. Ichiemo tionge stress. Laki lit. In iye kanyo. Kato mit koro yude ni ing'e ni nitie kaka ikelowa to nitie kaka wadimbre. Mit idwa kel gweno ma tek. Ni tem ni ka. Ni tem ni ka. Mit ibet e wall. Igo wiyi. Ito ni nding. Iyaga lame otel. Koro itemo dimbri, mitemo bedo baby girl, mitemo gigo duto te to tamore. Baby girl rumo e ring'o matek. Rumo e ring'o matek. Koro wang' itim nang'o? Lakini ma to ber, owuok maber kabisa. Erokamano ahinya Nyakano. Inyalo mana nyiso joneno kaka ginyalo yudou to gi gigo muloso. Anto sana sana an e school mar Fred's Ranch. To kae In japuonjre? An japuonjre mar Fred's Ranch. To kae ineno ka Fred's Ranch opuodha gi tedo mar gweno gi gikieri. To ja bilo host bowacho ni mit. To koro kidwaro mondo ibed e school mar Fred's Ranch, inyalo yudowa gi e namba mar 0 7 5 9 8 7 7 7 9 7. Inyalo nuoye gi kisungu? Anyalo kanuoye gi dho ngere. Dho ngere wacho niya 07 59 87 77 97. Mane namba mar school ma kapo ni nyathini moro dwa biro e school, kik idek go namba no. Erokamano. School ni nyaka gi hotel ma kia e class practicals direct ing'e gimoro amora. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya mano Kanyero Nyakano ma bende kawuono olosonwa chiemo ma jaber kabisa. Kwa matut kidware bende kichopo kati inyalo donge ng'ato nyalo wacho? Ng'ato nyalo wacho. Ni ng'ane cha be nitie. Ema dwa. Ng'ane cha emotimna gimoro. Bas, koro waseng'eyo. Ka wachopo kae ting'eyo ng'ama iluongo mondo oikni chiemo. Wabedo koro kae wadwa ni mondo watimne justice kaka dwarore. Wawe choke lilo. Wawe choke lilo. Ma lakini ing'eni broiler ing'eni inyarade kata gi chogo. Chamo gimoro amora. Kara wadhi chame. Yote go. Arwaki ni machiegni e mesa mondo koro wachiem e chenro ni endi mano mar tedo gi chiemo. Donga wegi kanyo nyaka odiechieng' machielo. Mana kaka pile pod iluonga mana ni Jaelieta. Chiemo. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bo-Kaap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell, but beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree is about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers, we organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. An Rosemary Ogonya, gimondo iyud wendani kaka skiza kodni, di star 8 1 2 star 7 8 4 hash. To parie niya, Ramogi TV en od jower duto te. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to ok awira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Rabolo olo maduong'. Koolo maduong' kabisa to fruits gi gie bedo mapek moloyo stem mar rabolo. Koro wakawo mano wasiro godo mondo kik otim ang'owa ogore piny. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunder Wewe twende. Hey, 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Machiegni nyaka romo gi jwang' chenro mar mbaka romo chako sani sa osekalo 9 tok sa 3 mar Okinyi ma kawuono adhi bedo kata e chal mar fwambo nyinga Cleophas Oluoch. Ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Sango achako kod mago madhi bedo kaloso weche manyien. Odiochieng'ni ma kawuono ka warango weche manyien mag migago ka gi kacha ng'ich welo kod mano mar oimore kawuono chieng' tich adek tarik 17 dweni mar ma dweni mar auchiel mabedo kae ka waluwo wechegi duto bende nyakwara mogi jwang' mana achiel kachiel kama wantiere kar kae ka tarik 18 ka wamedo mana koni mathoth ma bende waluwoni. Wachako kod ka bende nyakwara mogi jwang' weche mabedo kae ka waluwo e kor gwenge mopogore opogore yangore kar kae ni riwruoge mopogore opogore mag jochiw thieth e piny Kenya bedo kae kod twak mano ka gitwak kod ute fwambo ma bende gibedo ka gibedo gi twak achiel kachiel kotenore kod ngima mano chal weche mag thieth e kuonde mopogore opogore e pacho kae. Yangore ni ma en romo ma bende dhi kelo kanyakla oganda mantiere e riwruoge mag thieth mopogore opogore mano moting'o KMPDU e kind mamoko ma bende wabedo kae ka waluwo ni odiochieng'ni ma kawuono gidhi bedo ka gitwak e magawa moro e kaunti ma Nairobi ma bende gidhi bedo ka gitwak kod jofwambo achiel kachiel. En twak madhi chako saa 5:30 mar okinyi ma kawuono kendo wadhi bedo kae kod jofwambowa mondo mi walugi achiel kachiel mano ka gintiere Ngong Hills Hotel mano ka gidhi bedo kanyo achiel kachiel wacho ni gin Health Sector Unions mano gidhi bedo kacha ka giluwo chenro machalo kamae achiel kachiel okinyini ma kawuono. Kawuok kanyo kod Mujwang' weche mag thieth warango weche mamoko ma bende otenore kod limbe mano mag jotelo mowuok e kaunti ma Kisumu e kar jot mar jatend piny Kenya mayudore e buore Nairobi. Mae kotenore kod gavana Anyang' Nyong'o dhi bedo kae ka telo ne jotelo mamoko ka en thuolo mar manyo dongruok ne kaunti ma Kisumu. Mano gima dhi bedo kaka timore odiochieng'ni ma kawuono. Mae en geno moro ma bende warito ka mano moyang bende e gazet okinyi ma kawuono. Ma achiel kuom wechego ma bende wadhi bedo kwaluwo ka ber mane ma gidhi yudo, singo mage ma gidhi yudo kawuok e kaunti ma Nairobi kae kawuok kuom telo mano mar tend piny mano mar William Ruto singo ne jodak ma Kisumu ahinya ne telo ma Kisumu e chenro mopogore opogore mag dongruok. Kamachielo nyakwar Ramogi Jwang' wadhi e kaunti ma Homa Bay nitiere sidho ayanga chenro mano mar rwako kondo kata graduation mano e nyasi ma dhi bedo kanyo ka itayo achiel kachiel kawuok e sikulno mano mar Paul Mboya VTC kata Vocational Training College mano mayudore Kendu Bay saa 3 mar okinyi ma kawuono. Iluonge kanyo ni Genowa fundi mang'ula kata dhialo tij tweng'o mano bende dhi bedo kanyo ka waluwoni odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo nyakwar Ramogi Jwang' en weche motenore kod ratiro mago mag oganda kata manyo ratiro ne jong'anyo. Nitie rombe mopogore opogore madhi bedo kae ka ibago odiochieng' ma kawuono. Ka mokwongo nitie ma iluongo ni Young People Against Police Brutality. Mano odiochieng' ma kawuono kama nitiere twak mano kod jofwambo kotenore kod ng'anyo motimore odiochieng' manyoro kaachiel koda ka jogo ma bende ne oyudo hinyruok kod moko bende ma pod nitiere e ute thieth ma opogore opogore e kaunti ni ma Nairobi kod counties mamoko jogo manomaki mano moro ma bende wamedo mana luwo ka achiel kachiel. Kapod wantiere wechego mag ng'anyo nitie matimore e mbalariany mano ma Kenyatta ma bende ang' thuolo mano mar koni odiochieng' ma kawuono ni mano to timore e yo machal nade. Iwacho ni nyaka sani en manyo ratiro ne Philip ang'e mano wanya yudo kendo machielo kanyo ka warange. Kowuok e mano warang mano mar hate speech mano motelne kanyo kod jo NCIC kata jogo mochung' ne rango kaka igayo weche ma ji wacho ma samoro nyalo kelo kakelo athuwe mano kaka ikedo gi weche mago mag athuwe. Gidhi bedo kae ka gitwak odiochieng' ma kawuono kod ute fwambo mopogore opogore orwakgi mondo mi gichop kacha gino ma giwacho ni International Day for Countering Hate Speech odiochieng' ma kawuono ma tarik 18 ka gintiere Mathare Vocational Training Center ka gidhi bedo kacha Undugu Hall mano ka gintiere achiel kachiel mano gidhi bedo kanyo ka giluwe. Kendo machielo dhi bedo katimore Dagoretti South Constituency e apis no mano mar DCC kod mano bende mar Kibra gidhi bedo kacha CFK Africa Olympic mano kama gidhi bedo kanyo achiel kachiel mar mondo mi gidhial ane odiochieng'ni mano en adieri kedo kod weche mag athuwe kaka dwarore. Kamachielo nyakoro Ramogi Jwang' e kaunti ma Siaya yangore kar kae kaluwore gi wach matimore e kaunti ni mano migawo mochung' ne weche mag pur kod mano mar bero yuto mag mwandu mawuok e lowo mano mipidho kod mago mag jamni. Odiochieng' ma kawuono dhi bedo kanyo giwacho ni en jiwo pur mano mar pamba ma bende giluongo kar kanyo ni en mano ma iluongo ni ogere thur wach mano mar building resilience to climate variability. Ka sani en maneno ni adier kaka ginyalo gerore e wechegi mag pur bende ka girango ni alwora orito yo makare. Kawuono en Cotton Farmers Field Day kaachiel koda ka chenro mag pidho yiende mopogore opogore e kaunti ma Siaya. Jofwambo magwa nitiere kar kanyo. Steve Biko ang' thuolo ma twak kod okonwa ne mar ling'ling' bende matimore e kaunti ma Siaya okinyi ma kawuono. Koro ujong kawuok matimore e kaunti ma Siaya, nitie masira mar apaya ma bende ne otimore odiochieng' manyoro mano okawo ngima Bishop Gilbert Deya mano e alwora ma Kisumu, mano apayano ma Kisian kochomo Bondo. Mano masira otimore namba Kapiyo Junction, mano kama entiere alwora ma Seme, kendo kanyo iwacho ni masira ma kamano okelo lal bende mago mag mwandu mago ma bende nitie kanyo moting'o nyamburko kod ngima ma bende mano lal kanyo. Jofwambo mago e kaunti ma Kisumu medo luwo sigana ma kamano kendo wabiro bedo ni kwakelo negi e weche manyien mag migago ka gi kata ang'ichwelo kod mano mar oimore bende odiochieng'ni ma kawuono. Weche thoth kanyo koro mogi jwang' ma koro kin iwacho ni en bero mano mar jalupo Ali Abich aneno kaka ni postmortem kata bero mano mar ringre mar jalupo mane otho e tesend obila mano ma Kipasi itimo odiochieng' ma kawuono mano mayudore Mbita sub county kendo ibokonwa mathoth kotenore kod weche gi duto ma bende wabedo kuluoni mano ma ne otho kanyo ka nitiere e sel. Iwacho ni okawo ngimane oko owuon e yor derruok mano ka entiere e sel mano ma Kipasi police station. Nyakoro Mojwangi kanyo ema dhano kelwa e giko mar wechegi ma bende wabedo kae ka waluwo ni odiochieng'ni ma kawuono kaachiel koda ka mago mwawacho kanyo ni en manyo ratiro ne Philip Okech mano ma japuonjre ma mbalariany ma Kenyatta ma bende ne ochwad kod risasi mano odiochieng' manyoro kane oganda nie ng'anyo mano kotenore kod tho kata nek mar Albert Ojwang, japuonj kendo jal mane tiyo kod mbui e wacho weche mopogore opogore mano moting'o nyaka jiwo telo makare. Iwacho ni kawuono telo mano mar jopuonjre e mbalariany ma Kenyatta University dhi bedo kae ka twak kod oganda mopogore opogore. Mano wacho ni Office of the KUSA mano Kenyatta University Students Association mano Secretary General margi Zadok Nyakwaka dhi bedo kanyo ka twak kod jofwambo odiochieng' ma kawuono. Wawacho ni dhi bedo kanyo kotene kod jotelo mopogore opogore mawuok e sikul mag faculty mopogore opogore e mbalariany ma Kenyatta okinyi ma kawuono. Ang' wabed ka mathoth mondo wakoni chal mar wach Zadok olero kanyo motelo ni entiere kod Philip Okech mano e kar thieth mano ma Kenyatta otieno mangima kendo kawuono gokinyi pod gidok kanyo mondo girange na adieri to chal nade nyaka okinyi ma kawuono. Wabedo kanyo koro mondo jwang' kod weche mathoth ma bende waluwoni ikete mana kar kae nimar mano ema kelo giko mar chal mar fwambo to ok en giko mar mbaka oromo. Joyce Oduor twak biro kanyo koro mondo jwang' mitako kanyo kod Sharon Ong'awo mano e twak mar mbaka oromo kirango budget e wi sekta mar somo achiel kachiel kae mondo warang ni gigi to chal nade kwarango weche mag somo kod budget opangi nade. Okinyi ma kawuono welo osedonjo e studio kar ka dhi bedo ka kod jolony e weche mag somo George William kaachiel kod Kamorino Kal jagoro mar Kupet Bari ma Kisumu japuonj Zablon Awange bende dhi bedo kacha kaunti ma Kisumu achiel kachiel ikete mana kar ka nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Sango med neno Ramogi TV. An arad kodi kiny chenro mar penj kod mbaka oromo sani wawe lwet Sharon Ong'awo kete mana kar. Summer vibes, Dubai's got them. At View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Giwacho ni Rajiv dhi. To en ang'o momiyo Rajiv ok dhi gi Parinit? We mondo an amiya dhoga. Rajiv nigi wige 2 kende. Awacho wige 2. Adwaro mondo Rajiv omany Chandigarh, bang'e to bi okaw Parinit mare mondo odhi odakgo. An ok adwa tugo. Kaw simbi, tigochne, wachne ni boduogo kae, mana bang' wige 2 kende, to bende ubodhi Chandigarh. Kare. We mondo anyisi adier. Parinit mari ni onge hawi. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa achiel gi dakika 45 otieno, kik bayi. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Omandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Nyakwar Jonka moro amora mintiere dakika osekadho 23 chok saa 3 mar okinyi. Ma en twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tich adek nyakwar Jong, wadwaro mar mondo mi wamul sekta mano mar somo. Chutho chutho kaluwore kod chal mar sekta mar somo. Kwadhi nyime gi twak marwa e kind thuolo mar saa 1:30 mabiro, wabiro bedo kwamulo gik moko ang'wen e sekta mar somo nyakwar Jwang'. Wamulo na pok mar budget e migawo mar somo, pok mar siling bilion 702.7 ma bende nosom chieng' tich ang'wen mar juma mokadho. Kopogore gi manya kod Jwang' mar ariyo ma bende obiro bedo kwa mulo en chudo ne penj mago maga madongo ma pachoka ka bende migawo mochung' ne weche mag somo e pachoka kanyakla kod piny owacho. Nitiere koda chenro ni jonyuol mantiere koda nyalo biro chako chulo penj ne nyithindgi chakre higa mabiro. Mar adek ma bende obiro bedo kwa lose en kotenre kod rochruok mano mar mbui mar NEMIS ma bende noliek kanyo gi Auditor General e pachoka. Dibed piny owacho kia kata mana kwan mag jopuonjre mantiere skunde ma pachoka mano moriwo skunde mag piny owacho kanyakla kod mago mag ji giwegi. Kasto mar ang'wen nyakwar Jwang' wabiro bedo kwa loso kotenre kod hikruok mago mag penj adek madongo e pachoka. Mano penj mar KPSEA, KJSEA kanyakla kod mano mar KCSE. Antiere kod jolony e weche mag somo nyakwar Jwang' gi jagoro mar Kupet ma bende biro bedo ka tudre kodwa achiel kachiel kentiere kaunti ma Kisumo. E studio marwa nyakwar Jwang' antiere ka gi Maureen Okal jalony e weche mag somo. Maureen, arwaki ni machiegni, inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwar Jwang'. Sharon, aduoko erokamano ni Nyasaye e odiochieng' ma kawuono ni. Nyithiwa ma nyithi Ramogi gi ging'ega naherogi. Gin bende aduoko ne Nyasaye erokamano ni wangima waduto. To akwayo mana dakika achiel kende mar goyo erokamano. Nyocha wayudo thuolo ma wadhi walimo skunde moko e gwengewa kuchocho ma walimo nyaka orphanage moro miluongo ni Mission to the Fatherless. To amor gi gik mananeno e gwengewa. Tago erokamano bende nikech ji nokowowa kachacha maber ahinya, nwakwayo kony, mwayudo kony kuom jok moko kaka ng'at miluongo ni Gordon Nyakiti, to gi jok moko mang'eny ma nying gi samoro ok anyal luongo kae nikech saa. Aduoko erokamano kabisa sama ne gikowowa nwachopo ote ma nyithindo ne mor kacha ahinya, pesa manokonywago ne wachopo achopa ni to wayudo ka nyithindo moko ne nitiere mane onge kata mana e skul sechego. Nochulnigi mana fees gi kanyo nikech nwa hand over pesa e orphanage kacha cha ne jatelo. Koro wago erokamano ne jothurwa kuom tich mane utiyo maber. Yes. Mano kaluwore koda nyasi mano mar hingo Day of the African Child. Yes. Ne en chieng' mane ihingo nyasi mar Day of the African Child. And again ne omiyowa thuolo mar limo kuonde mang'eny goeko. Koro Smile na Toto noyudo kony to waduoko erokamano. Erokamano ahinya. Mano Maureen Okal nyakwar Mgajwang'. Kopogore gi Maureen, antiere ka gi George William, jalony weche mag somo. George, arwaki ni machiegni. Erokamano ahinya, Sharon. Atemo ahinya mondo mi aluong anyalo wacho ni Sharon. Oyieni. Erokamano ne Ramogi Studio kanyakla achiel kod in. Amoso nyikwa Ramogi ni oyawore. Nyinga en George William. Moko bende nitiere miluongo ni Onyango Owuor. An wuod Kano Katolo. To somb Kenya ka omako chunya omiyo ahere. Koro ka iluonga ni mondo wabed piny wago mbaka ewi somb nyithindo to awinjo ka chunya omor. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kaka nasewacho, obiro bedo kwamulo sectors ang'wen mana kaka nasewacho nyakwar Mgajwang'a. Bende Zablon Awange ka onoseikore, wabiro bedo kwatudre kode achiel kachiel ka entiere e studio marwa e county ma Kisumu. George in machak kodi, pok kotenore kod budget mane migawo mochung' ne weche mag somo. Ng'e ni budget nosom kanyo mar siling trilion 4.2. Kendo nosome kanyo juma mokalo chieng' tich ang'wen gi John Mbadi. Ting'e ni migawo mochung' ne weche mag somo ema noyudo pok malach kipimo sectors mamoko. Mano mar siling bilion 702.7 mana kaka asenyisi. Ma iwacho ni en kwan atamalo 16.6 mano mar budget ma bende nosom. Kaluwore in kaka jalony weche mag somo, biparo ni biro bedo ka tieko achiedh nade mosebedo ka nene e sekta mar somo? Erokamano, mano penjo maber. Budget ka osom gi jatend migawo mar pesa, Honorable Mbadi, naneno kosomo budget man gi paro maber. Bilion 702 mochung' ne atamalo 16.6 point auchiel ok nyal tieko chandruok ma nitiere e migawo no. Kendo ne giwacho maber ni nitiere maduong' machopo kata mana bilion 90. Emomiyo ne nitie gik moko matin matin manong'ad ka gi kacha, to ok ong'adgi ne higani, ong'adgi kachakore higa mabiro. Tang'iyo kata an e oda pesana duto mayudo, aparo ni about atamalo 30 madhi e puonjo nyithinda awuon machulo kenda. To ok an kenda, ng'ato ng'ato Kenya tiyo gi pesa mang'eny ahinya. Inyalo yudo ni ng'ato dhi tich higni ge te to pesa ne te odhi e puonjo nyithindo. Ineno ka wuon kijana Mojwang' ma rembe pek ma koro chando Kenya ni. Wuon mare noywak kowacho ni otiyo higni 22 ko odwaro ni mondo oter nyathine no skul to pesa ne te odhi kanyo. Koro somo nigi garama mamalo. To garama mamalo no ijole gi janyuol tijole gi sirikal. To kang'iyo adwa mondo ing'e kaka kama wachung'e, ma ne omed garama mar somo gi atamalo 0.27 e Kenya ka. To e region wa ka, Uganda, Tanzania, Rwanda, Ethiopia, ne wamedo atamalo mar somo waduto te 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 te. King'iyo ma Uganda, ibiro neno ni Uganda noketo 4.2 trillion maromre gi Mano budget margi. Mar education, mar somo, maromre gi 151.2 billion. Mano pesa mar Kenya. Mano pesa ma Kenya. Ineno kaka margi no to tin Piny. Population marwa to chalre, ka giingowa kata ka waingo gi to mana matin. Tanzania noketo 2.4 trillion Tanzania shillings, maromre gi 119.2 billion ma Kenya. Ethiopia no nogo budget mar 1.9 trillion birr, I mean 2 trillion birr, ma matin kabisa ne budget ma Kenya. Gin ne ok gi indicate ni pesa di madhi e education. Koro king'iyo e region wa ka, budget mane Badi o present nwa mar somo ber moloyo neighbors wa. Omiyo an aneno notemo. Koro ok anyal bet kode gi deal, ok anyal chuo kode ding. Erokamano ahinya. Ang'e ni to kata pod nitiere kata wacho ni pok ma kamano en pok malach ma bende nochiw to pod nitiere, nikech iwacho ni mae kinde monego bed ni indiko jopuonj Morino Kalo orak mongirore permanent contracts, jopuonj onego bed ni yudo. Kata kamano, we ang'inji ne nyakwar Mgejwang' siling bilion 702.7 gin ero ma bende biro bedo kotimo. Par nitiere TSC, mano duol mochung' ne ndiko jopuonj e tich, ma bende gibiro bedo ka giyudo pok margi mar siling bilion 387.2. Nitiere free secondary education ma bende ochiwne kanyo, junior secondary education, e kind mamoko, nitiere kata mana free primary education, nitiere national examination, school feeding program gi mamoko. Maureen, pachi kotenore kod budget ma kamano diwach ang'o? Joyce, ing'eyo ni gik mokel ma, needs gi eki, teachers employment, free secondary education, national exams, feeding infrastructure, TVETs and help, magi gin gik ma wadwaro adiera, nikech somo ok inyal somo maonge gi resources, to resources gi achiel kuomgi en human resource. Koro iyudo ka seche duto te wasebedo ka wadwaro ni mondo wabed gi jopuonje, to jopuonje gi eki gibed jopuonje ma otieg gi e yo makare. To moloyo sama koro ikawo japuonj miketonwa kachacha ni nyathi, wahero gimiluongo ni continuity moro ma ok ni japuonj okete kachacha on contract basis. Omiyo sama ne budget ni obiro to ne nigi dwaro mar ni mondo wabed gi jopuonje mobedo employed on permanent and pensionable basis, to en budget ma warwako. Koro gimodong' ka en ni wakwayo ni mondo gini otimore on a, on, e, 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 ginene, on a true and fair action ni mondo obed gima en adiera, nikech ok wadwar ni sama usetimo budget muwacho ni wadwa employ jopuonje on P&P terms, then later on to wawinjo ni jok moko nopondo gi barupe to tero ni jopuonje moko e gwenge gi MPs to ni o jogi obed employed kama kama, to moko to pod owe oko. To sami wegi oko ni, Joyce, nitiere nyaka jopuonje moko mano o train chon to pod gidong' kachacha ka gihang ae. Kendo sama u employ gi to employ gi gachai kaka ne waneno ka notimore last year, okel gi kachacha jopuonje mag JSS, to iyudo ka sirikal ok odewogi. Yet japuonj te msingi mar somo kacha inyalo bedo gi all resources, yes, but when you do not have the person ma administer this knowledge to the child, then iyudo ka tich mitiyo ni en tich manono. To wachni nomiyo niyudo ka somo manokel mar CBC ni eri nobedo gi chandruok mang'eny, nikech ne ok wang'eyo ni to are we going, are we coming or are we gone. We were so lost. But aparo ni koro with the budget ma wantiere godo sani eri, onego bed ni magi eki gin gik mabedo fixed, ma koro ok wadog kama ne wantiere e seche mane e higa mokalo gieki. Niwinjo ka sirikal wacho ni pesa ema waonge go. Sama uonge gi pesa no to chenro mag somo ema ubiro yudo ka urocho. To sama urocho chenro mar somo mar nyithindwa, ting'e ni kata wan bende kaka jonyuol wan stranded, ok wang'e ni watim ang'o. In the process, the same same problems mwawuoyega ka ema betie. Nyithindo lal, nyithindo we school, children are giving up, nikech somo mar Kenya nochopo kama haikuwa inaeleweka. But now with this budget Wa expect ni changes gi gi needs manoketnwa gi Ministry of Education gi CS Mbadi manonyiswa ni these are the reasons momiyo o allocate pesa machalo kamae ni education gigi eki mondo koro otimgi. Yes. Nikech ang'e ni ng'ur ma koni kod kocha bende osechako wuok. Ang'e ni kwadhi nyime gi chenro ma kama wabiro bedo kwamulo weche motenore kod penj, omenda ma bende piny owacho osebedo ka chiwo ne piny nyakwar Mgajwang' e thuolo mar higa 10 mosekadho. Chakre higa mar 2016, wang'e ni penj osebedo nono, nyaka sani chakre higa mabiro iwacho ni penj koro ibiro bed kichulo. Tichule gi ng'a? Jonyuol man kod nyalo. To wabiro ng'e ni jonyuol man kod nyalo gin mage? How do you To sample them maonge out? nyalo gin mage? Wabiro bedo kwalose. Kata kamano, kapod wan e weche mag budget, iwacho ni siling bilion 3.0 nyakwar Mgajwang' biro bedo ka dhi ne school feeding program, pidho nyithindo e sikunde. Wang'e ni nyithindo osebedo ka chamo migago e sikunde. Tiwacho ni omenda ma kama nong'ad wiye gi siling bilion 2. To nitiere gi nyithindo nyakwar Mgajwang' maromo milion 2.6 mosebedo ka chiemo e sikunde. Dibed ni koro omenda maromo siling bilion 3 ni biro romo nyithindo e hik omenda mano mar higa achiel mabiro? George. Kaka nawacho ni Sharon, pesa ok rom. Ok rom. Mad rom pok wayudo. Kwayudo to ndalo waru orumo. To abiro wacho mapiyo piyo niya, gimomiyo na neno ka ong'ade omendano en ni e iye kanyo nitiere mibadhi ma waketo ni nyithindo ma kama chiemo to ma kama ema chiemo. Ing'eyo kaka ja Kenya nopuonjore mibadhi. Awacho ga ne ji ni system mar sombwa mane iluongo ni 844 cha ne puonjo mibadhi. To nopuonjo mibadhi kendo awacho mondo jo Kenya owinji. 844 ne puonjo mibadhi nikech mibadhi kama e kaka ipuonjo mibadhi. Nyathi ka donjo e nursery school to ni timone interview. Koro nyathi madonjo e nursery school itimo ne interview ni ang'o mosetimo mondo kal mondo odonj e Gisedonjo nyaka kondo, gi graduate. Kaeto mar ariyo koro uchako piem. To en piem ma mapako mana namba 1, namba 2 gi namba 3. Manyiso ni kochakore klas 1 an awuon in Maureen, Irene, opuonjwa mibadhi niya yomb kata itho kata ikwo. Koro mibadhi ni e iwa. Joma tamore ni gionge gi mibadhi to wacho awacha ni gionge gi mibadhi. To ja Kenya opuonjore mibadhi koluwore gi yor education manomiwa. Koro ema iyudo ni feeding program ni nitie joma ne yake. Koro kiyake to ok duoke piny mondo koro kata ka giyako to giyak matin. Mar ariyo, iyudo ni jo counties Kiwacho ni kata mana kapok idhi e counties, George, kiwacho ni oduoke piny mar mondo mi joma yako okos gima giyako to nyithindo milion 2.6 ma koro ong'ad gi siling bilion 2 wiye. Mano reason achiel. Mano Mano mana masambla. Mar ariyo, joma pidho nyathi skul ma Kenya ka koro nobedo mang'eny, nobedo supplemented gi jo county. Ineno ka Honorable Sakaja ma Nairobi ka nitie gi feeding program mare mirwake saa moro ma yellow cha. Maduong' ma feed nyithindo mang'eny. To sirikal bende opango mare. Wamuchomba bende piny ka ineno ka pakore ni opidho nyithindo. Koro dhano yieng' kon gi koni. Nyithindo be are overfed. Sirkande mag counties be koro kawo ting' e lwetgi. Gikawo ting' to gi pesa mobedo devolved. Ineno ok ni gipidho nyithindo gi budget ni. It's a different budget. Koro there is an overlayering. Watimo gimoro achiel gi pes mang'eny. Koro waduok ma piny mondo obed focused e kidienge kata sections kata counties ma onge gi budget mar pidho nyithindo. To bilion 3 ok en pesa matin. Chiemb nyathi bende ok en pesa mang'eny. Nyathi ok cham siling 100 odiochieng'. To kwan gi milion 2.6 kwan ma bende yudo migago e sikul. Koro moko jo county timo, moko constituencies timo, moko national government Ma koro timo. ineno ka pok momigi ni oromre kodgi. Apano romo. To korem, nikech rem en kit gik moko. Ka wadhi e budget mabiro, to aparo ni wabiro paro kaka wanyalo Wanyalo mede. Budget kosesom kama, koro experience ema miyowa somo. Wan be wapuonjore kaka wa spend pesa e kaka wapuonjore ni kane waketo matin, kane waketo mang'eny, kiny waduok piny. Koro an ayie ni 3 billion ni apa ni onyalo dhach kodwa maber. To bende nitiere ga mid-term adjustment mar budgets. Ka ang' waneno ni ma orem, dong supplementary budget wanyalo kwayo Inyalo parliament. Mede supplementary budget. Kamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Gajwang' bende inyisa ni Zablon Awange bende oseikore mar loso kodwa. Zablon Awange en jagoro mano mar Kupet bade ma Kisumo. Mwalimu Amosi ni misawa Kisumo chiew nade? To bende ka rwaki e twak wachako gi wach budget. Pok ma bende nomi migawo mochung' ne weche mag somo mano siling bilion 702.7. Kaka jo Kupet orwake oromou e kind thuolo mar higa achiel mabiro. Wan wawacho ni pesa ma omiwa e budget mopognwa gi CPA John Mbadi en pesa manok. Waneno ka gik mang'eny ma ging'ado to nitie luoro ni higani somo ok dhi bedo joma ber kochopo gi omuom mabiro biro e skul. Nikech waneno ka ging'ado gik mang'eny, pesa monego bed ni ikelo kaka dwarre pok okel, pes capitation be waneno kobedo reduced, pesa miluongo ni mek exams kan waneno ka gidhi golo mana pes capitation gidok e exams. Wan kaka union wawacho ni jood bura ok otimonwa maber gi kata migawo mar somo mar omenda finance gi treasury nikech transition kae mwadhi transition adwaro ni wach mar somo obed fully funded. To wang'eyo ni somo kata education en gima iluongo ni public good. En gima nyaka waketie pesa mang'eny. Koro sani seche mawuoyo ni jotend sikunde miluongo ni HOI kata principal head of institutions gidwaro yie ka giparo kuonde ma gidhi manye gap kata kuonde ma gidhi manye pesa mondo gidil godo bugo ma CPA John Mbadi oweyo e sector mar somo. Bugo ni duong' kabisa to odhi affect sectors mopogore opogore. Odhi affect operations, day to day operations skunde, odhi affect nyaka kaka jotich skunde michulo, odhi affect activities. Activities sani en second term ma co-curriculum activities ng'eny. Seche gi ema wan gi tuke mang'eny to wan gi gik moko miluongo ni music. Waneno ka funding mar education ok chop ga mar activity fund ok chop ga e piny koni miluongo ni division gi county. In fact, Ministry of Education chako ga mana funding at the regional gi national level. Mae miyo migawo mar somo, jotend migawo mar somo kata officers miluongo ni UKWASI osiko kaso principunde mondo omany ways michulo godo activities fees mondo otimre e JSS, activities be otimre e primary to kendo gitimre e sector mar secondary schools. Kaka sani wasetieko division sub county games, sani onego ni wachomo kar county games. Principunde ywak ni mae ochuno gi ni giriemb nyithindo schools. Koro wadhi neno ka nyithindo mang'eny dhi riembo. To mae will be affecting gima wawachoga ni 100% transition gi access to education. Ni seche ma nyathi oriemb ni mondo odhi oom fee, seche moro en pesa mar activity fee, otuone nafas mar somo e klas. To seche moko nyathino be kata activities ok otimo. Waneno kaka kata Kisumu kae nitie skunde moko ma this year ok o participate, ok otugo activity fees. One of the reasons en ni ne skul gino pok ochulo pesa moro ni activity fee. Koro wawacho ni nitie luoro ni e sirikal kata regime mar Ker William Dr. William Samoei Arap Ruto dwaro nego somo nikech Ker Kibaki ema nobiro gi wach mar free primary education ma nyithindo nodonjo e skul manok ong'iyo kata ni pesa iduogo kuno. To kata kamano nwaneno ka gino nochakre to bang' higni 5 wach mar free secondary school education nobiro to ne ochak gi 15,000 ka nyathi ka nyathi nitie sirikal golo 15,000. Bang'e Ker Uhuru Kenyatta nomedo omuom mabiro e skul kowuok 15,000 to 22,000 ka nyathi ka nyathi. Mar primary to ne tin matin. To koro Kendo wach mar penj nwa realize ni nyithindo ne somo, ka nyithindo osesomo to wach mar penj ne tamogi timo nikech ne pok gichulo pesa mar examination fee. Mae sirikal nokawo ting'ni ma nyithindo manie public schools duto ne chulo nigi gima iluongo ni exam fees. To sani e sirikal mar Kenya Kwanza motel gi Ker William Samoei Arap Ruto, waneno ka wach mar examination fee no michulo e sirikal dhi idhi tigolo. Sirikal dwaro gole mondo jonyuol ema koro okaw ting' mar chulo examination fees. To budget mosomni kaka obedo underfunded nyiso ni janyuol pod ema dhi kawo ting'. Initially kane sirikal obiro gi wach mar free secondary education, janyuol ne chulo ga mana 7,000. Kendo circular nowuok ka migawo mar somo ni kik bed gi extra levies. Seche mawuoyo ni skul ka skul nigi extra levies kendo extra levies no hinyo mana jonyuol ma bende sani winjo matek kabisa nikech piny wan gi gima iluongo ni inflation. Inflation kaka hinyo sirikal te kaka hinyo corporations to hinyo skunde to hinyo jonyuol. Mano miyo nyithindo mang'eny dhi drop out dhi wuok mok gisomo nikech ka ogoli osechulni fees mar free day secondary sirikal kata ng'at moro kata county government kata CDF osechuloni bursary moro to koro skul biro gi gimoro miluongo ni development fee, motivation fee ma jopuonj 3,000 kata building idwa ger dormitory kata idwa ger gate moro manyien. Magi duto miyo jonyuol ka janyuol seche moko iketo ne pok tin kabisa to 10,000 kata 15,000. Skunde moko dwaro kata 30,000 in extra levies. Sirikal kokadho kuom migawo mar somo onge authority sani mar kwero skunde ni kik umed extra levies nikech gin en the original cause of this extra levy ka ok gioro pesa. Seche mwawuoyo kodi ni nitie kaka sirikal oojo skunde 59 billion in unremitted capitation. Capitation mioro e skunde no mar free day primary, free day secondary gi mek junior ka secondary en pesa moro ma sirikal osiko ka ng'ade higa ka higa. Ka onego bed ni ichulo 22,000 to gichule 17,000. Koro nyiso ni 5,000 per student oorga. Koro pesa ong'adi to obiro molewo. Seche moko obiro mana ka wan jo union mosebedo. Mano nyiso ni operations ne skul osebedo ka ok timre marach maber. Higa mokalo kende ni sirikal oo kata ibandho gi skunde bilion 22. Koro ok nyis skunde gi ni idhi many idhi chul pesa. Instead wawinjo ka sector mar somo pesa ne kata omuom moket e budget ong'ad drastically. Mae nyiso ni we must tighten our belt. Seche mwakawo misibewa wa tighten to ng'ama dhi hinyre en janyuol. Seche ma janyuol hinyre to society ema dhi hinyre nikech sani waneno ka Gen Z gin jok moko mariek to giriek nikech higni 25 mokalo Ker Mwai Kibaki nobiro gi drastic step mano allow nyithindo ka nyathi to dhi e skul. Nyithindo gi between 2002 to 2010 mago nyithindo mane odonjo e skul courtesy of the free primary education mar government. Sani ema waneno ka gin excess manpower ma sirikal onge kama tergi tema pod gitekono. Koro waluor ni ka sirikal medo ng'ado budget mar somo wadhi make things very worse as a generation moro monego bed ni nikech education onego bed ni imiye priority kendo imiye gima iluongo ni lion's share, the lion's share of the cake seche ming'ado nikech ok wanyal wacho ni en very expensive. Kwaparo ni education en expensive to ok watem ignorance to ignorance wabiro realize ni en more expensive than education. Wa demand ni sirikal omany omuom kik ng'ad budget kok kamano to giwachnwa ni gibiro biro gi gimiluongo ni supplementary budget. Supplementary budget ni ema dhi ng'iyo kaka bugo manye gi create e main budget ni dhi bedo idhi din godo. Kok kamano to transition mar CBC to senior secondary school CBE dhi bedo affected nikech wabe wayie ni jopuonj pok ondik mang'eny, jopuonj pok oromo, skunde be pod ko are not ready with infrastructure. Infrastructure mantie dwarre ni obed enhanced to jo klas 9 dhi timo penj. Koro bugo mar sector mar somo is affecting academic. Weche mek somo to affect co-curricular, gik miluongo ni tuke, gik miluongo ni music. Yet, e CBE mwawuoye ni, en it is meant to miyo competency mar nyathi. Nyithindo wadhi rito nadi kendo wadhi tiego gi nadi ka skunde moko ok dhi participate, ok dhi piem e tuke mek mpira, ok piem e tuke mek music. Pathway ma jo JSS biro luwo dhi timre nadi ka sani kata e JSS kanyo otamgi kata ng'eny gi are participating to kata ka gi participate their arrangements tukego olosgi in such a way that gin cost sharing kata funding is underfunded koro onge seriousness ka referee pok ochul maber waneno ni results mawuok e tukego ok beyo koro we are working as a union to wa demand ni sirikal no omany omuom mondo odin godo bugo maduong' ma gikunyo e sector mar education no ma ok gitimo kata e budget ni kende en gima osebedo kaka chakre higa ka higa ka gioro omuom mar capitation ma very little mok nyal konyo. Erokamano. Makare en mana ni biro bedo kinyiswa ni dibed ni inyalo migi pok maromo nade. Iwinjo kanyo Maureen kaka mwalimu Zablon Awange wacho. Wacho ni kata bed ni en lion share ma bende nomi migawo mochung' ne weche mag somo to omenda ma kama ok oromo. Wacho kanyo ni sani piny owacho nitiere koda gowi mano mar siling bilion 59 mano mar capitation. Omenda ma piny owacho oro e sikunde mano mar gayo jopuonjre mar mondo mi som. Japuonjre ka japuonjre iwacho ni onego bed ni ichulo siling 5,000 ma sirikal pod nitiere godo. To ang'e ni capitation bende e liech ka iwacho ni the elephant in the room nikech koor gimodeko bende ng'iko chenro mago mag weche mag somo. Maureen. Sharon, Kenya is a very interesting country. Tawuoro kaka wasetemo kaka jonyuol nikech ing'e ni ok onge jatelo ma osebedo gi dwaro mar mondo gik moko otimre kare Kenya ka. Tawacho ga pile pile ni gigi gin intentional nikech ng'ato kosebedo malo kuchocho to jo mani piny koro ok ochune. Ting'e ni piny kae emoting'o the masses. To the masses gi ka ok ing'iyo gi mana maber to mana kaka Mr. Zablon owacho no, try ignorance. Nikech koro kata ng'at manodhi skul amua to bedo mjinga. To gik moko ma koro sani ineno kata ka waneno e Kenya kae sani nikech kirito piny maber to kata ng'at madwa wuok mabiro nyisi ni go koko demonstrate dwaro this and that iyudo ka onge. Ting'e ni one thing ma wiwa wil ga godo samoro ka wabet e kombe mag telo go en ni chopo kama koro idiyo ng'ato to the walls ma oonge gi any other option ma kata bed mana ni noriek isemiye knowledge kaka koro ker manonindo Kibaki no make sure ni nyithiwa gi no omi otieg gi maber e weche mag skul ka. To kisetiege maber to kendo pod pachi moro paro ni en mjinga. To koro bro rwako kondo mar ujinga no to bro wuok oko to nyisi ni ok en mjinga kaka iparo no. Nikech nyaka i meet needs ma meki. Nikech janyuol ni ema wawacho pile pile kacha ni bende iyudo ka chulo nyaka tax. Koro kaduogo back adhi oko matin but it was intentional mondo mi I build what I'm trying to say. Koro kiduogo kae tiyudo ka budget ni eri ochalo kaka ochalo nitiere deficit ma kata mana sirikal nokochulo pesa on every child nitiere siling 5,000 mane ok gi remit. Magi oromo nyisi nang'o? Oromo nyisi ni jogi eki are not interested e konyo piny. Nikech Sharon awacho ga pile ni nyathi kikawo mitero school in a proper manner. By the time imiye this free and compulsory basic education ochopo mana form 4 no kende tiyudo ka nyathini eri onyalo bedo abeda ng'at ma koro nyalo anyala timo gige en gi pache oloso godo gigene ing'e ni gini odhi to ogolo ni weight moro ma dini bedo godo kaka piny kaka society kata mana gi kaka a nation itself. But these people osedhi too far to forget ni nitiere power moro in a person ma ok inyalo press enough obro chung' to obro kweri. Koro aparo ni gima koro odong'nwa sani kaluwore kaka sirikal timre ni en ni mondo wamed jiwore en aena koro a tug of war. Sirikal udwaro kama to ok wabi yienu nikech nyithiwa must go to school. Sharon, no wahinyore ndio, we have to admit ni wahinyore already, but we cannot keep silent. We have to keep demanding ni gigi eki nyaka timore. That's why winjo kwa wacho niya E budget kachacha nitiere pesa mag help. Ineno kaka kata mana nyithiwa gi gichandre weche mag help, pesa onge. One minute it is help, the next minute inyisi ni koro it is new funding model. Gik moko ma ichocho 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 mok ok nyal timore. But we must admit ni Kenya ok wafuwo, Sharon. Gigi nosendiknwa gi e chike kachacha, wang'egi. Ne gin gik mane wagore negi that we made demand ni these things must be there. So now that they already been put in the policies, it is our responsibility to follow up mondo mi wane ni gigi eki otimore. Mr. Zablon en achiel kuom en jagoro mar Kuppet. He knows, he's telling us, he's insisting ni these things have to happen. Koro it is our responsibility to follow up, Sharon, mondo wang'e niya pesa mar ma government ne pod hold cha. Kik ginyiswa ni giketo a new budget ni koro ma kaka odhi adhiya kamano. We want it nikech e school kachacha we had infrastructures to do. Idhi timgi gi pesa mane ka already mae bende ukele to be kukele to ukele late. Tiende ni un gi gopwa. Chulwa pesa cha. Nutere kanye? 90, 95 billion is not little money. Mane madino gero class moro kamoro kata mana nyathi mar JSS, JSS. Ema dino gero laboratory. Okikele timiye recurrent. This thing is recurrent. Tiende ni onego bed ni every now and then ikele to bedo spent. Donge? But mano ok otimore. Everything mano onego bed ni itimo seche ka ok otime. Koro iyudo ka kata mana skunde giki, there is no development that can happen. And nikech wasefwenyo ni sirikal is not giving us peace, we are also not going to keep silent. We just have to make the demands, Sharon. And aparo ni mae should be a collective responsibility. I speak out, you speak out. The parent comes out and says ni mae is not something we will accept. The problem is with the government. The problem is not with us. And because now the government is hell-bent on neno ni gik moko okethi, wan bende wabed hell-bent neno ni gik moko otimore kare. Dong samoro nyalo wacho ni piny owacho bende nitiere koda samoro gik mathung'e nikech kopogore gi migawo mar somo, wantiere koda sector mar thieth, sectors mopogore opogore e pacho ka. Gope bende thung'o piny Kenya nikech par ni gope ma piny Kenya nitiere godo osechopo mana trilion 11, to ineno ka pod bugo nitiere mar siling bilion 900 gi wiye, mano mar bugo budget mar hik omenda ma higani. Sharon, awacho ga pile ni there are things that cannot wait. Wantiere, let us just be frank. Wa operate e government moro miwacho ni kaka ne osiepna osewacho ka, corruption en gima ne oginene, wabedo, obedo engraved in us. To magi gin gik moko koro sani nyaka wa address gi nikech the more we keep saying ni wantiere gi gope left, right and center, tiyudo ka these things are budgeted for. The wonder ma abedo godo mana sama wuoye kae ni iwachonwa e budget ni ise bedo gi paro mar keto omenda tenge mar feeding program, ming'eyo maber the impact of feeding program on a child. Nyithindo gi wuok from very vulnerable homes. I-feed gi e school kachacha, gibiro chiemo. At the same time, safety mar nyathini, nikech koro ok iore dala mondo odog odhi omany chiemo. In between here you are assured of the safety mar nyathini. You understand? Tinyisa ni niketo 3 billion ma mondo mi nyathini ni chiem comfortably e school. Then at the same time inyisa ni koro 3 billion nieri igolo 2 million oko. Inyisa ni ibro manyo supplementary budget. Fine, mago nyalo ga betie. But how sure are we? You get it? Therefore, I'm wondering to 2 billion ni sama koro iwacho ni en igole, itere kanye? Yet to nisenyisa ni entiere kachacha. Kata bed mani samoro wa cut cost. Sharon, nitiere gik moko ma ok inyal nyisa ni ikate cost. They are so critical. Education is very critical. Health is very critical. To apenjora ga ni if we had president manotime manu succeed, why is this one not working? That is where my question is. Why is this one not working? Nikech I paro ni for us to say ni we are doing better as a nation, we are supposed to be to be making improvements. To into mae to koro ka wan we are very retrogressive. 10 steps ahead to, I mean, 100 steps ahead mane Kibaki make, what we go back to zero. It is very unfortunate. Tawacho ga pile, Sharon, ni we have responsibility for nyithiwa. We have responsibility for the youth. It is our responsibility. Nyocha penjo, abiro Kenya kae asedak for over 50 years. Ang'o momiyo kachopo kachacha tadwa suffocate this one that has just newly been brought to the nation? You understand? I have a responsibility for anybody that is younger than me. Onego bed ni kobiro to kaketo lwasi maber mondo mi en bende othrive. But koro lwasi go iyudo ka every now and then, awach gi Kiswahili, tunazinyonga. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Maureen Okal. Kata kamano ang'e ni George bende nitiere koda paro monego bed ni ichwale mane saa ang'wen oseromo onego bed ni wakawo yueyo. George baka maka parono gi kanyo. Geno mara ni wiyi ok bi wil kode. Katek tindike kata piny. Nyakwar Ngajwang' saa ang'wen oseromo kintiere gi ote moro amora kotenore kod State of Education chal mar weche somo e pacho ka ioro lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui magwa mag oganda bende kopogore gi wang' jowi inyalo luwa achiel kachiel wantiere Facebook, YouTube, X kanyakla kod Citizen Digital. Wakaw yo matin. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Nyakwar John dakika en adek tok saa ang'wen mar okinyi waduogo ma en twak madhi godo nyime chenro mar mbaka oromo e chal mano mar sekta mano mar somo kapok adhi alanda George da nitiere koda paro mana onego bed ni ochwalo kik aketh ni sa George kaw ka thuolo mar lero ne nyikwar Mgajwang. Erokamano Sharon. Koro twak dhi maber, mbaka dhi nyime. Jagoro mar Kuppet Zablon Owangi ka en Kisumu wuoyo motegno kendo awinjo duonde kendo ajiwe lwedo. Nyamera ma Maureen mobet e lweta koracham bende owuoyo motegno, en be ajiwe. Adwa jiwo pachgi ariyo ma gigolo mopogore opogore no. Adwa wacho ni chenro mar tiyo gi omenda itimo kaluwore gi yuto mar piny owacho. To piny owacho yuto kuom yore matin nikech piny owacho ok tim ohala. Katiba wa ma Kenya ka ok oyiene piny owacho timo ohala mondo oyud profit. Koro piny owacho to solo osuru. Osuru ema gisolo to emitiyogo e rito piny e yore mopogore opogore kanyakla achiel gi somo mar nyithindo. To ka wang'iyo solro mar osuru ma Kenya, waneno ni orom nade, wapenjre uru. Mar ariyo, ang'o gini monego bed ni itimo kode? Mar adek, bende nitie rem? To ka rem nitie, ng'ama dhi dino remni? En hola? En ang'o? En riembo jotij piny owacho? Duoko namba mar jotich piny? En complicated. Yeah? To en penjo ma nyaka waduoki. To ng'ama telo nwa e duoko penjo ni en sirikal ma sani nitiere e loch. Nikech ing'e ni koseyieri mi ibed e loch to sida te ma piny nigo in ema dilosi. Koro ayie gi Zablon to gi Maureen kuom siemo lwetgi ir sirikal. Wan mwabet kani wago agoya mbaka. Gima wanyalo loso ne sirikal mondo mi bugo mane Zablon wacho cha opong'e onge. Koro an be abiro mana jiwogi niya sirikal mondo oywa soksi gi malo mondo oum bugo nikech adier ma Nyasaye nitie gik ma ok nyal rito. Somo mar nyithindo ok nyal rito, chiemb nyithindo ok nyal rito. Nitie gik ma nyal rito. Ok ang'e gi maber, lakini king'iyo maber to gik moko ariyogo to ok anyal rito. Mar ariyo, adwa wuoyo kuom somo manono ma ok chul. Ndalo machon, machon kabisa, hundreds of years ago, joma ne chiwo education ne gin Jesuits, jo Catholic ma morwako kandhe moko, to nipuonjo mana joma nomewo ma ne nigi pesa. Paro mar somo manono michulo gi pesa solro mar osuru obiro bang'e. Omiyo e pach joma ng'eny pod ji neno ni somo onego bed ni ichiwo ne joma nigi pesa kende. Nitie joma nitie gi school of thought no. To nitiere joma neno ni somo en a public good. Public good nyaka bed provided for free 100%. To ka in e situation ma Kenya nitie, miyudo ka wasedak higni chiegni 20 ka watiyo gi pesa ma waonge go, watiyo gi pesa ma waonge go consistently, emomiyo kama wabete ni wan gi gowi mar 11 trillion kendo dhi malo. Ok oduog piny. To bugo pod nitiere. To budget sani podi. Chudo to koro oseromo mar 11 trillion cha. Oromo koro pes mwasolo mang'eny dhi e chudo no gino nyocha ne CS Mbadi Nikech o iwacho explain ni e maber kind kabisa. siling 10, siling 6 dhi e chudo Dhi e mar chudo. gope. Koro wadong' gi siling 4. Mano e kaka en, that is the way it is, ma onge mbaka moro mwanyalo goyo ni wanyalo bedo gi mibadhi moro mar hepo siling 6 e wi 10 no nyaka chul. En ok onyal rito, korito to wabiro bedo gi consequence mane osiepewa ma piny South Africa kaendi gi jogi iluongo nang'o, piny ni iluongo nang'o, wiya owil kode matin. Nobedo go ma koro joma nochiwo hola koro chako kawo piny bedo margi, airport gikawo, ports gikawo, ang'o gikawo, koro kelo wich kuot. Koro kama wantie mokwongo nyaka wabed joma hore, ok ma chunygi liet ma koneno ka koro budget mar education ok oromo to ni wawacho wachalo joma siayo ne Yesu ni gure gure. Eh? Ok wanyal guro sirikal, nyaka wawach negi to wawacho negi ka ging'eyo niya kotamogi to ndalo biro nyime ka ma bende wanyalo yiero sirikal machielo, to ok wanyal keto niya ni wan sirikal ok omiyowa budget moromo mar education to wagol gi sani. Ka usegolo gi sani kaeto mar ariyo, an arango maber somo manono. Kane Kibaki odonjo e loch, Kibaki ne nigi paro maler kabisa, oyawo skul, nyithindo donjo 1.2 million. Free primary education. Free 100%. Idhi adhiya tidonjo to bugi moro matin ema intiego, ipuonjori klas 1, 2, 3, iseng'e somo. Bende somo gi ndiko e gima important e basic education. Pythagoras theorem onge gimitimo go oko ka kaka wan Jopuonj ma puonjo puonjo agriculture gi biology, Pythagoras theorem To ochandowa. BODMAS buk konyi. Kata ka BODMAS to nitie kaka konyi kidwa riwo kwano. To mago gik mipuonjori nyaka gimoro klas 8 ka. Important, very important. Basic education. Kiseyudo basic education, koro ing'iyo kaka progression notimore. An nang'iye, aneno ni Kibaki norwako nyathi 1.2 million 2002. 8 years later, I think around 900,000 ema notimo penj mar klas 8. Ne wan gi lal mar over 200,000. Ne gidhi kanye? Koro an Mano akia kuma penjo ne gidhi. maduong'. Kuma gidhiye to akia. Tang'eyo ni wan gi problem mar teenage pregnancy or early age pregnancy for girls, which is terrible. It is a pandemic in some counties particularly. To bang' mano, bang' higni 4, aneno ka form 4 nyithindo motimo penj gin around 600 700. Kanyo bende wabede gi lal. Ma ing'e ni form, nyaka form 4 pod en basic education offered for free. Kibaki offer it for free for 10 years. Uhuru be offer it for free for 10 years. Dr. William Ruto be koro offer it for free with suggestions for mondo dhano ochul examination fee. Examination fee wabro wacho bang'e. Koro, kaeto ang'iyo 4 years later, 150,000 around there no transition bodonjo university. Kaeto another 4 years later, iyudo ka around 100,000, 70 to 100,000 o graduate gi degree, gi diploma, gi certificate. Koro, ma ineno ni kapo ni wadwaro ni somo ma free obed effective, to nyaka wabed gi policies ma guard against dropout and also guide completion rates. Nikech budget managoyo ka 1.2 million children donjo, ka gise drop out 200,000, ok anyal provide the same budget for 900,000. To ka 600,000 transition, ok anyal provide the same budget mana provide ne 1.2 million. Mano e gima jomoko kwayo, winjo ka jomoko kwayo e Kenya ka. Ni budget mane Kibaki nigo must remain consistent. To ok onyal remain consistent. Mokwongo, dhano nyuol, population medore. Medore. Kaka nanyisi ni budget omedore mar education gi 2.7%. To kata mana mar piny Kenya, mae budget maduong' mwasebedo go. In fact, omedore every Uchumi bende ridore. every year. Koro, mondo wa square this circle, kaka joma riek, nikech Kenya ka, in fact in this region, jomosomo moloyo jo Kenya pok aneno. Ja Kenya riek, kendo ja Kenya ong'eyo express himself. Koro gima onego bed ni watim, we need to rethink. Onego bed ni wapar kendo ni ka nitie gima ne watimo 2002, bende o make sense sani? Ka ok o make sense, to ere kaka wanyalo improve? Nikech kapo nono ni wapietho wiwa ni wan gima ne watimo cha ema wadhi go nyime, onge lokruok. Ma ka lokruok obede, to wago uwi. To chieng' moro nwapo ka piny odhi nyime, owewa chien. Koro akwayo jo Kenya ni budget ma Mbadi osomo, ang'e ni ok oromo. Huh? Ok oromowa. Gik ma Zablon owacho go te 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 nitiere madier. To adwaro ni mondo wa focus ane budget ni. Ang'eyo ni in the past sirikal ok osetero negi pesa. To mano is a different fight. It's a different conversation. It is not this conversation. Erokamano ahinya. Adwaro winjo anena paro mano mar Zablon Awang'e ahinya ahinya kaluwore koda free primary education ma bende George osebedo ka wacho wacho ni kata bed ni ne oket free primary education chakre mana mosenindo Mwai Kibaki na nitiere telo na nitiere number of dropouts, to dropouts ka nitiere gin kwan mathoth ma bende sirikal nosebedo ka budget kuomgi wacho ni ting' en mar ng'a. Waneno kata mana jatend migawo mosenindo mar somo machon Magoha nadhi e udi mar neno ni nyathi mane mokoso dhi sikul, ruodhi, chiefs bende nakaw ting' ma kamano. Gimachielo madimedi Mwalimu Awange? Ayie gi paro maliw ma George omiyo. Maureen ma e studio kanyo wacho. To kata kamano onego bed ni wadok back to history. To wang'iyo ni koth nochako goyowa kanye. Nwa realize kane wayudo uhuru, shida maduong' ne en ignorance gi ignorance gi tuoche. To nowach ni gi Jomo Kenyatta ni mondo wagol tuoche gi ignorance onego nyithindo som. Kata kamano ne nitie omwom mane ichulo. Kane Moi go Mana kamano inyisa kanyo ni duol ok winjre e yo makare. Mwalimu agoni mos, we gimany anena lai mar duondi ne yo makare mar mondo mi bende wawinj ana paro ma bende ibiro bedo ka isomo kanyo. Samoro kapok wawuok e paro ma kamano, Maureen Okala, nitiere gima dimedi kotenore kod mana paro ma bende George bende osomo. Ing'e ni bende chal ka gima oyawo wang'wa bende. Gima neno ma George temo wacho ka en ni onge tiende mondo ibro correcta mondo wa support wach free primary, I mean free basic education. To ne penjo moro apenjora e chunya ni nikech owacho ka maber ni Kibaki ka no enroll nyithindo they were 1.2, wachako gi class 1, 8 years later we lost 200. Koro apenjora ni ka we could lose 200 with free primary education, koro wakaw mana education primary komondi, how many madine wa lose had we not invested in that? Inyalo yudo ni the reverse would have been the answer. Maybe we would have kept 200 and lost 1 million. So mae emomiyo kana nyisi ni ber mondo walos alosa lwasi maber, just create opportunity mondo i encourage nyithindo gi mondo dhi, because it was also compulsory. Koro nyithindo, jonyuol, chief, whoever, let us make sure ni nyithiwa gi, as many as they are, as they are born, let us take them to school, let us make provisions for the same. Ae wajiwo nyithiwa gi to yudo ka a big population obedo educated compared to the ones mwelose, nikech kata mana sani emane watim the same, wawach ni koro onge free education no ero, ibo yudo ka one, we are going to lose so many, which will be dangerous for the nation. And at the same time, kata bed mana ni koro kete ma en privatized, still nyaka ang' wabed gi nyithindo moko ma because of circumstances mok wanyal control. Magi gik ma pod biro bete, gik mane wawuoye ka, weche tho nyithindo, tuo nini nini, gik mang'eny go nyaka bed ei oganda, but that does not stop us from supporting a child's education. En gima onego bed ni sirikal timo ni maino kabisa mondo med ong'e ni nyithindwa gi eki just the basic, at least nyathi osoma soma. It is the pride of a nation and it is also the strength of a nation. Tiyo gi nyathi modhi skul yot kabisa. Tiyudo ka diere machon wakoloni nochandowa ahinya e Kenya ka kata mana e Afrika, nikech ne gibiro to ne gibiro ir jok manok olony, Sharon. To bedo ni koro ne education ne nyalo betie, iyudo ka kwerewa nochung' moko ni ooyo, usenyisowa moromo, koro chakuru achaka wuoth dhi, we can take care of ourselves. The fact that wanyalo take care of ourselves 60 years later, more than 60 years later, Sharon, is a very serious thing. Emomiyo kana nyisi ni we have a responsibility. We have had people who did well. The people ma are in authority sani should only make it even better. Adwaro osiepna ni chieng' moro ka koro atho aonge Kenya ka, taweyo ka jowa mabiro chien are safe. Education makes you safe because it comes with knowledge, it comes with skills, it also comes with attitude. It is a beautiful thing ma onego bed ni wa invest in. Koro an nyathi mabro lal along the way no, dibed hero mara ni ochop kucho, but ok abi koso konyo the 1 million nikech adhi lose 200. Na itemo pime go ohala, are you making profit or making Loss. losses? But I'm thinking ni we are making profit here. Yes, looking at it this way. Koda paro mopogore. Allowed. Awinjo ka twak dhi maber. Gima awacho ok ni onego wagol free education. Free education nitie kata mana e budget mosom sani ni nitie gi free education. Yeah. Atemo mana illustrate ni nitie kaka wanyalo run education, whether it is free kata private, man gi lal e iye. Koro mondo wapar kaka jo Kenya ma pesa wa ema itiyogo e free education ni, mondo wa seal holes, wadin buche ma wayudogo lal ni. Mano kende. Ok onge suggestion e gima wachono te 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 ni mondo gol free education. Basic education, basic from preschool Form to grade 12 is should be free 100%, no matter what difficulties we are facing as a country. Yeah, mano we are all agreed. Yeah, gima na illustrate en ni wachung ane gi chien mondo wang'e ane ni free education nwano osedhi nade. Numbers wacho nwang'o, ing'e ni numbers don't lie. Yes, jawach adiera en na en namba mano. Tin bende jo napenji niya, e kinde ma magi duto te timore, ka macha ne en free education, to sani neno ka curriculum chal ka gima lokore, chal ka gima koro chudo moko bende dhi bedo ka. Koth nochako gowa kanyo. Ang'o mana timore e kinde mar mosenindo Kibaki mok nyal timore gi sani? Bende aparo ni paro mana bende Maureen bende temo lieko kelo. Koro sombwa ma Kenya ka ose obedo kisiro gi pes ma oko. Gope. Yes. Isirowa gi pes jomoko. Kata mana Kibaki keto free education no. Part mar garama mar free education ne chulo gi piny ma oko. Kanyocha wadwa change curriculum from 8 4, I mean a system of education kowuok e 844 kabiro e CBC. Ne en process manobedo supported gi UNICEF, DFID, USAID, jogi ema nobiro together ma ochulo bills mag transition. Bills ma sani koro owenwa. To gichule for quite some years. En mana niya, ja Kenya ok ne ni pesa matimo gigi oa kanye. Sani koro nyaka wachule kendwa nikech jatend piny owacho ma Amerika osewacho ni en pesa ma Amerika sani ok dhi e UN. Adier koso ok adier? To UNICEF yudo pes gi kanye? From Mana Amerika. Yes. Jok mamiyo jok ma support education wa ok in full, mana in part. Koro nitiere gik ma otucho okapu wa mar pesa. Masani koro nyaka wa twe okanda. To twe okanda o nyiso ni nyaka ng'ato ang' hinyre. Ng'ama hinyore en ng'a? Donge en ng'ama chiwo osuru? Sirikal ok hinyre. Mak mana ja sirikal machulo osuru. Sani bende wantiere koda lai manyien mar somo. Owuok 844 sani wantiere CBC. Koro budget ma John Mbadi CPA F iluongo ni FCPA, akia ni girgino en ang'o, FCPA. Ne, ochiwo ni adwa ni mondo wamiye thuolo mondo wang'e ane kaka odhach kodwa. Sani koro mano e gima osemiwa ka parliament o approve to ochako dhi. Gima dakwa sirikal, an ok aja sirikal, kata kiwinjo ka wuoyo kasiro gik matimore Kenya ka, I'm a patriot. Erokamano ahinya. We unyana kuom japuonj. Wewe atiek matin. Gima daher en kwayo sirikal niya, kuwacho ni umiyo skunde pesa di for capitation, 7 billion to primary school, and for secondary school bende moro nitie kanyo. To Nitiere bilion 7 free primary education. Yes. Bende nitiere 28.9. 28.9 Yes, bende free secondary. Day secondary. To miuru skunde pesa gi te. Kik wachop kwatieko lain mar budget ni kendo wawinj niya ni ne ok uchiwo moro. Mano kwachako hik omenda manyien. Chiwuru pesa gi te mondo mi jopuonje, headmasters mondo run school smoothly gi pesa ma usewacho ni udhi miyogi. Nikech gin be gin koda gope. Kata mana skunde bende nyiewo chiemo ma nyithindo chamo. Kamano. Gidwa chulo jok maloso desk e kinde mamoko. Mogik tik, kaeto idhi ir japuonj jagoro. En niya, an janyuol, nyathina ne nitiere secondary school 2019 2020, 2018, 2019, 2020, 2021, huh? Ma ka Uhuru ne en president. Penj gik moko te nochul. To ne pod wachulo all the levies mane ma Zablon owacho ka. Ma bende court nowacho ni Wachulo. To en gima osechul all through ma ok ni koro nitie budget shortfall emomiyo skunde gi charge go charge waga gigi Kabisa, all the maybe. time whether there's a budget shortfall or not. Koro kaka ne court osewacho ni gigi ok chul, Let ang'eyo- them not be paid. Well, ma ok anyal chiwo recommendation no nikech an asedhi e skul, aseneno gimomiyo skunde kwayo pesa gi, gin gi rem, joma nya chulo ochulo. Jok manyalo chulo chul. Kamano. Erokamano ahinya. Jomok nyal towe. Aparo ni wakaw yweyo matin nyakor Mgajuang', bang'e wabiro bedo kwaduogo gi Zablon Awange, jagoro ma Kopet e kaunti mano ma Kisumu. Ote magi bende koro we ang'e gi anena. Abiro bedo kasomogi kwawuok e yweyo matin. Kik dhi mabor. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyakoro Mgejwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial star 811 star 500 hash to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel kod ajawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Rabolo olo maduong'. Koolo maduong' kabisa to fruits gi gie bedo mapek moloyo stem mar rabolo. Koro wakawo mano wasiro godo mondo kik otim ang'owa ogore piny. Nyakor Mgajwang' machiegni okang' machielo ma bende en okang' mogik kapok watieko twak marwa rom kanyo saa abich mano mar Onyango. Ang'e ni Zablon osebedo ka yudo achiedh nade ma koni kod kocha. Kapok akawo ote magu, ahinya naparo ma bende Zablon Awange osebedo ka nitiere godo ma bende obiro bedo kochiwo. Awange agoni mos, inyalo kawo thuoloni mano mar twak kodwa koro. Erokamano Sharon. Ayie gi paro maliw ma jolony manie studio kanyo George Morris kakelo. To kata kamano onego wang'e ni access mar education ma sirikal nobiro godo cha ne jatend migawo mar somo manosetho George Magoha notiyogo maber kodhi e slums to odhi e gwenge odhi e rural areas to omanyo nyithindo ma Ma ok nyal dhi e school because of one reason or another, to notero gi e school kende. Mano nyiso ni at least there was access to education. To nitie reasons miyo nyithindo dhi drop. One of them en fee structure. Koro migawo mar somo nobiro gi fee structure mane onge principle mane nyalo dhi away from it. Sirikal be ne temoga mondo okel pesa on time. Ma wan kaka union nok wadonre. To seche mwawuoyo ni wan gi bugo ma in all the sectors mata budget ma nyosomo aseywak ni kelo bugo mag principal gi HI kia ni gigolo pesa kure. Mokwongo wan gi penj adek madongo dongo mar klas auchiel, mar klas ochiko gi moro mar form four klas 12. Then iyudo ka wach mar exam sama penj ogol from 11 billion to 5 billion. Koro kosegole from 11 billion to 5 billion, mano nyiso ni ok wan serious gi wach mar penj. Penj ni ema miyo nyithindo dhi e klas sector mopogore. Gibiro wuok e auchiel ka gidhi e abiriyo. Wayie ni mano iluongo ni assessment. To gidhi wuok e klas ochiko ka gidhi e senior secondary. To ema gidhi wuok e klas 12 ka gidhi e mbalariany. Issue mar dropping out ok ochakre e basic education. Ochakre kata nyaka sani entie nyaka e mbalariany ma nyithindo mang'eny ose drop out ng'ama luwo kama gintie be ema onge. To kwan waneno kane ker Daniel Toroitich arap Moi okawo telo e higa mar 78. En no identify ni gima miyo nyithindo drop out of school ne en kech. Mi nobiro gi gimoro iluongo ni school drink, school milk. Ne nyithindo mang'eny nochako madho chak ma kuonde ma areas mane kech nitie kaka parts of Rift Valley gi North Eastern. Nyithindo ne dhi e school nikech ginyalo yudo chak. Mae nomiyo nyithindo obedo gi gima iluongo ni access to education in ASAL areas. To chagno nochiwe e Kenya mangima e primary school. Nikech basic education ker Moi no discover ni right, ni en right mar nyathi ka nyathi. To ker Kibaki kaka jo nosewacho e studio kanyo George Maureen, bende nobiro gi gima iluongo ni free secondary gi free primary. To free primary kendo kane ochako godo, nyithindo nodhi e school manok ong'eyo ni pesa dhi wuok kure. Jotend skunde miluongo ni HOIs nobedo gi shida maduong'. To kata kamano gino no succeed. But term mar Kibaki rumo to nobiro gi gima iluongo ni free secondary education. Koro seche mwawuoye ni free feeding program kane wach mar chak norumo noduoke e skunde. Feeding program ni be ema konyo nyithiwa. Sani koro ka wadwaro nego feeding program, it means ni access to education. Skunde mek day school be osebet ka ywak wach feeding program. Skunde ma boarding to ni kare. To ka koro feeding program ema sirikal okele pesa, waneno ka counties moko kaka Nairobi gi kata aparo kata Murang'a osekelo wach mar feeding program. To governors ne county to wacho nang'o? Ni basic education ok en margi, gin nomigi ECD kata early childhood. Koro ng'eny governors ok dwa keto pesa piny. Emomiyo wan kaka union wawacho ni pukuru pesa moromo. Pesa kaka wa requisition ma KESSHA gi migawo mar somo osetero ni ministry onego bed ni obiro kaka entie no kokamano timede nikech pesa michiwo no be nok. Ka pesa nok to obiro kolewo to kendo obiro kong'ade dhi affect sector mar somo kila mahali. To waluor as a union ni kuonde mwadhiye higani ka supplementary budget ok okel mondo ogenene bugono pod nyithindo mang'eny dhi ywar e school. Nwaneno ka report nobiro ni areas mag Kilifi kata Coast nitie scandal mar iluongo nang'o activity fee. To mano en mana area no kende, but ok en mana area no kende, but kuonde mang'eny scandal nitie. Seche momiyo HOI sikunde thuolo mar levy extra kaka koro wach mar activity ma iyudo ka sub county onge pesa ma gichiwo, at the division onge pesa ma gichiwo, at the county onge, gichako mana at the national gi regional. Then ministry chuno principal mondo omany pesa. Pesa ni itiyo godo marach mondo tuke otimre. Kendo ne waneno ka nyathi moro nodhi e court, janyuol moro mar St. George's nodhi e court ka wacho ni nyathine osetieko fees te to riembe nikech wach extra levy. Koro seche ma ng'ato nyalo dhi e court ni, jonyuol adi maonge power mar dhi e court ma nyithindgi koseriemb to koro bet abeta e ot. Mae affect sector access to education. Koro sirikal osebedo ka biro gi policies. Policies gi bedo gi hurdles e wang' yo. Policy mar access to education gi 100% transition. 100% transition ema kaka wawacho ni jatend migawo ne dhiga to manyo jo klas 8 mokalo mapok odhi klas 9 to oduokogi. To sani kata ja klas 12 mokoso nafas moyudo plain A Moko dhi e mbalariany. Ng'ama shughulika godo onge. CBE ni to koro tije tek. Nyithindo drop out e klas 6. Koro ka sirikal mar ker William Samoei Arap Ruto ok nyal prioritize te ng'iyo wach somo koketie pesa okuke omuom. Then wanyiso ni kara wasewito wach mar somo. Nikech ok wanyal wuondre ni pesa mar loso State House higa ka higa en 23 billion be medrega to pesa mar somo to onge. Ot mar deputy president osiko otimo ne refurbishing every year gi billions mang'eny. Kuondego ema waneno ni sirikal neno ni en priority. Onego wang'i ni seche mwa prioritize State House kata ot, personal house mar deputy president, onego korka somo kae, pesa ma gitero kucha, kade gikukie somo kae, ang'o ma gidhi konyo maduong'? Ne gidhi konyo kama duong' kabisa. Koro wan kaka union, wawacho ni government must get its priorities right. Ging'e ni somo ni en right ma nyathi, to kaka Miyo nosewacho cha, afadhali wabed gi nyithindo mang'eny mosomo to onge tich, moloyo bedo gi nyithindo mang'eny mapok osomo to onge tich. Nikech ng'ama osomo to onge tich nyalo bedo gi gimiluongo ni mobility of labor. Onyalo wuok Kenya ka bodhi Uganda boyud tich. To ng'at ma ok osomo mano drop e klas 6 kata klas 4 kata sani kata klas 9 ok nyal dhi Uganda ba yud tich malong'o kata Tanzania. Iluongo ni koro we must have an educated citizenship. Emomiyo wawacho ni sirikal must have their priorities right concerning funding with education kochako korka examination. Kama waneno ka ging'ade pesa malich ma idhi tim higani. To kodhi kendo e infrastructure, ndiko jopuonj. Then operations, mano e ka capitation kae. Capitation kae ema wasewacho kendo wanuoyo ni ema sirikal, ema jopuonje ma head teachers run godo skunde, ema chulo godo workers, to ema nyiewo godo gik moko matindo tindo manyalo run e schools. Koro, seche mwawuoye ni nyithindo nyoseyiero pathways, to pathways no pod nigi issue. Pod wakia ni gidhi kure. Mago duto dwaro funding mondo wadhi e third term ka wang'eyo ni nyathina ni dhi e science, odhi timo social sciences, kata odhi timo science and technology, kata odhi timo sports. Ok inyal wacho ni nyathi dhi timo sports ka e junior secondary kae pesa mar sports kata mar funding mar sports ni ok ichiwo kata ni ichiwo matin. To nyathino be koro ko participate e sports. Koro odhi yiero sports nade? Mae nyiso ni gini ok en competency based curriculum, en incompetency based curriculum. Sirikal wadwaro ni gi make priorities nikech shida ma guma ka Matiang'i, Fred Matiang'i nokelo free examination. Ok inyal wacho ni sani godhi jonyuol mondo koro ema ochul wach exams kata mar penj. Ka Magoha nowacho ni access to education nyaka tim. Ok wanyal neno migawo, jatend migawo sani ka osiko ywakre. Migosi Ogamba osiko mana ywak mano ka okume chama chogo to macha to be ema omedo ketowa e bugo marach nikech noonge power mar dhi appeal to the president kata to the government mondo oket pesa e sector mar somo. Koro Ogamba ni onego bed ni otimo better, otimo maber moloyo kaka migosi Machogu notimo. Somo, sector mar somo depend on the type of jatend migawo mokete. Nwaneno ka jatend migawo mar somo mane Fred Matiang'i nokelo life, okelo ngima e sector mar somo. Then later waneno ka jatend migawo miluongo ni Ngire Magoha nokelo life. No onego cartels mane nitie e sector mar buge. Buge kanyo ema ne nitie cartels mane every year iketo jonyuol kelo ni wan gi press giving day, keluru buge, keluru buge. Tineno ka HY kata principal wacho ni okay, a wanyiew buge kama, kata gin buge ma to jonyuol nyochun godo mar kelo. Koro nyaka wane cartels manie sector mar somo, nyaka wa streamline issues, kik wati gi issue mar funding kata budget to ensure ni ng'ama ohinyre en janyuol. Seche ma janyuol hinyre no, to ema sirikal chako bedo gi issues nikech ji mang'eny wacho ni koro hakuna haja mar somo, wachak pingo sirikal. Gima ker onego tim sani en ni ensure ni kata ka gitimo gimoro to sector mar somo wandiko jopuonj, wamedo jopuonj mshahara, waketo pesa monego dhi e skul dhi e skul, wang'iyo kata inspect ni pesa modhi e skul go otiyo maber. To ok inyal inspect pesa mar skul katiyo maber ka in iwuon ema pok ikelo pesa kata ikelo pesa manok. Kapod in iwuon ema ibango. Ka seche ma jo principals bango jonyuol ni pok ochulo fees cha, to sirikal to is the biggest fee defaulter. Sirikal ema pok ochulo capitation in time, koro gin e biggest fee defaulter. Gin bende onego riembgi gidhi dala. Mano ema omiyo wawacho ni let everybody play their part. We expect this year ni jopuonj idhi ndi. We expect this year ni jopuonj mondo obed ni idho klas idhi idh klas. We expect this year ni ka nitie allowances, CBA onego bed wabed piny wa discuss. Mano duto jatend migawo mar somo nyok owuoye. CBA mar jopuonj en obiro abira ni pesa ong'ado. Mago e ywakwa. Onge gima long'o mabiro timre e sekta mar somo ka wasiko wa pesa to wa threaten ni janyuol biro kawo the burden. Kinyne wabiro wacho ni janyuol ni ema ochul mshahara mar japuonj mar sekondari. Mano nyiso ni the regime no osefail. Nyamwalimu, hadwaro mar mondo mi wakaw moko kuom ote ma bende jopiny osebedo ka oro ote nyakwar Mgajwang' abiro bedo ka somo achiel kachiel. Nitiere ote ma bende oor ka gishe motho, iwacho ni greetings Sharon, mana kinyalo ketna, Rosie kanyalo ketna otego achiel kachiel. Iwacho ni luo twak kendo imor. Sharon chal mar somo to pok obedo maber. Iwacho ni schools are underfunded, fees odhi malo, transition mar CBE bende wacho ni ok tim bende e yo makare. Sirikal nyaka ng'e ni kata piny tek manade to kuonde ariyo ok budget gi ok dog piny. Wacho ni arita kanyakla kod somo. Bende wacho ni no proper education, bende no future. Nyasudan wacho ni oyawre Sharon, sani somo olokore got ne jonyuol. Nancy Peter wacho ni nitiere achiel kachiel kodwa kintiere Suba Gwasi. Indike kanyo gi dholuech. Education has become very tiresome and expensive to parents. George Henry wacho ni somo mar Kenya ok dhi maber kendo en ng'ikruok maduong'. Kendo imedo ni jopuonj motelo ne skunde onego bed ni ok ket mana pachgi e thiro jonyuol e wach mar pesa. An ok wadong' gi matin ne dakika 15 mondo watiek twak ma kama. To kwatieko twak ma kama, wamula na weche mamoko ma bende nok walose nyakwar Mgajwang'. Jonyuol mantiere gi nyalo biro chako chulo penj ne nyithindgi higa mabiro. To bende wang'e ni wantiere koda penj madongo nyakwar Mgajwang', wantiere gi KPSEA, wantiere gi KJSEA kanyakla kod KCSE. Bende kopogore gi mano, nwaneno kanyo Auditor General maling'ling' ma bende ne gilieko. Dibed ni piny owacho nyaka sani gikia kwan jopuonjre mantiere e skunde ma pacho ka, mano skunde mag piny owacho kanyakla kod mago mag ji giwegi. Mano kaluwore kod maling'ling' ma bende Auditor General nogolo ni samoro nitiere kaka rochruok notim e mbui mar NEMIS. Dibed ni mbui mar NEMIS ne ng'atae. Aparo ni Maureen Okal ote mintiere godo kotenre kod mano, bang'e wawinj mar George kapok sa ong'adowa. Mana mapiyo piyo Sharon, nitiere gimoro ma waweka tapare nikech gima ne Mr. Zablon wacho about sports kaka nyithindo onego bed ni koro bang'e to biro yiero pathways magiluwo. To iye kanyo bende neno ka nok aneno ka e budget ne nitiere case mar special needs. Ing'e ni e Uganda kata e skundewa kacha cha wan gi nyithindo madwaro attention nikech they are disabled in different ways. Koro magi bende ok wanyal we oko. They are very special groups among us with very clean brains. Giwacho ga pile ni inability is not disability is not inability. Koro onego bed ni gin bende irango gi e education sector ka nikech ing'e ni gisomo wantie kodgi, gidwaro infrastructures, gidwaro gik moko kaka wheelchair. Kama ne wadhiye e school mane wadhiye wayudo ka nitiere kacha cha nyithindo ma gin disabled. Japuonj ywago kata mana cho a special washroom for nyithindego eko. Gimanyo wheelchairs, nyithindo nigi wheelchair mag bao. That was not very good. Koro mago gik moko ma gin gik moko ma nyaka sirikal ng'i maket ni gin included e budget mag nyithindwa. Then koro kwawuoyo about wach penj madhi bedie mar grade 6, grade 9 to gi KCSE ma bende koro ni mbele wa kae to in connection gi bedo ni ok onego bed ni sirikal ok dwar dwaro wito ok obedo ni gidhi chulo negi school fees, dhi chulo negi examination fees. I'm thinking ni already in the budget waseneno ka it should be there. To napenjo penjo moro, then where does this money go? Because isenyiswa ni en pesa ma kata kidhi choke kidhi manye komondi, but you have put it there. Then why is it there? Why didn't you just tell us from the beginning ni ma ok wadhi keto, therefore ok wa budget for it? Nikech kae ma pacha moro temo nyisa ni koso ma en yo mar kwelo, onyisu nogole, ng'ato dhi bro gole adier, to ok otiyo to ting' iduogo ne janyuol. Mago gin gik ma nyaka wapenjre, nyaka wabed very sensitive nikech mano could be a way of just releasing money and it goes into other things or in a few people's pockets to ok obiro tiyo tije cha. To nikech ging'e ni jopiny biro penjo, Giwachonwa chuth ni ne wagole, but in real sense nogole in e yo mar ukatel kaka koro Mr. Zablon temo nyisowa no. These things happen, they do. You know. Mana Donge mapiyo nonyiso ni aneno pesa ka thuolo nogol dhi nadhi ng'ado. loso dam Kimwarer. Pesa nowuok, where did it go? So magi gin gik ma nyaka wabed godo very sensitive and alert and question. Emomiyo wagoyo erokamano kata mana ni reports mag Auditor General. Then now we talk about the issue mar NEMIS and NEMIS. Yes. NEMIS gi wach chudo mar penj chakre higa mabiro ne janyuol manyalo. Yes. Koro iyudo ka chulo penj ni janyuol manyalo. Nikech wacho ni chakre higa mabiro jonyuol manyalo biro bedo ka chulo penj ne nyithindgi. Aya, obo Nikech duoko ipenjo mano. Mbadi penjo ni nang'o mine kata mana skunde mag ji giwegi, private schools, nang'o mine piny owacho chul negi pes penj. We mondo awene mano duoki nosepimo na gimoro. Mana kamano. Ae mana mapiyo piyo about bedo ni nyithindwa mbui ne ng'ato ohak ok ochule gi sirikal, koro o take charge of services mousonwa and making sure ni nyithindo bedo nying gi obedo listed online NEMIS and gik machalo kamago. Ne wawuoyo gi osiepna moro to nokona ni that should be unacceptable. Sirikal should not be incompetent. Ok wanyal dok back to analog nikech natemo penjo to donge wan gi registers. Why are they telling us ni gikia the number of children? Is that also another clever way mar tiyo gi pesa to giwacho ni ok nwang'e kata ni wachulo nyithindo adi kata wakia ni wadhi chulo nyithindo adi. You know, Kenya kae ji rieke to giriek gi timbe maricho. Erokamano So, ahinya Maureen. Aha. Aduoko ka tiyo gi duoko mar osiepna ni we cannot go back to analog days because we have an incompetent government. Mae en lack of bedo joratiro, bedo jok ma competent, emomiyo waneno such failures. They are Erokamano not even ahinya. supposed to be said amongst us. George, paro mintiere godo kapok iwene awangi thuolo dhi ka rem. Erokamano Maureen. Kuom adwa wacho dakika achiel mar hacking mar NEMIS. Gima thoth ji okia mana fwenyo higni moko 5 6 mokalo en ni technology mwanyiewogi ichulogi pesa mang'eny to ka ok ichudo to iyawo thuolo mar ji mondo ochoch wachni. Apani mano e gima otimore e NEMIS. To pok ang'e kaka otimore, koro ok anyal wuoye ahinya. Gima adwa wuoye en penj. Gichulo fees mar penj. Kachiko ita mawinjo kaka FCPA Mbadi owuoyo. Owacho ni adiera mar Nyasaye wachulo examination fee nyaka ne joma ok dwa ni mondo wachul negi. E chunygi giromo. To winjo ka ng'ato penjo ni ere kaka ang' ne wang'e joma oromo. Jok manego bed ni ichulo negi omenda mar pok school awacho fee. nu naromo. Ma, an gima propose en niya, wa fund public education. Kaka sirikal onego fund public education, ok private education. Ka decide, aseng'ado e chunya ni an adwa tero nyathina e private school. Tatere e private school kochakore PP1. PP1 e private school wachulo kata mana siling 100,000 nyasachiel. Gi wiye. Ka nyathi To chopo mano e class, playgroup. Playgroup. Ka nyathi chopo e klas 8, all this time osebedo ka chulo ne nyathina school fees. Koro ni kochopo kama koro dwa time penj. Penj Ni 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 kor ka siling 7,200 otama chulo. Notion of values. An aneno Equity. we mondi. Equality. We atieki. Mana mapiyo kapok awangi. Ng'eni sa ng'adowa. We atieki. Koro an naneno niya, joma ose decide ni gin gitero nyithindgi e private school ochul pes nyithindgi. Government should fund public education. Mano e pacha. Onya But bedo mana akilemewa Mana public to onyalo schools duoki kende. public. Ma koro yiere gi dwaro mar piny owacho ni jonyuol manyalo ochul ne nyithindgi school fee. Ahinya ahinya Ayie gi private Mbadi. emichakogo. Ayie gi Mbadi. Kata an kobedo matek achul school fee, ginene, examination fee, ok school fees te. Examination fee. Anya nyagora amanra matin matin kaka ng'ama dichuo. Ayudo 7,200 achul ne nyathi yawa. Erokamano ahinya. Erokamano. Zablon, adwaro mar mondo mi ilornwa twak gi paro mintiere godo kotenore kod weche ariyo ma kamago. Erokamano Sharon. Chal sekta mar somo waneno ka sirikal Kenya Kwanza dhi destroy kata ketho gains Onego bed ni wa safeguard gains. Gains mwasebedo godo e somo kae en ni wasebedo ka nyithindo koa e one sector to dhi another sector maonge shida. Nyathi wuok e primary dhi e secondary maonge shida. Nyathi dhi e secondary dhi e university. To sani wan gi gaps mang'eny mag dropout rate chakre mana e nursery. Nyathi wuok e nursery to donjo e class achiel tek. Magi e gik manogoyo piny ker Uhuru ker Daniel Arap Moi kanogolo ne Uhuru Kenyatta the year 2002. Uhuru Kibaki no promise one thing was secondary education. Gima jok mang'eny onge nyalo dwaro en ni nyathigi obed gi nyalo mar somo nyaka rang'iny mamalo. Sani kama wachope ni nyithindo wuok e form 4 kosekadho gi grade A to seche moko ok nyal yiero kata course moluongeno. Oyiero course moro machief pok onyal dhi e medicine ong'e ok onyal dhi e bachelor of science kata bachelor of arts. Mae en a situation monego wachope. Kama nochopo ni public students nichulo ni fee exam fee to sani sirikal dwaro golo wach exam fee. Mano gima ok wabi yie. Kama nitie ni koro feeding program mwase adopt ma nyithindo enrollment e schools nomedre. In fact sani skunde ing'iyo gik moko ariyo. Gi category mokwongo en ni minu mar exam en adi. Mar ariyo ni in ka in principal, nyithindo skundi nodongo nade? Ne gi nyithindo 500, kawuono gin nyithindo 800. Iwacho ni the school has grown. To ka nyithindo gin 500 odhi bedo 300, tiwacho ni the school is going down. Koro school ne nyalo mana grow ka nitie push factors gi pull factors. Pull factor en ni kech ka nyathi. Nikech ng'eny nyithindo gi a e poor households mamoko chiemo mochamo e skul no could be the only meal mochamo in a day. To yudo gimoro to miye siso mar somo mondo obi bed kaka onyalo yudo chiemo in future. Koro mae e lek ma nyithindo moa e areas modhier ni godo. To mae e lek ma sirikal Kenya Kwanza dwaro tieko ka gi ok gidwa keto kata pesa moromo kata funding in education. Mwasebedo gi meeting KICD, wan waluongo union state, wan KUPPET, KNUT gi jok miluongo ni UASU, to nwawacho ni it is now time for the government public to fund public education. Mae en tij sirikal. Kwang'iyo pinje modevelop te, obed China, obed Europe, obed America, basic education en compulsory. To ok inyal keto basic education en compulsory ka nitie changamoto achiedh nade ne wang' ma nyathi madwaro basic education. You must remove the hurdles mondo nyathini odonj e somo. Nitie kaka sirikal biro ringo from responsibilities mek education kata mek somo to ok gibi pondo. One of them en kaka ndiko jopuonj, ensuring this transition make one sector to another otim the right thing, and is infrastructure kaka awinjo ka Maureen wuoyo about special schools. Special schools ema dhi bedo gi issues mang'eny ka issues mar funding otim nikech nyithindo manie special schools dwaro special attention. Ka gidwaro special attention, they need special funding. To sirikal must provide that special funding to that sector. Nikech ka waweyo ni jonyuol ema dhi kata for everything, wang'e ni punda amechoka. Janyuol ni struggle mondo oyud kata pesa mar gorogoro. Ino ka gikelne pesa moro mar extra levies, ni koro chul pes bus, chul pes gero gate, chul pes penj, tim ma kamae. Pesa moro manosega ket. Akeni mwalimu bende winja gi wachni mogik mwalimu nikech sa ng'adowa buon nyiriri 30 wachni mogik mwalimu kapok ging'adowa. Mogik en ni sirikal must sit down and gi stakeholders ging'i kaka ginyalo fund education. Wabed piny kaka union be wang'i kaka wanyalo biro gi CBA manyien. Wan waseketo proposal marwa CBA chande rumo tarik 30 dwe mar auchiel to dhi remove motivation kata siso mar japuonj ka waonge CBA manyien. Ka CBA onge manyien, jopuonj ka jopuonj ong'anyo, somo biro ber. Erokamano. Ahinya mwalimu, ang'e nang'adi koda twak, wabiro manyi kendo e weche motenore kod somo kendo e kind thuolo mabiro. Agoni erokamano ahinya George kanyakla kod Maureen bende kuom yudo thuolo mar twak kod nyikwa Ramogi Ajwang'. Wang'e ni sekta mar somo nyakwa Ramogi Ajwang' weche mathoth pod nitiere. Ang'e ni kinde mabiro wabiro bedo kwaloso kotenore kod hikruok mano mar penj 3 madongo. Wantiere kod KPSEA, KJSEA kanyakla kod mano mar KCSE. Dakika odong' mana 5 kende kapok oromo saa 5 mar onyango. Yienwa mar mondo mi watieke gi kanyo. Chenro ma kama nwachako saa 12 mar okinyi. Kaka pile ok an kenda, antiere gi jowetega ma Cleophas kanyakla kod Joyce ma bende pod wantiere godo e studio ka. Orituru masani ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'awo.